Nilipenda wimbo wangu wa Mungu Baba, iwe sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza star 811 star 575 hash na ukumbuke, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza star 487 star 3 hash, weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa, weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Milioni 3. Na mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher Kaul Gil, in ibiro timo ang'o? Kare, To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende niwuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasecheko iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avtar. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wachonwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wichkuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemu kaka untie kaeni. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Oyawore nyakora mokejo wang' kendo machiegni okinyi ma kawuono e chenro mar ru piny kod mbaka oromo higo ni chenro ma yalach ahinya kochako okinyi ma kawuono adhi bedo kaka weche manyien ibedo ni kod ng'eyo ni weche manyien to chal nade to mokwongo ne mano ichiewo yo machal nade En geno mara ni iru kamoro amora ma intie konde duto mag piny Kenya. Iwacho ni kuondegi duto ma isebedo kae ka iluwe chenrogi mag ru piny kod mamoko mag Ramogi TV. En geno mara ni kawuono bende iikori mar luwo. Mwaikoni odiochieng' ma kawuono sa ahinya e chenro ni mar ru piny kod mbaka oromo. Kama okwongo mana kasekoni weche manyien kaeto bang'e nono ma gazet kama gazet ma kawuono wadhi bedo kae ka warango gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation to giduto gin mag rango ni gin gik mage madhi bedo kaka timore. Nitiere paro mano mar loko jogoro mongirore e sirkal mano mar Kenya Kwanza to dhi chalo e yo machal nade? Mano e gima omi pek kar kae. Iwacho ni en shuffle mar PS mano nitiere kar kanyo. Ang' warange ane kae ka nitiere kod jafwambo wadwa Raymond Jowi ka ang' ochopo kachiel kachiel ang' wakoni gi ni mathoth to gin mage. Jatend piny Kenya bende ilando kar ka ni koro odok e wi nyamburko. Eh, odok e wi gari. Iwacho ni President back on car sunroof dishing goodies. Goodies ma kamagi dhi chopo ne japiny e yo machal nade. Ang' warang moko bende kuomgi e kinde gi nyakwar Ramogi Ojwang'. Ka nyaka sani bende jarit mano mar Jimmy Wanjigi bende koro achiel kuom jorit mage bende koro gin jogo ma idayo dhogi kendo nonro dhi nyime kotenore kod grenade manoyudi e kare mar jot mayudore Muthaiga. Nyakwar Ramogi Ojwang' kod mamoko bende matimore e pinje Libamba. Tundu Lissu ma bende en jal maketo sirkal tesre e pinyno mar Tanzania bende omaki odiochieng' manyoro. Mago kod moko bende mantiere kar ka ni gidhi bedo nade. Mano madhi bedo kae ka warango gi achiel kachiel nyakwar Ramogi Ojwang'. Nitiere sigana ma bende omi pek e Daily Nation ka iwacho ni jopiny Kenya ma bende ne odar kendo dhi ringo ne pinje mamoko kendo oyudo midila mathoth e kinde mokalo. Machiegni ka ne en Winfred Yavi Mutile ma bende wacho ni nyar Akamba mano nodar Kenya kendo dhi Bahrain. Kendo noyudo midila mano mar goldi e ng'wech mago mag chikruok sigingi kata steeplechase mar mita 3,000. Nyakwar Ramogi Ojwang' mane ng'we ma Paris Olympic manorumo nyocha chieng' Jumapil. Jomamoko bende nitiere mane owuok kendo dhi yudo midila e pinje mamoko moting'o Bernard Lagat maringo ne pinyno mano mar Amerka mita 5,000 kod mita 10,000. Nitiere Saif Said Shahin ma bende ringo ne Qatar mano mita 3,000. E kind mamoko nitiere Nora Jeruto maringo ne Kazakhstan mano bende steeplechase. Nitiere Meringor mano maringo ne Romania mano Delvin Meringor. E kind mamoko nitiere Eunice Chumba bende mar Bahrain mita 10,000. Nitiere Rose Chelimo ma bende ringo ne Bahrain. Wacho ni bende nitiere kar kacha ng'wego mago mag kenda kata marathon. Nitiere Lona Chemtai Salpeter ma bende ringo ne pinyno mar Israel marathon ni kanyo. Nitiere Kigen Oziben ma bende ringo ne Turkey e ng'we mag marathon. E kind ji mamoko chal ka gima ka koni qualify bedo matek tiringo idhi oko idhi ring ne pinje maoko koso dhi bedo machal nade. Iwacho ni ero scandal of Kenya's athletics talent drain. Mano wadhi bedo ka warango ni kachiel kachiel. Bende nitie malikore kar ka ni jatend migawo mar omenda John Mbadi dipo kochako keto tich e gigo mamoko nokwedi e paro mar chik mar omenda. Iwacho ni Mbadi to reinstate parts of rejected tax bill. Gin mage madhi bedo kar kanyo. Wadhi bedo ka wanono gi achiel kachiel. Mano e nonro mar gazet odiochieng'ni ma kawuono. E gazet toke kanyo ema sigana mar John Mbadi nochiwe kaachiel koda gik manotimore Olympics e gazet mano mar The Standard. Kaeto bang'e nyakwar Ramogi Ojwang' adonj kod twak mokwongo wadhi bedo warango chal mar piny Kenya e konde mopogore opogore. Nitiere siasa go mago mag rango ni jok mage madhi donjo e lemo mag duond buche mopogore opogore tena mano mar ODM. Ochal nade nyaka sani nyakwar Ramogi Ojwang' e gwengewa kama oganda nigi paro ma opogore opogore. Limbe ma jatend piny Kenya nigodo e alwora ma Kisii. Mago bende wada bedo kae okinyi ma kawuono ka wanono kendo wabedo gi thuolo mar rango gi matut ni kanyo to gin ber mage ma jodak ma Kisii dhi bedo ka yudo kaachiel koda ka sirkal mar Manywanda odiochieng' manyoro ne itang'o negi kaka tich itimo. Orientation kod induction otimo odiochieng' manyoro nyakwar Ramogi Ojwang' gibedo kama chal nade ka tich koro chako ayanga. Ting' mane maduong' ma pod gintiere godo ang' an ka kod jolony e weche mag siasa, okil kaachiel koda ka josiasa ma bende ang' wanono godo limbegi mopogore opogore kod twak mamoko madhi bedo godo e twak mokwongo saa 1 nyaka saa 3 mar okinyi kaeto mbaka oromo chal mar fwambo kaachiel koda ka twak mokwongo madhi bedo godo twak mokwongo e mbaka oromo en twak mar 2 kawuono wadhi bedo ka warango nitie siasa mar ting' lweta. Siasa mar ting' lweta nyakwar Ramogi Ojwang' ochal nade ni mondo mi achung' jaod bura kuom ranyisi e kaunti ma Homa Bay kata e kaunti ma Kisumu Nyaka ayud ng'at machielo ma po nono nomako lemono mondo mi oting' lweta mondo jomoko bende osira. Bende anya uso serana ka ok akwayo mondo mi oting' bada mondo mi ayomb e yiero moro amora to ahinya gwengewa ma kaluo? Mano e penjo mwadhi penjo odiochieng' ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Wabiro nyaka kama intiere. Koro mbaka ni wago kodi nyaka giko. Ka wapenji ka ni siasa mar ting' lweta ni ne orum karang'o? To bende nochakre nade? To nyaka sani bende nitie dalili moro amora ni onyalo bedo ka orumo? Wachomo yiero mar 2027 kendo nyaka sani josiasa matindo kod madongo osechako dok e par. Gida temo kata gitemo lombo oganda mondo mi oyiergi kochopo e yiero manyien mabiro. Obiro timore e yo machal nade? Mane twak ma wabedo godo e mbaka oromo kawuono. Momiyo ichako ndikonwa sani nyaka giko ka inenowa e konde mopogore opogore, jogo manenowa ka nitiere Riat, jogo manenowa ka nitiere Dhogoyo Osieko, jogo manenowa ka nitiere Wuotho Gik Migori, jogo mantiere Stopamba, mago e alwora ma Sondu, jogo manenowa ka nie konde mopogore opogore ma pacho kae. Ndiknwa kichako kod Ramogi TV chenro mar Rupiny. Mano SMS line moyawo mena 2 3 6 0 0 ka Facebook wantiere live Ramogi TV kaachiel koda ka mbui mar YouTube bende wantiere kar kacha Ramogi TV. Indiko achiel kachiel ikono ni yudo machal nade ka e mbui ga duto te mago mag Facebook, X kod mano mar Instagram gi TikTok yuda kacha at Cleophas Oluoch. Arwaki ni machiegni chenro ma kawuono mar Rupiny kod Mbaka Oromo to mokwongo wayud thuond weche. Hapa tunachukua hili kama mada pure pure mada, na sisi polisi tunasikia mbaya sana, kwa sababu mtu wetu mmoja ndiye amekufa na ni kijana mdogo wa miaka 25 ambapo alikuwa hajafanya kazi. Mano dhi konyowa kabisa e chenro mane wan go mondo wa ne ni factory no tiyo e yo maber. Oyawore nyakromo gi jwang' kendo machiegni magi weche manyien mabiro ni achiel kachiel ka wachako kanyo kod weche mathoth ma bende wamiyo pek odiochieng' ma kawuono isewinjogi kendo koro sani magi e weche manyien. Jatend jotije piny owacho mano Felix Kosgei okone jotend migepe ni giikre mano ne kawo ting' mag apise ma gimako kendo kedo gi mibadhi motegno e migepego. Kosgei oloso kinde manochiwo tiegruok ne jotend migepe mar mano e kar dak ma Karen mayudore e buore Nairobi. Jofwambo marwa Walter Nyambaga miwa lerno. Kaka yo luwore kod tiyo makare kod pes jopiny kendo thegore kod tiyo arietha kod omenda mag piny owacho, jotend migepe oyiero timo tiegruok Karen Nairobi e kar tiegruok mar jolweny ma International Peace Support Center. Jatend jotije sirikal Felix Kosgei obedo para manyime e chenro mar jiwo tiyo makare gi omenda. The austerity measures started a long time ago, but we chose this place because it is a government facility. As government, we shall continue ensuring that every shilling that is collected from Kenya's taxes goes to the intended purpose, and we are going to ensure that there is no wastage and there is proper use of the resources. Jotend migepe oketi oreka mar kawo ting' mar apise mage kendo bedo e ong'ala manyime mar kedo kod mibadhi motegno e apise mage. Secondly is accountability. We want to see accountability. We want to ensure that there is no wastage of government resources. We want to ensure that each and every cabinet secretary becomes a champion of fighting corruption in their respective ministries, and principal secretaries also becomes a champion of fighting corruption in their respective state departments. Jotelogo koro omi lai malong'o mar chopo ajenda mag piny owacho kaka orak maggi kendo tijegi e thuolo mokwongo. We want to see conscious, deliberate, and focused war against corruption. And at the same time, we want to ensure that the implementation of projects across the country is done in a manner that is efficient and in a manner that will eliminate any wastage whatsoever. Jotend migepego bende omi siem mager kendo okonegi ni onge bedo kaka nyapar e sirikal to owinjore japiny oyud tich. We want to see citizen-centric service. We want to see each and every government official, right from the cabinet secretaries down to the last person in the ministries, to be focusing much on serving the people. So we want a total change. Instead of becoming bosses, they become servants of the people. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Komachielo, jotend kata jatend migawo mar omenda John Mbadi okawo apisi ayanga odiochieng' manyoro kawuok kuom lwet jatend migawono machon Profesa Njuguna Ndung'u kama nosingo rieyo migawono kendo keto okenge makare mag neno ni omenda jokenya ok otigodo aritha. Jatend migawo mag bunge bende kod aluora Aden Duale bende okawo apisi ayanga kowuok kuom jatend migawono machon Soipan Tuya ma bende koro donjo e migawo mar lweny kama gisingo neno ni migepegi otiyo makare. Will well and truly serve. Ndalo machuok bang' chamo muma, jatend migawo mar omenda John Mbadi nodonjo e apisi ayanga. Mbadi owene apisi gi Profesa Njuguna Ndung'u ma bende olero okenge ma osegoyo kuom higni 2 e migawono. Thank you very much indeed. Mbadi owacho ni odhi keto okenge makare mag neno ne omenda mag oganda jokenya otiyo makare kendo neno ni mwandu ma ing'iewo e sirikal oket chenro maggi e yo maler kaka yor kedo kod mibadhi e sectors manie piny owacho. The issue of procurement and supply chain management. This is an area that we don't have option. We don't have an option now that resources have become scarce. We must prudently and efficiently use public resources. Olero ni ok bi chuno oganda jokenya gi paro mar chik mar omenda ma oganda ok oyiego ka bende osingo rieyo chenro mag duol machoko osuru e pacho ka KRA. We should have had a Finance Act 2024, which we are all aware was defeated. Now that has come with challenges, but above all, even the Finance Act of 2023 is facing turbulence, and we don't know whether it will land or it will crash. But that we leave for the judiciary to deal with. If we cannot integrate our payroll system from the state departments to IFMIS, which is our parent accounting system, and all the way to KRA, then we don't know what we are doing. So anyone who is standing on the way of that reform, please give way. Komachielo jatend migawo mar aluora Aden Duale bende nokawo apisi ka oya kuom jatend migawono machon Soipan Tuya kama osingo dhi mbele gi chenro mar pidho yiende kendo neno ni aluora obedo makare kogolo siem ne taka ma ipuka oyaye kaunti ma Nairobi machido aora ma Nairobi. Bende osingo rango yore mag rakruok gi lokruok chal kor lwasi kendo kedo gi jogo magedo e geng aore kaka yor geng'o masiche ma ikelo gi lokruok chal kor lwasi. Climate change will remain a major focus for me. Climate change is not merely an environmental issue, but it is the most serious challenge that humanity faces today. Its impacts are profound, it's far-reaching, and is deeply personal to all of us. Here in Kenya, we have experienced harsh realities of the climate change. You have seen the prolonged droughts of the past 2 years, followed by the very destructive floods, which brought very devastating losses of lives and livelihood. So our climate change are both severe and are very urgent. It's been a wonderful team to work with, and I am very confident. I have worked with my brother Aden Duale in various capacities, and I can assure the team in Environment, Climate Change and Forestry that as I exit this space, you are in extremely good hands. Duale nowilore gi Soipan Tuya makoro telo ne migawo mar lweny. Erokamano ahinya mano sigana mokelo kanyo kod odwa Lydia Okeo. Jatend piny Kenya William Ruto omako chung' mare ni omedo riwo wi oganda jo Kenya kokalo e winjruok gi jotelo mowuok e konde duto. Ruto ma otimo limbe mare e gwenge mag Kisii mano mag Gusii kochakore odiochieng' manyoro otiyo gi thuolono e chako chenro mopogore opogore mag dongruok. Jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno miyowa lerno. E kaka ne weche chalo e kar chung' od bura ma Nyamira North, jatend Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne otelo ne jodito mamoko mag sirikal e limbe e kaunti ma Kisii kod Nyamira. Ruto otiyo gi thuolono e sidho ayanga gedo mar skund sekondar mar Kiabonyoru, ma en achiel kuom skunde 68 e siro dongruok maggi gi sirikal ma Kuwait. Hapa vile vile tumepangana na wizara ambayo ni ya housing, na hiyo housing tutahakikisha kwamba mpango yetu ya program ya housing vile vile inafaidi watu wa Nyamira County. Jatend piny bende osingo ni obiro gero mbalariany mar Nyamira e gwenge mag Kiabonyoru, mano e kar od burano mar Mugirango North, kaka yor tieko ywaruok e kind jotelo ma alworano. Kwa sababu mmepata university hapa kwenu. Sasa naomba ya kwamba tufanye kazi na viongozi wote. Najua kuna watu wamekuwa wakiniuliza umeenda Ufaransa kufanya nini? Wengine wananiambia umeenda Brussels kufanya nini? Sasa nimekuja hapa kuwajibu. Nilienda Brussels, nikaenda kule Paris. Ile matokeo yake tuko hapa Kisii na shilingi bilioni 2 ya kuunganisha watu 31,000 wapya hapa Kisii kwa huduma ya stima, tukianza hapa tunaanza Mnyang'ini. Hata mimi nimekuja hapa kusema asanti kwa sababu mkipigia huyu rais kura mlinipigia mimi na hamkuwa mmeniona. Nataka niseme asanti. Jotelo mawuok e alwora mag Gusii omedo kwayo sirikal ojiw lwetgi kendo omed chwalo negi dongruok. Wakati wowote ule ile keki ya national Mheshimiwa Rais anapokata kwa meza, tunataka kwamba ikikatwa Kisii lazima ikatwe Nyamira. Siasa mamulo chal mar piny Kenya bende ne ok odong' chien. It is now time for us as leaders to unite, to work together for the people of Kenya. Na ndio sababu mimi nimesema hakuna haja tena ya mirengo, hakuna haja tena ya ubaguzi, hatuna biashara na ukabila. Ruto bende ne olimo Nyaribari Chache e yawo chenro mar keyo teko stima e bwo bad migawo mar REREC. Odiochieng' ma kiny, Ruto dhi limo gwenge buora ma Kisii ne chenro mar riwo koda ka gedo mar kar thieth mar kansa ma owinjore omuony silings bilion 3.4. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Aya, odiochieng' ma kawuono nitiere kaunti ma Kisii. Ang'o koni kanyo ni gin gik mage madhi bedo koluwo Crispin Otieno dhi bedo kanyo e kaunti ma Kisii. Ka weche thoth ahinya ang'o konwa chenro mar mbaka oromo ni to jatend piny Kenya wacho nade kaunti no ma Kisii. Achije ariyo manyocha omaki ka itudo gi bedo kod iro malungo wang' kata tear gas oko mar kar jot kata dala mar ja ohala Jimmy Wanjigi e kar dak ma Muthaiga pod dhi bedo e od ang'ech kuom ndalo 7 ka obila pod timo nonro. Achijego magin Duncan Odhiambo kod Calvin Ochieng' kata kamano oseong'etono ka giwacho ni onge gino machuno ni nyaka geng'negi. Okil margi Willis Otieno dwaro ni owegi thuolo ka owacho ni tear gas no mago mane nitiere alwora mar dala Wanjigi ema owinjore oyawnegi bura mago koda mok achije ariyogo. Obila e kaunti ma Kisumu oyango ni gisechako timo nonro ewi nek ma koch mar obila manyo wito ngimane e lwet jonjore mapok oyangi e kar dak ma Manyatta. Otieno ma piny oru godo nyoro. Mano bende mano tulo moro ni wacho ni omuoch e kindgi ka bende masirano noweyo ng'at achiel gi adhola mano mar pala. Kaluwore gi Kizito Mutoro ma en jatend obila e kaunti no, mosenindo Calvin Somondi jadak ma Kisumu East Kolwa Central e gwengego ma Ofunyu kendo ma jahigni 25 yande en obila mar GSU to e kinde masirano ne oyudo ka entiere rusa ma adundo. Mutoro olero kanyo ni ng'ato achiel dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital ka ringre ma mosenindo rito bero e kar kano ringre ma Jaramogi. Polisi tukaenda kwa scene na tukapata pia rafiki yake mmoja ambaye walikuwa naye pia amedungwa, na huyo hakufa, hakuwa hospitali, akawa admitted. Sasa hapa tunachukua hili kama mada pure mada, na sisi polisi tunasikia mbaya sana kwa sababu mtu wetu mmoja ndiye amekufa, na ni kijana mdogo wa miaka 25 ambapo alikuwa hajafanya kazi kwa serikali. Kendo an kaka koro owadgi mane mantiere machiegni kane jonyuolne osetho te to nakawe ma arite kaka nyathina. Koro iwacho ni kata ka en owadu to koro ng'ama irito chalo kaka nyathini. Koro momiyo an kaka an Olwal an gi lit kabisa ni nyathini inyalo neg ka gweno to inege to en polis. Koro wan kaka raia ibiro timwa nade? Emomiyo adwaro ni polise omak wachni motegno mondo jogo manobedo husika obed brought to book. Wach malich ahinya kawuok e kaunti ma Kisumu e kar dak ma Manyatta. Jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije mamoko 94 ma itudo gi ketho mano mar nego oganda e bungu ma Shakahola nochwal e doho ma Mombasa odiochieng' manyoro kama buche ne ochakore ayanga. E burano, piny owacho oseyango joneno maromo 422 mabiro chiwo nendgi e ketho 238 mag nek ma itudo godo jadolo Paul Mackenzie kod achije wetene 94. Burano nochwal e nyim do e nyim jang'ad bura Alex Ithuku. Ibiro dhi nyime nyaka chakre kawuono nyaka tarik 15 dweni kaeto obiro dhi nyime kendo chakre tarik 9 nyaka tarik 22 dwe mar 9 higani. Or fasting, among other extreme practices, leading to the loss of over 429 lives in a manner that depicted direct and indirect suicide pacts between them aimed at such loss of lives. And our rebuttal will be the same, that in their exercise of their freedom of religion, assembly, and expression, there was no suicide pact, there was no suicide, and there was no death attributable to religion. So, Your Honor, even as the Honorable Court listens to the prosecution witnesses, we invite the Honorable Court to keep at its back pocket on the issue that there are currently no regulations on how faith should be exercised. Doho mano mar JKIA mochung' ne winjo buche moyiedhi mokelo mano makelo mer kata yedhego makelo mer mag oganda mondo mi ong'ado kanyo mondo mi ogeng'ne Nancy Indoveria Kigunzu ma bende ong'ere kaka Madhe Wangara kod achije moko ariyo moyangi kaka David Ochieng' Okoth kod Christopher Odipo Ochieng' mane omaki gi bunde gi gunde 6 mag nyasore manengogi dirom milion 5.6 e alwora ma Juja e kaunti ma Kiambu. Kaluwore kod jayal buche mano Rene Kitangwa, burano ibiro tal tarik 19 dweni e kinde ma ibiro yang ka inyalo weye gi rambun kata oyo. Obila ne omako Madhe Wangara kod achijego e kinde mane gitimo apedha ne utego kata kuonde ma yudore Juja e kaunti ma Kiambu mano juma mokalo. Madhe Wangara ne omak kendo dweche 8 bang' ka noweye kod rambun mar siling milion 1. To the respective remand areas. There was no specific application for them to be held elsewhere. So we will follow the normal routine. The court admin will bring the file to the attention of the probation officers so that they can act and provide reports within the days that are given. Jotije mag pewe ndeke pacho kae ochiwo milome mar ndalo 7 ne bad migawo mar Kenya Airports Authority kaluwore gi oboke mar winjruok mar sirkal odonjoe gi kambi mar Adani Holdings. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, andikano ne ochwal nyaka e apisi mano mar KAA e kinde mane gibago wuoth mamuol odiochieng' manyoro. Okinyi ma kawuono e alap ndeke mar JKIA, jotich obago wuoth mamuol nyaka e apis mar tend pewe mag ndeke Kenya Airports Authority mar chwalo dwachgi tok twak manok odhi kare. Kotelnegi gi jagoro maduong' mar KAU matayo chenro mag jotije apeini ndeke e pacho ka Moses Ndiema. Gichiwo andika mar ndalo 7 ne piny owacho kod tend Kenya Airports Authority mar timo lokruok kendo chopo dwachgi. We have served them with a formal notice. One of the key demands is that we are not willing to surrender JKIA to Adani. And if Adani are anywhere where they can hear what I'm saying and what these workers are saying, is that they will never step foot on JKIA. Dwarogi oting'o kaka wito oko oboke mar winjruok kind Kenya Airports Authority kod kambi mar Adani ka giwacho ni ponono ni oket oboke ni e tim. Jotich madirom 20,000 biro wito tijegi. Wafwenyo ni deal mar kind Adani to gi jotendwa dwa ni mondo Adani okaw pap. To Adani to waneno ni kobiro ka to wan kaka jotich wadhi hinyore nikech chalore gi gik ma Adani nowacho. Nowacho ni kobiro to gima odhi kuongo timo ne odhi kuongo duoko jotich piny, kwan jotich piny. Mar ariyo joma nyalo dong' idhi duoko osachgi piny. Koro gi kama osegikeno ok wang'eyo ni jomage midhi duoki tidhi tergi kanye. To jomodong' ma idhi duoko osachgi piny gi tidhi duok nang'o? Ginyiso luoro ni winjruok gi kambi mar Adani biro miyo osuru medore e alwora mar pewe mag ndege kaachiel gi keto ngima bedo matek. One of the things that Adani is proposing is to take over the entire ground handling operations. It means that even for someone, a Kenyan who is operating a stall, who is operating a small kiosk at JKIA, they're bound to lose that opportunity once Adani takes over JKIA. E kindego, jotijegi oramo ni ok gibi yie gi winjruok moro amora ma hinyo ngimagi kendo ponono ni piny owacho kod tend Kenya Airports Authority ok ochopo dwachgi kuom ndalo 7 ma gichiwo. Gibiro ng'anyo kendo chungo chenro e alap mag ndeke duto pacho ka. You don't do that for us in the next 7 days. We are marshalling everyone from aviation, everybody, and not just JKIA. We will close down all airports in Kenya. Magi duto timore tok jal moro chopo e doho mar chungo chenro mar keto JKIA e lwet kambi mar Adani e yor Kodesa. Jotije mag apeyini mag ndeke e bade ma JKIA ochiwo andika mar ndalo 7 ne tend riwruok mar Kenya Airports Authority. Mano motelo ne ng'anyo margi ponono ni dwachgi ok owinji. Efi Nyakidi, Ramogi TV, JKIA, Nairobi. Erokamano ahinya Efi Nyakidi kuom ripot ma kamano. Weche thoth ahinya odiochieng' ma kawuono. Wageno ni wabiro yudo thuolo mar twak kod jo Kiego odiochieng' ma kiny kaachiel koda kapisas mopogore opogore. Mano Shem Otho wacho ka ni oyawore Cleophas aluwo chenro mago mag weche manyien. Nek mar obila ma Kisumu en wach marach ahinya. Let's make peace with our police. Alamo ni jonek mage oyudi mapiyo mondo olu kodgi chik. Mogik, sani koth thoth. Owacho ni kik ng'ato ng'ad oula kata ora ma opong', warit ngima. Ote machielo mawuok kar kae kuom Maurice mano Arego kawuok Manyatta owacho ni waluwo chenro okinyi ma kawuono e yo makare kendo wamor ahinya gi twak okinyi ma kawuono. Wakwayo mana Nyasaye mondo omed keto chuny former councillor Odhiambo Aginga kama okwe. Kiny tich adek waromo ka wantiere alwora mar Real School e dalane. Mano ka wapango chenro mag kowe. Erokamano ahinya kuom ote mari chopo e yo makare kendo jogo duto ma owito ngima gi jogo ma bende owito jogo ma gihero Nyasaye oket chunygi kama okwe ahinya ne jogo duto mawuok e alwora mopogore opogore. Nyakwara Mogo Jong'o akawo yo masana duogo kae kod nonro mag gazet. Weche thoth mana kaka naseliko ni kar ka jo Kenya maringo mang'eny ahinya maber koro dar Kenya dhi pinje maoko. Iwewa ka waonge midila moko, midila gi duto duogo pacho ka. En ang'o matimore? Mago mathoth an kae kod jofwambo wadwa Joey Raymond mondo mi okonwa en bende kaka oneno gazet okinyi ma kawuono. Natayi weche manyien pod an kodi nyaka odiochieng' mangima. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango, oriti masani. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno, kik bai. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive, only on Viusasa. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa adek okinyi. Mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher Kaul Gil, in ibiro timo ang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5, ne in kanye? Baba, in bende niwuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasecheko iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avtar. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wachonwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wichkuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemu kaka untie kaeni. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyokoro gi jonga yawre kendo machiegni wantiere kodi ka non ma gazet chako sana ka gi jowire mondo oyawre. Oyawre ahinya. Chiew nade? Achiew maber Nyasaye. Gazet ma kawuono wantieko ka iwacho ni weche thoth ahinya ka kirango gi achiel kachiel ni gintiere e yo machal nade. Mano kama warango gi kae gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Kawuono ka diyud thuolo mar nyiewo gazet, weche momi pek e ite mokwongo ka. Mano e badi ring idhi nyiewo. Iwacho mokwongo ka gin wechego mag loko sirkal ba podi. Machielo gin weche mag jong'wech mantiere kar ka kod weche mamoko mag mibadhi kod weche mag uchumi bende ma pacho. Olympic oting'o weche mathoth. Samoro ja Kenya ok nyal winjogi mapiyo ahinya. Lakini weche mag siasa migoyo e wi bao, migoyo e kor street, ja Kenya ohero ahinya. Koro sani nitiere gima omeny kaendi ni lokruok kidek bedo. Kendo e sirikal mano permanent secretaries. Apani ja Kenya diher winjo ni to ang'o madhi timore. Koro aneno ka gazet omenyo mano to omenyo weche mag Olympic. Maybe wamigi ane lokruok mage machano timore. Mondo gibed ane akicha. Aya, nyakoro mogi jwang' kopogore gi pile ma jorango gazet mar Daily Nation mokwongo, iwinjo kanyo nitiere lokruoge ma ilieko. Ka in thuolo mar neno gi achiel kachiel e TV ka nimar ok wayudo gazet mar The Standard e yorno mano mar mbui. Kata kamano, en sigana momi pek kar ka. Ka ang' isome ite mokwongo kar ka, en omiye pek bende ite mar ang'wen. Iwacho ni ka nitiere lokruoge ma ponono nyalo bedo kar ka, jogoro mongirore. Iwacho ni who stays, who goes, who stays. Who stays. Ka nitie jok moko madhi bedo kar ka madhi neno ka jotend jogoro mongirore mopogore opogore maromo 13. Sigana ni mit. Nitiere kamoro kanyo mondik ni the president is consulting. To wach ni is consulting Raila and Mudavadi. Ni jatend piny owacho sumo paro kuom Migosi Odinga kaachiel koda Mudavadi. Owe jalupne oko kang'eyo ni jandiko ni ema owe koso mano e gima nitie. Maendi nyiso ang'o? Nyocha omi jotend migepe manyien ahinya to mowuok e duond burago mar ODM kendo ineno gima gino otimo ne Kenya. Chal ka gima okweyo liet mar siasa cha ahinya to e gwenge ma Migosi Odinga nie kod mbi kata jolupne mathoth. Maendi gimomora kaendi bende Cleo ni idhi duok jogoro mongirore gi piny kowuok 51 nyaka 36. Maendi I think en achiel kuom gigo ma koro dhi miyo jo Kenya geno ni ker ma pacho kaendi William Ruto oikore mar duoko piny moko kuom tije ma omenda osebedo ka tiyo ahinya to mago ma itiyo godo in excess koduoko jogoro mongirore gi piny kowuok e 51 nyaka 36. Lakini maduong' ma jo Kenya rito gi liyo en ni gin jomage. Ineno kata ka wabiro kaluo kaendi ne wayudo jatend migawo mar weche omenda mawuok e kaunti ma Homa Bay, wayudo mago mar weche teko kaachiel koda modhi mano mawuok e kaunti no ma Siaya. Nyaka gi e sani kaunti no ma Kisumu gi kaunti ma Migori samoro koro bende ogonyo ng'ong' rito ni to jogi Idhi dewgi koso idhi idhi wegi, dewgi. idhi ketgi kama chal Apani nade? maendi achiel kuom weche ma bende Migosi Odinga dhi tiyo godo e temo balance wechego mag siasa ma kaluo. To bende gima joma tindo osebedo ka wacho ni gidwaro ni joma tindo bende onywand e sirkal masani. Wadhi neno ka waneno joma tindo moloyo Eric Muga ma bende ne okel kar kacha kaka jatend migawo mochung' ne weche mag piem. En jagoro, en jatend migawo matin moloyo e gigi duto nyaka Ramogi Jwang'. Kinyiewo gazet mar The Standard, ang' yude kanyo e iteno mar 4 odiochieng' ma kawuono. Nitiere wach man ka, Wanjigi kaachiel koda ka joge man machiegni kode koro ero gigi luoro. Iwacho ni weche mathoth osebedo kae ka luore ka otenore kod ng'anyo mano bag juma mokalo. Mano miyo obila ochopo e dalane. Omiye pek e ite mar 8 e gazet mar The Standard. Jogo ma bende ne gin jorit mage ma bende nitie kar ka mano Calvin Ochieng' Odongo kod Duncan Odhiambo Otieno ne gintiere Milimani Law Courts odiochieng' manyoro kendo ne giwacho idhi med dinegi kuom ndalo 7 mabiro. Mano kotenore kod iwacho ni mano en iro malungo wang' kata tear gas ma bende ne oyud kar kanyo mano e nyamburko moro ma Wanjigi osewacho ni ooyo mano ok gache okia ni gari no mar ng'a to oyud gige dalane. Ing'eni Migosi Wanjigi en achiel kuom jogo ma bende omi leses mar uso moko kuom gi lweny ma pacho kaendi. Koro samoro chich nitiere nonyalo tiyo gi thuoloneno e yo marach nikech awacho ga pile ni Kenya kaendi ema nitiere gi jotim nonro kata the best intelligence in the world. Koro kineno ka sirikal oketo nyong'ong' kuom ng'ato, ng'enyne kik wabed motelo ahinya dismiss, wabed abeda mos mondo mi wami jotim nonro thuolo mar timo nonro maggi. But gima anyalo nyiso jo Kenya ni piny Kenya en achiel kuom pinje mobedo ranked the best in intelligence. Koro gi sani gi tungni mane owuok e sirikal gi ng'anyo kaachiel koda moko kuom weche mane fuong'ore ni ne nitiere paro mar temo donjo kata loko sirikal gi balangewa. Maendi nyiso nang'o? Sirikal samoro osechako go picha jogo ma bende nigi leses mag uso gigo mag lweny pacho kaendi ma Migosi Wanjigi en achiel kuom jo ohala go madongo mong'eyo ohala ni. Koro wami jotim nonro thuolo mondo mi ginyiswa kaka sani koro ero osemak jorit en mani koro magi eki bende yawuot onagi te ma oket samoro dipo ka gibi giwacho adier. Nyakoro mondo jwang' ite mar aboro podi ka wantie weche mag doho. Ditim ang'o? Sigana moro ondik kar kae mano ma bende jatich mar ot mano manyinge Violet Ndukwe owacho ni osebedo gi wuon mare matuo kuom kinde malach. Nomiyo okwalo tere mar jatende man gi nengo mar oingo nus million. Mano siling 600,000 gi wiye mano mantiere kar ka mondo mi odhi otim ang'o? Mondo mi odhi mano 683,700 mano mane nitiere kanyo ne jatich ne jatende mawuok e pinyno mano mar Australia. Ma bende owacho kanyo ni ero kama nitiere kar kanyo nodhi ouso ring makamano 4,000 kendo kanyo nomake kod jal machielo kanyo Francis Mwema ka gintiere Kawangware. Mano kama ne gima kamano otimore. Nowacho ni ne dwaro urgent medical attention. Gima kamano okwayo doho ma Nairobi mondo mi ong'wonne nimar tuo mar wuon mare ema nomiyo otimo gima chalo kama. Aneno giko mar sigana ni wacho ni nogole gi cash bail mar 500,000 ka en to ring kata tere ni nouso siling 4,000. To tere ne en siling 683. Koro mano kaparo ni mondo odhi ir ng'ama nousne tere mondo oduog tere, kok kamano to mondo ng'ane ma mondo ochul pesa nikech nengo tere oingo cash bail. Kata kamano kwayo mogol mondo mi ong'wonne ni oparona mana ndalo machon ki ipenji e siari ni ka in ja Kristo to ikwanyo siling 50 e tok cho ditim ang'o? To idenyo bidenyo. Itero ne japuonj. Itero ne japuonj. Choice D wacho ni you take it to your father. Imi wuonu. Koro aparo ni an bende e okang' mara kata position anyalo sympathize gi nyakoni mondo mi timne ng'uono. Nikech iyudo ka jogo ma samoro iyudo gi cases madongo dongo pacho kaendi igolo ga gi cash bail matin to ng'at motimo gimoro kata mokwalo gima tin to ng'enyne koro ok ang'eyo. But again Cleophas anyalo wacho ni jogo mandiko ga jotije mag udi bende nitiere fuok maduong' nikech ok omi gi chik ni to kikawo jatich onego ichule pesa adi to winjruok mar tich kaka kembe madongo mwatiyegi samoro nitiere chik gi kaka indiko rak but jogo ma ndiko jotije mag udi nitiere fuok nikech oluonge to gitimo winjruok gi giwegi. Koro mano osebedo ka hinyogi ahinya nimar koro nyako nene ni kata gi shida to ok nyal konye mapiyo. Kamano Nyakwar Ramogi Jwang' mane somo ite mar aboro kanyo. Ka warango sigana machielo ma pod nitiere iye ka Nyakwar Ramogi Jwang', jatend piny Kenya odok e wi gari kendo. Iwacho ni President back on car sunroof dishing goodies. Olimo jo Kisii. En county ma Nyamira, county ma Kisii odhi odiochieng' ma kawuono. Winjo kanyo ka Simba Arati Awuoyo wacho ni national cake cha poge malo kucho. Ibare to nyaka bare mochop ne jo Kisii bende jo Kisii oyude ber mantiere kar ka. E kind ber mamoko ka bende koro pogruok e paro miyo jo kuom jotelo mantiere alwora ma Gusii ka koro iwacho kama onego bed ni igero mbalariany moro iwacho ni gidhi bedo yo machal nade. Nitiere chenro mag dongruoge mopogore opogore ma bende jatend piny Kenya dhi bedo kata karango. Bende kolieko wechego ni jatend piny Kenya nyalo bedo kata ka duoko kwan jotend mago jogoro mongirore kawuok 51 nyaka 36. Bende idhi dew wang' jomamoko bende e sirkal mawuok e gwenge ma olimo sani kogonegi erokamano. Ing'eni Cleo, kwa wacho Gusii to mano tiende ni wariwo Kisii gi Nyamira. To nyocha ineno ka jatend piny owacho nyocha osetimo gwelo mokelo gavana machon ma kaunti ma Mombasa Ali Hassan Joho. Tok timo mano notimo ang'o? Timo limbe e gwenge ma Nam Chumbi. Mano nyiso nang'o? Osechako timo gima iluongo gi dho mombo ni consolidating ground support. Osetieko gi Nam Chumbi. Kisii kachra Gusii land in general. Bende ne giyudo jatend migawo, Bende mano ne mano giyudo okawo jatend kar migawo, Machogu, kar mano Machogu. Migos Ogamba. Yes. Ae bang'e to tok timo mano, otimo limbe kuno. Ineno ka moko kuom jotelo ma bende osebedo gi chung' mager kata osebedo gi sir mano ma piane duond bura mar ODM. Nyoro norwake gi sironyo. Mano nyiso nang'o? Osetieko gi Nam Chumbi, obiro e gwenge mag Gusii, otieko. Ae bang'e ang'e ni kotieko kanyo to obiro Kaluo. Oidho Homa Bay. Oidho Homa Bay. Ma bende ose en ayanga nodhi Homa Bay. Kotieko Homa Bay mano nyiso nang'o? Osedonjo Kaluo. Oketo Nam Chumbi e okapu, oketo Gusii e okapu, oketo Kaluo e okapu. Gwenge ma imbo mag piny Kenya to osebedo kodhi dhi gi duogo dhi gi duogo nikech kuno to wan gi jotelo turi. Mano nyiso nang'o? Gigi te kata ka ker timogi, otimogi gi paro mar higa gana ariyo prariyo to kod abiriyo. Mano e gol mare mantiere kar kanyo koro Mojwang'. E ite mar ang'wen podi ka wantiere kar ka. Kalonzo wacho kama. We don't need Raila in opposition. Azimio leaders now say. Koro gidwaro ng'a? Mano kama gintiere kar ka. Sirkal to oselos en mar Manywanda. Wacho ni en mar broad based government. Broad based government Cleo dong' olose. To ogwel jotend migepe. Raila be nogwel. Mano e penjo mwapenjo mokwongo. Ok ogwele. Opposition kiloso, chik mane ma nyiso ni gwel ng'ani to gwel ng'ani gwel ng'ani. Mano mana kaka awacho mokwongo cha. Pod nitiere fuok malach chikego matayo wechego mag yiero jotelogo matayo kweth makwedo kata opposition. Koro kaka Kalonzo wacho kae ni they don't need Raila, ok gidwar Raila e opposition. To penjo madaher penjo gi sani ni to opposition kane ilose, sama ne gibiro kanyakla, ere ng'ama noluongo wadgi? Koro ng'ama noluongo wadgi kata ng'ama noluongo jomoko ema onego oriemb jomoko koso kaka ne gibiro kanyakla. Ogirimiti mane gikete kokgi ni to ka giluongore to ka gikethe tikethe nang'o? Manyiso ni ka opposition kethore to Azimio ema koro ok bedi nikech Azimio no e opposition to Azimio olos gi ODM, olos gi Wiper, olos gi DAPK kamano kamano. Koro ka opposition kethore to kare gimany nying manyien ma ok Azimio nikech so long as pod iluongo Azimio mano nyiso ni pod opposition is in place ma Raila Amolo Odinga motelo ne duond burano mar ODM en achiel kuom jotelogo mane iye. Koro aparo ni weche Kalonzo gi gin mana weche ma koro iwacho tok ng'ama lawo dwar gi dholuo kaluwore gi lokruok ma bende osebedo ma bende itayo gi ogai mar duond buch ODM Raila Odinga. Koro aneno ka maendi pod biro mana kelo gina weche mag adhok miwacho iwacho to sa ema dhi to lokruoge itimo. We wang'e ni to jotend jogoro mongirore ma idhi lok manyien gi kata midhi duok kowuok 51 nyaka 36 gi bidhi mi moko kuom joge to komi jok mowuok Ukambani mano nyiso nang'o? Nyocha osemi Alfred Mutua kochako omed jomamoko nyiso ni Ukambani bende ker ma pacho kaendi William Ruto temo soyo okapu. Aya, nyakoro mogi jwang'o dhi chalo e yo machal nade? Iwacho ni mano go sigana mamoko omi pek e thuolo mago mokwongo e gazet mano mar The Standard. In alok gazet ka adhi e gazet mar Daily Nation kama wayudo aneno kae sigana mokwongo mar ariyo mantiere kar ka kod mamoko ma bende otenore kod paro mag chik mag omenda ma bende nosebet oko nyakoro mogi jwang'o e gazet mar Daily Nation kama e kaka ochal kendo wanya yudo thuolo mar neno. Sigana mokwongo ne en kama. Nitie jo Kenya mar ringo man gi mano nyiso lony mag weche mag ng'wech. Kata kamano, thothgi dar pacho ka kendo gidhi oko. Iwacho ma en scandal marito. Iwacho ni Kenya's athletics talent drain. Mano mantiere kar ka ma bende omi pek nyakoro Mojwang'. Warang aranga malo ka nyinge mantiere ka kaeto bang'e sigand Mbadi Chang warang ka watieko gazet mar Daily Nation kod Machinglo mantiere kar ka. Ang' wane anea nyinge gi kama gintie. Mokwongo ne en nyadendi manoringo ne pinyno mano mar Bahrain. Mano Winfred Yavi Mutile. To ni en nyar Akamba. Owuok kendo dhi ringo Bahrain. Noyudo gold. Nogo jo Kenya ka. E ng'wechni. Ero. Machielo nitie ka Bernard Langat. Bernard Langat tugo ne pinyno mano mar Amerika. Kendo ringo mita 5,000 kod 10,000. Nitiere Saif Said ma bende ringo ne pinyno mar Qatar. Ineno ng'weno mano chikruok mag sigingi. Mita 3,000. Noah Jeruto maringo kata ne Kazakhstan. En achiel kuom jogo mane oringo maber ahinya e ng'we mag Olympics. En oringo mita 3,000 e kind mamoko mantiere kar ka, ma bende moko naneno ka nitiere e ng'we mag Olympics. Joe. Cleo, jandiko ni wacho ni scandal, matiende ni mibadhi. Kaka achiel kuom jafwambo mabayo ohero wechego mag tuke. Daher wacho ni nitiere fuok, pod awacho mana wach fuok ni, e wechego mag Sports Act ma pacho kaendi. Nikech iyudo ka ok oketi chik matamo nikech the moment maonge chik matamo ng'ato wuok nyiso nang'o? Pod gibiro medo mana wuok. To e pacho kaendi iyudo ka pinje maoko tiyo gi lony manyasani e wechego mag training, e wechego mag monitor diet, e wechego mag health, monitor health, thieth mag jotugo. To iyudo ka Kenya kaendi pod watimo gi gimoro ma kizungu luongo ni raw talent. En kaka nonyuoli cha, en mich ma in godo, itime kaka in no. Emomiyo ka waduogo pacho kaendi to iyudo kata ka jatugo en ng'ama otrain kende, samoro be oonge training. Gima miyo jogi dhi oko Cleo, en ni jotugo gi gionge agents. Koro samoro ma michne oseneno to otemo pacho kaendi to kata shortlisting cha ok oyudo, kata ok obedo shortlisted. Samoro otemo, oja ng'wech maber, but iyudo ka nitiere kaka mibadhi be nitiere. Koro ka giwacho ni nitiere mibadhi mag tero jotugo gi oko, to bende nitiere mibadhi e yiero jotugo be madhi oko pacho kaendi. Koro kaka in Cleo samoro, iringo mita 10,000, tiber adier, to kochopo sama onego ji odhi Olympic to weyi. Ionge agent, chik be ok otami mar dhi oko. Ae ng'ato biro, kaka piny mar Kazakhstan ni, king'iyo chudo ma gichudo, ing'e ni giingo nyaka piny Amerka e chudo ne ng'ano moyudo gold. Gichulo almost million 36 kidhi ng'iyo kaka Kazakhstan chudo. Giingo kata Amerka e chudo. Koro ka maendi Nora Jeruto ero noyudo gold piny mar Kazakhstan, nyiso nang'o? Oloso omenda maingo kata jotugo duto manodhi. To par ni Cleo, Olympic be ing'e ni ok chuli. Olympic ichulo gold cha, baso gikelo gimoro miluongo ni endorsement. Koro kidhi e piny, idhi represent Kenya, gini ineno ka obedo categorized as a nation, ok en ga individual. En Kenya, kitieko ni tipango jo Kenya timiyo gold. Koro anyalo wacho ni mibadhi man Kenya kaendi e temo thiro moko kuom jotugo. Ema miyo gi samoro mirima kata giringo gidhi oko. Yeah. Nyakoro moja sigana no mipeke ite mar 4 kod mar 5 kisome kacha idhi bedo ane kod ng'eyo ni kanyo to en sigana mane mantiere. Sigana ma iye kiyawo gazet, ite ma iye kar kanyo, idhi yudo thuolo mar neno sigana mantiere e ite mar 2 kanyo nitiere ni gin gik mage ma bende otenore kod nek mano mar Agnes Tirop kod jo ng'wech mamoko bende matuklu ma koro nitiere kar kae. Jogo moda dhogi an anyuola, jogo machiegni kodgi jirande kaachiel koda ka osiepe. Mago mag Agnes kaachiel koda ka mag jaode ma bende nitiere kar kae mar wacho ni gin jok mage mane ochangia gik machalo kamano. Sigana machielo wadwaro rang nitiere e ite mar 3. Owacho ni nitie song moro kata thum moro. Owacho ni anguka nayo. Anguka nayo ni koro iwacho ni omedore e listi mag thumbe mamit ahinya mago mag ng'anyo kata mag miketo gi oko. Owacho ni oti kode e wechegi mag reject Finance Bill 2024. En achiel kuom gigo mantiere kar ka. Jogo ma bende koro obedo kanyo ka osebedo ka gin e jogo mowere. Ineno kanyo jogo mosebedo kanyo ka bende odadhogi kendo openjgi ni sigandu to en mane kotenore kod paro mar golo gini ka. Ineno Tony Otieno nitie ka mong'ere kaka Kantel ma bende en inene kanyo mantiere left kanyo kaachiel koda ka Alan Emojo mong'ere kaka Manazogo ero mago jok manitiere kar kanyo e riwruogno e grubno iwacho ni ni Wadaglis ero kama gintiere kanyo mane thum ma bende nomoro oganda e kinde ng'anyo. Ing'e ni Cleo ka in ja historia maber, nitiere kaka wende miweroga niga gi mbi moro. King'iyo kata piny South Africa, wan gi jawer manosenindo Lucky Dube. Aya wan gi Safina manowero Freedom is Coming. Iyudo ka wende gi notigodo ahinya mar temo miyo ji mijing'o mar dhi nyime gi kedo ne ratichgi ahinya to e piny Afrika mano ma milambo, South Africa. Kiduogo Kenya kaendi iyudo ka nidwa ni mondo go moko kuom fuonde ma nyanyasa jo Kenya piny. Ayudo ka e wende duto mane jo Kenya ogolo, iyudo ka nitiere maendi Anguka Nayo. Anguka Nayo ni be king'iye to lwar kode kata goye piny. Koro lengo mar jo ng'anyo kata Gen Z kane gichako gini ne en ni mondo gitim ang'o? Ni Ruto must go. Tiyudo ka wer mane giyiero en Anguka Nayo. Samoro nyiso connection gik ma werni ne wacho gi gima ne jo Kenya dwa notim. Ne en mondo mi ne gilwar gigi te piny. Koro anyalo wacho ni wende kaachiel koda moko kuom sigana kaachiel koda entertainment nigi space maduong' e timo lokruoge. Aparo ni maendi achiel kuom gigo ma bende nyaka wang'i matut. Samoro wanyalo wacho awacha ni anguka nayo to ok wang'e ni anguka nayo ni ang'o mi nobiro seche ma koro ne idwa ni mondo walwar gik mang'eny. To amor ni e anguka nayo ni nitiere lokruoge mang'eny manobiro. Koro anyalo wacho ni wuod Luo Tony Otieno ni ero notimo maber. Amor samoro ka gik ma bende timore jowa gin part of it kamoro amora. An be ne ok ang'eyo ni Tony Otieno kare ema owero werni. En mana ni gitiyo gi nyinge moko mabet nigi nini moko ma funny funny but all the same anyalo wacho ni Anguka Nayo ni en gima nower gi vijende. Koro kochopo e okang' mochope ni, an awacho ni wa koro wamor ni e Anguka Nayo no lokruoge mathoth mane wadwaro ero osechopo. Erokamano. Nyakoro mag jwang' weche gi pod gintiere kar kae. Ka ang' warang ane ite ma iye podi ang' wane thuolo mano mar golo weche gi mag machinglo ma pod nitiere kar ka. Ang' wane kae to bang'e wadhi e sigana mogik ma bende nitiere e ite mogik e gazetni mano mar Daily Nation. Iwacho ni weche gi bende ka githoth ahinya kar ka gi paro mamoko ma bende omienjo kar ka. Kata kamano ang' wadhi ane e sigana ni machielo mantiere e ite mar 17. Odhi chalo nade nyakwar Ramogi Ojwang' kama wantiere kar ka e ite mar 17 kato bang'e warang sigand John Mbadi mantiere e ite mogik e gazet mar Daily Nation ka. Iwacho ni ero cabinet ni chal ka gima imedo kunya ne opposition ka mondo ne kama onya donje. En ang'o minya bedo kineno kar ka? Iwacho ni a few PS as well. Ero koro inene kanyo ni jomage ma imedo e sirkal. Ng'ama ni piny kanyo be ni ing'eyo wuon ogudu no. Remo. Mama chienglo ma kawuono. Aneno kaendi ja ogudu ni. Maendi tipo mar migosi Raila Amolo Odinga e tipo mar machienglo ni. Ae nitiere kama ondik ni opposition mano kweth makwedo kanyo. Fit a few PS as well. Maendi desk mag ofis kama cabinet bete. Tineno ka bugo moro nitiere ka mar opposition which means nang'o? Opposition muonyo. Ikunye be, neno gik machalo gi granda. Ikunye tilose tigoye randa matiende ni giranda moro ni kacha. Migosi Odinga obire gini to koro opposition ema chalo gima pange. Ogo randa otim ang'o to iyudo ka gini opposition otemo muonye to be odagi donjo e bur mokuny ni to be pod igoye randa mondo mi odonji to owacho ni fit a few PS as well. Matiende opposition chak imedwa moko kendo ichak iso e bugo ni to iyudo ka desk ni duong' mok onya donjo e opposition te. Mano nyiso nang'o machienglo ma kawuono. Ero opposition obiro motelne gi migosi Odinga. En ema koro opango gini. Otemo mondo mi omuony gigi te to bugo ni tin. Jogi ok dhi donje te. Kata kamano ero en ma ero koro miye randa. Ogoyo. Ogoyo makini kata jogoro mongirore en ema pod odhi kawo moko mondo mi oket kare ni. Nyiso nang'o machienglo ni. Ng'ani temo mana wacho ni opposition chal ma koro ema pango goyo randa gimoro amora sirikal mare. Yeah. Aya, nyakoro Ramogi Ojwang' isome kanyo. Wacho ni weche ka gintiere kar ka. Sa achiel oseromo nyakono gi dakika achiel. Onego bed ni watiyo kar ka welo ka dipo ni donjo kar ka mondo mi wadonj ane chal mar Kenya ka warango odiochieng' ma kawuono. Warang ane ite mogik nyakwar Ramogi Ojwang' kama ikoni kanyo ni weche mag jatend migawo manyien mago mag weche mag omenda John Mbadi. Koro ka en paro mar duoko kidienje moko mago mag tax bill ma bende nobedo rejected odhi bedo e yo machal nade noloso odiochieng' manyoro kendo koro wacho ni nitie kuonde moko mane gin progressive kata kuonde moko mabecho owacho ka nochako tich ayanga ne gichal nade e kinde ma walose sani owacho ni mago gin moko kuom moko mane nyalo miyo kendo duokgi e od bura mano oketgi kumoro achiel mondo mi otergi to bende mae nyalo bedo thuolo ma ineno ni adieri oganda jo Kenya oyudo fuong'ruok koso pek pod dhi medore ameda pache ewi mae. Maendi kane jatend migawo manyien mar weche omenda mano migosi John Mbadi kawo telo kata kawo apisi mare. Ing'eno okawo apisi ka nitiere ng'ikruok mathoth. Achiel kuom gigo manowacho e kinde ma bende nida dhoge gi od bura ma pacho kaendi. Nowacho ni en doher mondo mi oket ayanga ne jo Kenya ni to en gowi marom nade to no ole kanye to otimo ang'o to onego duoke nang'o. Nikech nowacho ni magi gik ma bende osekete jo Kenya e mudho. Koro iyudo kitimo olo mag gope mang'eny to isiko inyiso mana jo Kenya ni waolo gowi, waolo gowi, waolo gowi. Koro onge ler ahinya kuom gigo ma bende gisebedo ka gitimo ang'o gikawo. To bende migosi Mbadi odonjo ka osetim kata ose reject the finance bill. Koro en gi tich mar duogo moko kuom fuonde kaachiel koda temo ng'iyo ni ok ohinyo jo Kenya kata kamano osuru to nyaka ne choki. Mano gima nowacho. But idhi time e yo mowinjore. Erokamano ahinya Jowi Raymond. Mano ema kelo gik. Wach mari mogik nyalo bedo mane ka odiochieng' ma kawuono? Ang'e ni weche thoth ahinya, weche mag tuke ma pod nitiere ka gi ka ma pod nyalo bedo ka ka iluwo kata diher mar los. League osechako. League chakre juma ma wantiere ni. Iket ayanga team mane ma intiere godo koso idong' e team mane in go last season? Erokamano Cleo, wachna mogik nikech sa oseromo. Nyaka gie sani aneno ka piny Kenya okwe. Iwacho ni sports unites timbego mag secondar dhi e East Africa. We wish our Kenyan teams all the best nikech charity begins at home. Ka wadhi e pinje mag England pile pile kwasewuok e team viewer to wadhi e Snapdragon. Koro wan Team pod en achiel. Team pod en achiel. Piny mangima en mana achiel mar Man U. Chelsea onego orang ane ka en club koso en organization moro ma dipo ni kawo jok moko ma kata wakia. Mana kaka iwacho team en achiel kila siku. Okang' walose. Ng'ato wacho ni oh, ochalo refugee camp, ochalo gima chal nade. Kata kamano, jok ma ginyiewo bende wakia ni gia kure. Kata kamano wan wasenyiewo ji ariyo mwang'eyo masulo madhi kawo league season ni. Akia ka en adier. Oriti aduogo kae kod chal mar piny Kenya. Nyakwar Mojwang' ka nitie kae kod welo. Koka dhi bedo kae kod Michael Ogola, janon siasa. Nyakwar Mojwang' kaachiel koda ka okil kamaloka mano Brian Olang'. Kaachiel koda ka George Mbuta, jasiasa. Janon siasa mano motenore kod UDA kod sirkal masani wadhi bedo e studio marwa ma Kisumu achiel kachiel wadhi bedo kodi kar ka. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango. Wanere bang' yueyo masani. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza star 487 star 3 hash, weka 50 bob 2 upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa, weka 50 bob 2 na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Milioni 3. Na mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano, and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Yo sister. Niaje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe? Achana na hawa watu. Ni mbaya. They will over promise you. Watakupromise. Walai. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver. Dial star 811 star 280 hash to get one over promise. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gima iluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Oyawore nyako Ramogi Jwang' kendo en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mar ru piny ka warango kendo wanono chal mar piny Kenya. Weche mathoth osebedo katimore nyako Ramogi Jwang'. Juma mokalo ne nitiere ng'anyo pacho kae kendo en ng'anyo ma tok ng'anyo no nitiere jogo mane omonji kata mane odhi timnegi nonro mano kotenore koda weche mopogore opogore matenogi koda ng'anyo mano nenore e pacho kae. Weche mamoko bende mantiere juma mokalo no jotend migepe manyien nochako nochamo muma. Nyoro ne gichako tich ayanga ka imiyogi migepe mopogore opogore kendo ikono gik monego bed ni gitimo. En handover ne nitiere kacha, ne nitiere orientation, ne nitiere induction. Giduto ne gitimo odiochieng' manyoro kendo ne osiemgi kotenore kod tich maritogi e sirkal. Bende nyaka Ramogi Jwang' nitie sigana mwakelo ni ma bende ne omiyo oganda kuyo maduong' ahinya ka obila mano mar GSU inyalo negi e yo machal kamacha e kaunti ma Kisumu e kar dak ma Manyatta. Ipenjo ni kare ng'awa mantiere kumoro minya wacho ni en safe. Mano e penjo mwadhi penjo kawuono bende ang' wanon ane kar kae kaka wanyalo dak e yo makare kod obila gi mantiere e alworawa ka nonro pod dhi nyime gima dekel tho kata nek mano mar obila ma jahigni 25 kende ma jatend obila e kaunti ma Kisumu wacho ne pok otiyo kuom thuolo moro malach ahinya. Mago kod mathoth bende wadhi bedo ka waloso odiochieng' ma kawuono kotenore nyaka gi sirkand Manywanda. Sani ji nitiere kar ka. Ka lieko to nitiere jogoro mogirore kata PS maromo 13 manyien ma po nono nya bedo ka donjo. To idhi bed ka iduoko gi piny kawuok 51 nyaka 36. Idhi pogi e gwenge machal nade? Machinglo mwaneno ka e gazet, winjo kanyo ka wacho ni pod adwaro PS positions moko matin bende e sirkandi ka. Mano ka bed ni e gima opposition dwaro koso gima ODM dwaro jomage madwaro. Mago awene wenda mondo mi ang' olose odiochieng'ni ma kawuono. To mana mondo mi arwak welo okinyi ma kawuono, ada miyogi thuolo mana mondo mi gimos ogandawa okinyi ma kawuono ka gikonwa ni chal mar piny Kenya. To en mane? Adhi bedo kata e twak okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, to e studio marwa ma Nairobi ka ntiere gi welo ariyo, kaeto e studio ma Kisumu wadhi bedo gi wendo achiel mano George Mbuta, ma en jasiasa kendo nono siasa ahinya kotenore kod kama ochung'e mano korka sirkal. E studio ma Nairobi ka ntiere kod Michael Ogola ma en janon siasa kendo e lony mare ang' omoswa okinyi ma kawuono karwakini machiegni kendo erokamano kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV kawuono. Erokamano ahinya Cleophas, akawo thuoloni mar moso nyikwa Ramogi noyawore uru ahinya. Erokamano ahinya. Kamachielo bende nyakora Mojong wan kae kod Brian Olang'. Brian Olang' gi lony mare kedo ne ratiro mag oganda, winjo ywak jopiny kod gik mopogore opogore mantiere kar ka. To lony mare maduong' yie en okil Kamaloka gi lony mare okinyi ma kawuono yango ne biro e Ramogi TV okinyi ma kawuono miye thuolo mondo mi omoswa okinyi ma kawuono. Brian oyawre kendo machiegni. Erokamano ahinya. An iluonga ni Brian Olang', an wuod Sori Karungu. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakora mag Jwang' jotend migepegi nochako tich kata ka nipuonjogi tich yanga odiochieng' manyoro. Gik mathoth nonyiedhore e lela kaachiel koda ka iwacho ni loko telo kaachiel koda ka gik monego bed ni gitimo, gik mage monego bed ni gitimo e migepegi mopogore opogore. Sigana ne olosnwa ka kod Walter Nyambaga. Wadwa ni mondo mi wawinje achiel kachiel kaka wechegi notimore ka notel kanyo kod jatelo mochung'ne jotije pacho kae mano Felix Kosgei ma bende oloso odiochieng' manyoro. Wawinjane kaka chal mar wach ne en. Kaka yo luwore kod tiyo makare kod pes jopiny kendo thegore kod tiyo arietha kod omenda mag piny owacho, jotend migepe oyiero timo tiegruok kare Nairobi e kar tiegruok mar jolweny ma International Peace Support Center. Jatend jotije sirikal Felix Kosgei obedo para manyime e chenro mar jiwo tiyo makare gi omenda. The austerity measure started a long time ago, but we chose this place because it is a government facility. As government, we shall continue ensuring that every shilling that is collected from Kenya's taxes goes to the intended purpose, and we are going to ensure that there is no wastage and there is proper use of the resources. Jotend migepe oketi oreka mar kawo ting' mar apise mage kendo bedo e ong'ala manyime mar kedo kod mibadhi motegno e apise maggi. Secondly is accountability. We want to see accountability. We want to ensure that there is no wastage of government resources. We want to ensure that each and every cabinet secretary becomes a champion of fighting corruption in their respective ministries, and principal secretaries also becomes a champion of fighting corruption in their respective state departments. Jotelogo koro omi lai malong'o mar chopo ajenda mag piny owacho kaka orak maggi kendo tijegi e thuolo mokwongo. We want to see conscious, deliberate, and focused war against corruption. And at the same time, we want to ensure that the implementation of projects across the country is done in a manner that is efficient and in a manner that will eliminate any wastage whatsoever. Jotend migepego bende omi siem mager kendo okonegi ni onge bedo kaka nyapar e sirikal to owinjore japiny oyud tich. We want to see citizen-centric service. We want to see each and every government official, right from the cabinet secretaries down to the last person in the ministries, to be focusing much on serving the people. So we want a total change. Instead of becoming bosses, they become servants of the people. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Aya, Walter Nyambaga ni Nairobi kendo lero gino e yo makare kaka sigana nobedo achiel kachiel mano odiochieng'no manyoro. Kapok wachako kata twak ayanga sani, nitie wendo ma bende akoni kanyo wan godo e studio ma Kisumu. Wantie kanyo kod George, George Mbuta. Oyawre kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Mose oganda kapok wadonjo e kuku mar twak okinyi ma kawuono. Erokamano kendo amoso jokanyanam jokanyanam duto ni oyawre uru. Kowuok Miuru Kumoni Primary School in Miuru to Nyandorera Primary School in Alego Usonga. Jokanyanam oyawre uru duto. Erokamano. Kendo machiegni ang'e ni ang' ang' idonje twak e diere kaka ang' warango kaka sirkal dhi bedo kae ka itayo kata ka ichano chenro mopogore opogore mantiere kar kae. Michael Ogola daluongi e twak. Iwinjo gima owacho kar kae. Felix Kosgei oloso kendo oloso e kinde ma jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa noloso kendo iwinjo kanyo kowacho ni bills ma itero e od bura bedo manyap kata half baked mamiyo samoro kokadhgi miyo jopiny ok mor gi gigi. Migepe ma koro sani nitiere kar ka ka gichako tich austerity measures gi oseketi iwacho ni ma ok en nango gi ma oseketi kar ka sirkal ochak ng'wech iwacho ma mar manywanda koro okelo ji duto kamoro achiel ochak tich e footing mane? Erokamano. Aparo ni gimokwongo ma nyaka ministers manyien gi tim en ni nyaka giduog hope e telo ma Kenya ka. Ji ne chunygi osea e telo ni ministers ma Kenya ka tiyo gi telo marach. Kendo iwinjo ka ne ji gomo ji ne wacho ni ok giti ne jopiny. Gitiyo ne gin giwegi. E gine ji nigi shida kata bedo kaka girwakore kata sama ng'ato tweyo iyudo ka ji nigo gi wach. The first thing ma nyaka gitim nyaka giduog geno kendo kuom jopiny ni sirikal tiyo negi. Bang' mano korka ging'i ni ang'o ma jopiny dwaro ma jopiny expect e ministry moro amora moketgie. Expectations mag jopiny ng'eny kendo gin gi tich matek kabisa. Kenya ni kama tek kata government ni kama tek kabisa. Kiwacho ni bills ma government tero gore piny nyiso ni they are not popular. Ok gin gigo ma jopiny dwaro. Nikech jopiny wacho ni bill moro amora kapok okal to nyaka ternegi ma ging'iye gigoye msasa maber ma ging'e ni gimoket kanyo no ber negi kendo ok en gima dhi hinyo jopiny. To waseneno ka bills moko mosekalo chien ka kata jopiny ogolo pachgi ni maa ok wadwar, ma ok wadwar to jood bura dhi adhiya ma kal akala kata gik ma jopiny okwero. Koro kitero gini e court to court fwenyo ni public participation manotim jopiny nok oyie gi gini. Koro giluongo ni insufficient public participation. Mamiyo bill no ok nyal stand the threshold ma bill monego bed ni tiyo gi jopiny. Koro mago gik ma nyaka gitim mokwongo nyaka giwinj ni jopiny dwaro ang'o e migawo ka migawo moketgie. E bill ma giterogo jopiny nyaka gol e pachgi to pach jopiny no bodhi bedo considered ka ji odhi e parliament mondo bill ka koro dhi mondo ker okete e koke to obedo bill ma jopiny bende oyiego ni bill maber kendo court nyalo idhinisha ni jopiny notimo migawo margi e kalo bill no. Yeah. Erokamano ahinya. Brian Olang', ochal nade kinde ma jatend jotend migepe gi chako tich kendo imiyogi siem? Migepe ma udonje nitie ting' kendo gino monego bed ni utimo ahinya ka gintiere kar ka. Moko gin wechegi mag chike monego bed ni giloso, policies mawuok piny kendo kotergi e od bura, jood bura losogi mondo mi gibed chike. Ting' mane maduong' ahinya ma gintiere godo mana kaka Michael bende olero kar kae ni mondo mi giduok geno ma oselal kuom jopiny kono? Aparo ni duoko geno mano dhi bedo matek ahinya nikech ineno josiasa gi te kata laws magiloso gi bills madhi e parliament gi penjo manya penjo ni are they people centered ineno nikech pile pile ineno bills madhi e parliament Ruto gi jogene gi they'll force this thing down our throat. Bills magikelo are not people centered, they are selfish bills. King'iyo kata chike makalo e bunge, mago chike ma ok giwinj gima jopiny wacho, gitimo gik ma gidwaro. So for us ka jo Kenya kata ka jopiny mondo wayud geno e sirikal masani, the first thing they need to do is to rethink kaka gitiyo kodwa. They need to ensure gimoro amora ma gitimo are people centered. Kok gitimo kamano to wabo dok e ng'anyo. Mano ema the first thing monego bed ni jogi timo. To mano gichopo e yo machal nade? Nokoni gi kinde mokalo kata kane iwito paro mar chik mar omenda mar kata chik mar omenda ma higa mokalo mano Finance Act 2023 wacho ni public participation ok onego rang mana ka gima timore sani to en gimoro onego bed ni timore adieri kendo jopiny chope. Dibed ni mano e rem mantiere ok chok pach jopiny e gigi? Ok apa gichoko pach jopiny lakini shida ni ka gisechoko ang'o ma gitimo after that? That is a question. Nikech jopiny bo wacho ni ma gi ma ok wadwar. Lakini kodhi kocha gima Ruto dwaro ema gima gidhi timo. Kosemigi pesa moro matin kia ni 10,000 mar milion 2 gidhi timo gige gi kono. Koro mago ema shida ma jopiny nyiso gi pile. Winjuru gima onyisou. Nikech udhi kono owach ni an ayanya tike. Ka nyiso Tom Odege ni an adwaro ma ema gima adwaro. To kodhi kocha otimo gik modwaro. Koro dineno ka adhi bedo gi shida kode. Koro josiasa nyaka winj gima jopiny wacho. Mano ema gima okwongo. To ok ane ka giwinjowa. Kata sani be ok ane ka giwinjowa. Aya. Nyakoromo gi joma wan gi jasiasa mantiere e studio ma Kisumu. Bende ga thuolo ma sirkal nyaga winjo jopiny. George Mbuta, arwaki ni machiegni kama wantiere kar kae. Jotend migepe chako tich ayanga. Gin gi ting' ma osekone kanyo kata kod jatelo mochung' ne jotije piny owacho Felix Kosgei. Okonogi kanyo ni ooyo. Nyaka uwinj awinja jopiny. Kendo gima nitiere kar kae en ni utayo migepe e yo makare. Ka mibadhi onge kendo mibadhi nitiere piny. Diwach ang'o kotenore kod ting' ma jotend migepe ma bende nitiere sirkal mar Manywanda ma sani oting'o nyaka jogo mawuok e duond bura mar ODM. Ting' ma gin go maduong' ahinya debed nade jopiny idhi winj wang'ni koso? Erokamano. Mokwongo tik tik ago erokamano ne gimotimore, lokruok motimore makoro okel cabinet manyien en lokruok maluwore gi ywak mar jopiny. Kendo en adiera ni kaka sirikal samoro wasebedo ka watimo gik moko ma jopiny ok oyiego. To koro sani kaluwore gi gik mosetimore, wang'e maber ni sani waonge gi gimiluongo ni opposition in the house. To wang'e maber kaka wuon piny osewacho ni ng'ato ang'ata koro mondo keep watch mondo ong'i nang'o matimore e piny. Gima wadwaro, wadwaro ni mondo pinyni kapok wakelo bills manyien e parliament kaka owadwa owacho under Article 10 of the Kenyan Constitution, public decision must involve public participation. And en gima ber ni sani sirikal koro nyaka winj jopiny. Mano emomiyo uneno ka cabinet nobedo dissolve kendo koro wabedo gi cabinet manyien. Cabinet mane nitie cha samoro ne gin jok manyien mok ong'eyo ni kaka itiyo gi jopiny itimo nang'o. Tago erokamano ne President William Ruto kaachiel gi Raila Odinga manyobiro moloso cabinet manyien mobedo accepted gi jopiny. Wang'e maber ni kapok ne new constitution was promulgated, jopiny niyiero cabinet josiasa. Joma ne bet e cabinet ne gin josiasa kendo jopiny ne winjo ni adiera mago joggi ema nitiere e cabinet. After the promulgation of the new constitution, koro ne en ni nyaka joma bed e cabinet gin professional. To jopiny apani ong'iyo gi joggi ma josiasa kata ka gibed ni gin professional to gin ema onego bed ni gibet e cabinet. Koro sani kaka sirikal nyaka wawinjuru jopiny. Mano e message mineno ka president nyodhi go Kisii to nyodhi godo Embu to nodhi go Murang'a kendo ema wuotho godo e piny mangima. Nyaka wawinj jopiny nikech watiyo ne jopiny. We are the servant of the people, not master of the people. Mana kaka Felix Koskei owache maber ni koro nyaka sani ji waziri ti ne gi jopiny. Aparo ni kanyo e kama wachomo kendo koro wan gi gima nyien nikech ka wang'iyo kaka cabinet mogo piny cha nye tiyo, ninya romo gi cabinet minister saa abiriyo otieno ka en gi geche ang'wen kata auchiel. Te en king'ora ma king'ora king'ora kabisa. Omiyo mago samoro ne gik mok mor jopiny. Tang'e maber ni cabinet mobiro manyien ni kwaneno owadwa miluongo ni Mbadi mosebedo e parliament for close to 4 terms to Wandayi and the team and the entire republic gin ang'eyo ni gineno gimotimore kendo ging'eyo ni they are going to serve the people. If you fail to serve the people, you will have to go home. That is all the public servant, including the president. Nyaka wami service the people. Kamano wadwa. George Mbuta, kapok aweyi kendo mondo aduog e studio kar ka. Nitie pogruok moro amora madhi bedo kind ji 11 manoduoki kod ji mamoko manodhi. Nikech iwacho ni dibed ni ji 12 mane ogol e sirkal kata manowuo kawuok e tend migepe ma pacho kae. Ema dibed ni timbegi ne galagala ahinya mane nyamiyo jopiny ok mor moloyo jogo moduogo sani. Nikech moduogo sani bende osebedo kacha ka ikonogi ni nyisruok gi sungruok gi mwandu ma iwacho ni jopiny ema miyogi kokalo e osara magi. Dibed ni machon ka ema richo to modonjo sani gin gi ler ka pamba koso lokruok mar paro ni obed kuom jotelo gi duto kinde ma gidonjo e sirkal mar Manywanda sani en tich ma koro ochomogi mag chwalo dongruoge mopogore opogore ne jopiny. Erokamano. Mokwongo wang'eyo maber ni ka cabinet gi ne pok oduoki ji 11 joma ne oduokgi to ne otim gimiluongo ni public opinion. And it was because of the demand mar jopiny emomiyo giduogo. To kwang'iyo cabinet modhi dala cha, maka to nofail wuon piny kendo ne gifail jopiny. En gima lit ahinya ni inyalo yudo king'iyo pinywa mar Luo ka, ne wantie gi cabinet minister ma is in charge of ICT. Tiyudo ka samoro wuon piny dhi romo gi Bill Gates, dhi romo gi Biden, to romo kotimo gimiluongo ni ocheko fiber optic, digitalization, and all this. Tiyudo ka samoro minister ma is in charge to pogo oduma chiga. Koro magi e ywak mane nitiere nikech wang'iyo ni wan kaka onagi ka wantiere sirikal to sama ipogo mwandu ma iwinjo ka wuon piny oromo gi Biden in America to minister ma wuodwa tiyudo ka pogo bando chiga. As a community, are we well represented? Is our interest catered in the cabinet? So whatever has happened, and I believe that it is for the betterment of our nation, and we are praying ni jok mobiro manyien gi, they are going to do value addition to this government. Nikech kama koro wachomo sani, wachomo ni koro wadhi e yiero in the next 2 years. Come on. To we will be judged by the work mwatimo ne jopiny. Erokamano Mbuta. Kok watiyo ne jopiny maber to wabro dhi dala. Emomiyo nyaka watim mana ber marwa kendo nyaka wabolre mana piny mondo wati ne jopiny. Erokamano wadwa. Erokamano, erokamano ilere e yo makare. Kata kamano, ang'e ni welo man gi studio koni bende nigi paro mopogore opogore. Nitie gima biro kar ka. Akia ni en gima inyalo gol e pachwa, inyalo med sike e yo machal nade. Jotend migepe ma ochopo kar ka, winjo kanyo ka seyo nitiere, iwacho ni jatend migawo, ka en jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok, Ok in jatend migawo ne jogo mawuok Murang'a. Ok in jatend migawo mawuok ne jo Coast kata jogo mawuok Adhowath Nam Chumbi. Michael Ogola, jotend migepe mantiere sani, nitie moko mawacho ero ogol e gwengewa. Mbadi, Suba South, ine kanyo jaod bura ma Ugunja, ineno kanyo Opiyo Wandayi nitiere kar ka. E kind jotelo mamoko ma bende wuok e regions mamoko. Mondo giti ne jopiny, oket e yo machal nade ni ma ng'atwa nitiere kar ka. Ok wane ka gima wadhi miyo jotelo pressure mag gi deliver ne dhoot ma giwuoke to giweyo tich monego makgi ne jopiny mangima kata jopiny Kenya. Erokamano Cleophas. Iparo kane um, pressure omedore ne jatend piny ne ker moriembo jo, jotend migepe te. An aneno ka ne en gi problem ariyo. Ne nitiere political problem to gi governance problem. Prob, chandruok mar siasa nomake gi koni to gi mar telo omake gi koni. Siasa, josiasa goye koni gi koni, onge kama onge en gi kwe. E telo jopiny te ywak ni telo rach. Gima otimore e migawo moyier sani, jotend migepe moyier sani en ni gideal gi political problems. Gima duong' ma jatend piny otil ga ahinya en political problems. Ni ere kama ka, ere gima, gima kamulo to, to jopiny siasa nyalo dok e piny, liet mar siasa nyalo dok e piny matin. Koro kidhi Mount Kenya tiwenegi mana ministers abiriyo mondo ikwe chunygi kanyo, oh Meru irwako negi Kindiki, kamano kamano. Kibiro Nyanza, omiwa ji ariyo ero, Mheshimiwa Wandayi gi Mheshimiwa Mbadi odonjo e cabinet. Coast kamano, Western kamano. Jogi ok nyal bedo e positions gi ni mondo omor jok ma kuma giaye. Nikech ka gidhi gigore piny, to piny mangima dhi chako ywak. To ok wanyal wuok. For example, kopo ni Mheshimiwa Mbadi ogore piny e ministry mar omenda, ok joluo nyal wuok ni ma ng'atwa ok nyal gole. Koketho gino to jopiny chako wuok kendo te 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 ni gino nyaka koro wuog awuoga. Governance issue ok apar ka jatend piny nochike ite nikech gima ne chando jopiny ahinya en telo rach. Chieng' moro Moses Kuria kane jopiny ywak ni bech mafuta odhi malo, nokono jokenya ni ng'ama owinjo ka mafuta ni malo ahinya ochimb kisimane to ne en minister. Nok jatend piny oriembe nikech sacha ne nitiere siasa ni ne en gi pact moro gi jo Mount Kenya mok onyal riembe. Kane jopiny koro miring'o chopo tung', nochuno ni nyaka nodhi dala. Kendo ng'ama ne nyalo geng'e ne onge. Every person moyier e ministry nyaka ng'e ni jo Kenya ong'iyo gi angolo maler kabisa. Kikawo ministry mar energy, in Mheshimiwa Opiyo Wandayi, wan gi problem gi, gi bech, bech stima, wan gi problem gi bech mafuta kiolo e mtoka, wan gi, wan gi problem e stima moket e ut ji. Be inyalo fix gigo? Be inyalo duoko bech mafuta chien? Wang'eyo ni nomednwa bill tax e mafuta ma bech mafuta odhi malo from 8 to 16%. Odhi time ang'o? Wang'eyo ni road maintenance levy nomul. Odhi time ang'o? Be odhi duoko gicha kama ne en e chon? Ka ok otimo gigo, to jopiny dhi mana wuok kode tung' mosuo. Jo, jo, jo Siaya kuma owuoke kata jo Kanyanam ok nyal chung' ni a Opiyo Wandayi marwa ok nyal gole. Koro ok apar ka telo ma gidhi chung' ne en mana mar satisfying kuonde ma giaye. En ni jopiny nikod geno ma ka ok ginyal chopo e geno go to idhi golgi. Mana kaka owadwa Mbuta wacho, waziri mar tudruok e weche mag mbui gi machon, Mheshimiwa Owalo, kane pogo mchele e dho Kaluo kuchocho to jaker ni e piny Amerka manyo development koni gi koni. Gimomiyo ne opogo mchele en oparo ni odeal gi political issue ni joluo ok nie sirikandni wadwa ni mondo giyie ni sirikal ni ber. Koro kama giwinjo ni kech ni oula omol ka to itero mchele ipogogi mondo gimor ni sirikal tiyo negi. Ne they were not serving purposes mano omiyo yiergi e offices. Kendo omiyo ka ne koro igolo ji nyaka nodhi adhiya. It is the same thing madhi timore ne joma oyier sani ka ok gichiko itgi maber. Kendo mana kaka koni governance issue I'm not convinced no deal godo. Political issue to deal go kabisa. Emo mako. Deal go kabisa. Brian Olang, telo makare kata loso lwasi mar siasa, jotelo gidonjo kendo gichako tich. Orientation owinjo kendo induction otimnegi to paro ni oyiera mondo mi a represent jowa. An jatend migawo mar omenda. Wan koro budget wadhi mana somo Homa Bay. Ma bende ok en adier. Chal mar wacho ni omenda nindo, pesa nindo kanye? Homa Bay. Jo Homa Bay omor ndi. To koro kochopo sama koro telo ni chako kendo gintiere kar ka, ting' maduong' ma gintiere godo mondo mi kik gidog gi gino ma iwinjo ka George Mbuta wacho ni en gino mane ohinyo sirkal mane tend migepe machon mane jatend piny Kenya William Ruto owuoyo. Mondo mi kik gidog kama chal kamacha. Gitime tich e yo machal nade mondo mi gine ni interest mag jo Kenya duto oloki kata kodoko ni jo Ugunja to osechako wacho ni ero okelnwa transformer koro e gwengewa kama wantiere. An bing'eni kawacho adieri, ok ane aonge gi geno gi joma Ruto kelo sani gi te. Nikech magi josiasa. To bing'eni josiasa parogi en mana achiel. Koro sani ang'e ni giparo ka wanya kwalo kaka 2027 wanya yudo gimoro. Sani ang'e most of them gidhi chung' governor. Mano ema gima gineno sani. Kata gineno vacuum ni baba dhi gineni baba dhi Addis Ababa koro anyalo loso pesa nade mondo koro wadong' e space ma baba dhi we kani. Koro aonge gi geno at all. Joma Ruto gineni oketo omiyo tich sani. Nikech ineno gima Ruto timo, Ruto dhi kaka owadwa ne wacho ni Ruto o solve a governance problem politically. Instead of kelo joma nya konye tich, joma nya konye tich odhi omo josiasa. Koro odhi o solve this problem politically. Koro ok aonge gi geno at all gi joma okelo sani gi. Nikech ineno Gen Z nodhi e ng'anyo nikech mokwongo gionge tije. Wach equitable share of revenue, ineno, corruption, magi gik mapok serikal ni pok oloso, ineno. Nikech for us to change this conversation, magi gik ma Ruto nyaka bed piny one gi jogene moyiero sani gi. Gine ka ginya konyowa deal gi issues gi, ineno. Nikech sani kiwacho sani onge yudhe, wach ni kata wach ni joma ya Murang'a, Coast, Kisumu, Migori, ji onge tich. Jogo bed piny e yo machal nade, Brian, nikech ka giloso e weche mag dialogue cha notore, ojende ma Gen Z nok obiro e twak machalo kamano, kendo okoni wamiyo thuolo mar loso to nok obiro. Sani kida loso e weche mag Gen Z to jomage mantiere kar kae, sirkal mano wuoyo mokalo mag jotend migepe, jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok nobedo ka dhiro weche mag wifi e kor gwenge kendo digital hubs kuonde mopogore opogore nyaka e ward level mondo mi olos tije e yor mbui. Ma bende en gimoro machak cabinet onego obed piny kendo gi jatend piny Kenya ka gilose thuolo mag loso tije koso time e yo mopogore nade? An gima paro, nikech kiparo sirkal mokalo mar Uhuru Kenyatta, ne nitie gima iluongo ni kazi kwa vijana, ne nitie Linda Mama, ne nitie, you know, ka economy tiyo maber, ka space nitie, in fact, ok gima wadwaro ni the economy should be working. That way, kawach ni kata an ka okil kamaloka, ang'e ni kibiro ire nyachula, lakini sani ji te struggle, onge pesa. Ng'ato bobiro iri to ng'isi ni an kata gi 1000 kata onge gi gimoro abo chuli next week. Koro gima wadwaro ni wadwaro economy matiyo. Ka economy thrive, then the rest inya yudo kata kibarua moro matin minya timo. Lakini ka gik moko nitie sani, jogi kwelo, pes tich onge, mano momiyo wan gi shida kodgi. Kamano ema bedo chal mar wach nyakora Ramogi Jwang'. Kotenore kod jotend migepegi, odiochieng' manyoro Aden Duale kaachiel koda ka Soipan Tuya ne ogwenyo kata ne okawo telo kawuok e migepegi ma opogore opogore. Mano kama ne gichiwo e singo magi ma opogore bende nyakora Ramogi Jwang', mano kama oting'o tich kaachiel koda ka twak ma bende nwaneno ka jotend migepe mopogore opogore ne nitiere. Sigana olosnwa kae kod Lydia Okeyo, kendo koro sani wadhi yudo thuolo mar mondo mi wawinje kaeto bang'e wanone bende ka wadhi nyime kod chenro. Will well and truly serve. Ndalo machuok bang' chamo muma, jatend migawo mar omenda John Mbadi nodonjo e apisi ayanga. Mbadi owene apisi gi Profesa Njuguna Ndung'u ma bende olero okenge ma osegoyo kuom higni 2 e migawono. Thank you very much indeed. Mbadi owacho ni odhi keto okenge makare mag neno ne omenda mag oganda jokenya otiyo makare kendo neno ni mwandu ma ing'iewo e sirikal oket chenro magi e yo maler kaka yor kedo kod mibadhi e sectors manie piny owacho. The issue of procurement and supply chain management. This is an area that we don't have option. We don't have an option now that resources have become scarce. We must prudently and efficiently use public resources. Olero ni ok bi chuno oganda jokenya gi paro mar chik mar omenda ma oganda ok oyiego, ka bende osingo rieyo chenro mag duol machoko osuru e pacho ka KRA. We should have had a Finance Act 2024, which we are all aware was defeated. Now that has come with challenges, but above all, even the Finance Act of 2023 is facing turbulence, and we don't know whether it will land or it will crash. But that we leave for the judiciary to deal with. If we cannot integrate our payroll system from the state departments to IFMIS, which is our parent accounting system, and all the way to KRA, then we don't know what we are doing. So anyone who is standing on the way of that reform, please give way. Komachielo jatend migawo mar alwora Aden Duale bende ne okawo apisi ka oya kuom jatend migawono machon Soipan Tuya kama osingo dhi mbele gi chenro mar pidho yiende kendo neno ni alwora obedo makare kogolo siem ne taka ma ipuka oyaye kaunti ma Nairobi machido aora ma Nairobi. Bende osingo rango yore mag rakruok gi lokruok chal kor lwasi kendo kedo gi jogo magedo e geng aore kaka yor geng'o masiche ma ikelo gi lokruok chal kor lwasi. Climate change will remain a major focus for me. Climate change is not merely an environmental issue, but it is the most serious challenge that humanity faces today. Its impacts are profound, it's far-reaching, and is deeply personal to all of us. Here in Kenya, we have experienced harsh realities of the climate change. You have seen the prolonged droughts of the past 2 years, followed by the very destructive floods, which brought very devastating losses of lives and livelihood. So our climate change are both severe and are very urgent. It's been a wonderful team to work with, and I am very confident. I have worked with my brother Aden Duale in various capacities, and I can assure the team in Environment, Climate Change and Forestry that as I exit this space, you are in extremely good hands. Duale nowilore gi Soipan Tuya makoro telo ne migawo mar lweny. Ya, nyikoro gi jwang'e no wilruok mantiere kar kanyo, jok ma chiwo apisi manyien kod joma moko bende mantiere kar ka. Dana kel George Mbuta e twak okinyi ma kawuono. Jatend migawo mar omenda iwinjo kanyo wacho nitie gigo mabecho mane nitiere e paro mar chik mar omenda ma bende ne owito oko kod jatend piny Kenya. Paro ni kama entiere ka gazet ma kawuono lieko ni nitiere moko kuom gigo mane owito oko e paro mar chik mar omenda ma bende nyalo yudo thuolo mar duogo e sani ka John Mbadi en jatend migawo mochung'ne wechegi mag omenda. Oketo sirkal kama chal nade? Jopiny ok nyal buok kendo ni ero ne waloko kare gigo mane wadagi ema chak uduoko. Erokamano. Mokwongo tik en mor mara nikech iyudo ka minister mane nitie kanyo miluongo ni minister Ndung'u. Samoro ne ok otim gima iluongo ni public participation kata awareness. To ang'e maber ni Mbadi being the chairman mar ODM and having served as a leader in the Republic of Kenya, he has what it takes to convince the Kenya and to give the Kenya the best and what will make the public move with him in the same spirit. Jogo mobiro king'iyo jogo momiwa gi ODM kaka Ali Hassan Joho, Honorable Wycliffe, the minister from Western Oparanya, the Honorable Aiko from Turkana, and the blessing of both the President and the former Prime Minister. I believe it is for the good cause and for the betterment of our nation. And that we need to give the ministers time and the government time to implement all this policy. Mm-hmm. We need to give them the required support. King'iyo wadwa kata kaka piny mantie kama nitie Kisumu. Kisumu County, kwang'iyo kaka opog lemo, ibo yudo ka Homa Bay County nitie gi finance. Homa Bay County nitie gi bunde. And then Siaya County nitie gi petroleum and energy. And then they also have the Attorney General. Wan kaka jo Kisumu County, samoro tich bedo matek nikech the permanent secretary mane omiwa miluongo ni Honorable Kombudo is out of touch with the people. And we are giving a lot of work to Honorable Raymond Omolo. Because Omolo has to be in Kisumu every now and then to meet the threshold mondo jo Kisumu be mondo feel ni gintie e sirikal. To kanyo bende George Mbuta, ka ng'adi mondo mi lerno mana kanyo matin. Onego bed ni nikech wang'e tich mano mar PS, ma e accounting officer ma mawuok e migepe ma opogore opogore kama gintiere. Ka o, o lose touch gi jopiny, tiende nang'o? Onego bed ni ochopo kuom jopiny kinde ka kinde. To mano bende ok ne ka gima i contradict gino mane iwacho mokwongo ni jatend migawo mokwongo ne temo chopo machiegni gi jopiny to ero no, lemo lemono noduogo baye. Kata kamano bende ni mano penjo mopogore ahinya gi penjo mapenji mokwongo. Penjo mwadwa ng'e kar ka, Mbadi ka koro nie telo, en e telo kaka jatend migawo. Wadhi neno ka paro mar chik mar omenda mane owit cha moko kuom gi dhi duogo e sirkal kata oparono. Jopiny ma ji onego bedgo machiegni ok dhi kwede to ok udhi yudo kwet machielo kendo kaka jogo manie sirkal. Erokamano. Gima wang'eyo maber, jo Kenya gin jok mariek. Kendo kikelo, kikelo paro maber mabro timo lokruok kendo mamiyo pinywa bedo gi dongruok to gibro kawo kendo gibro nyiewo pachino. Gimomiyo ineno ka samoro jopiny nogoyo Finance Bill 2024, 2025 nikech iyudo kaka sirikal ne nitiere pogruok. Iyudo ka samoro jalup ker ne wacho mopogore gi ker. Samoro iwinjo ka gavana mawuok Nyeri ma support jalup ker. Iyudo ka samoro minister mar transport Honorable Murkomen by then odhi Nyeri kodhi go Harambee Nyeri to kiwinjo ka samoro obedo attacked gi the crony mar the deputy president, it was not anchoring well for the country, and that is why the Kenyans say that they don't need that. But sober, Mbadi being a sober minister, kendo being in experience, obedo gi experience for more than, for close to 2 decades, he knows what the people want. And I believe that if he share with the people the ideas and the and public participation is done properly and the people own the process, then all will be well. Adwa paro ni wach moro achiel. Iyudo kaka samoro Kisumo kae, kata Siaya nyokuny pi manye wuok Gem to dhi feed jobondo. To jakoyo noywak mokoni pigno wadhi tuche. Nikech the locals were not feeling the ownership of the project. What the government need to create is awareness ni the jopiny nyaka own the process. Mbadi kaka wang'eyo maber ni Mbadi en ng'ama osebedo ka tiyo gi jopiny. To kowuoyo gi jopiny maber mo convince jopiny mwaneno ka mibadhi igoyo kendo ituro. Nyo waneno maber ka Devani mosebedo outside on the run for 15 years was charged in court because of Triton. And more people are going to face the charges, those who are corrupt. We must get the confidence of the Kenyan people. Aye. They must see that the work is being done. Of just talking in political rallies and all the rhetoric. Erokamano. And I think that wamiuru Mbadi time mondo wawinj aneno dhi tiyo nang'o. Erokamano ahinya. Kiwacho Wang'eyo maber ni kata ka cabinet minister mokadho cha kane puodho, the same body said, "Let us give the skunk to William Ruto." Koro wang'e ni Mbadi nitie gi material substance kuome. It is now high time mondo odhi o exercise kendo mondo practice what he's been preaching. Erokamano ahinya, John Mbuta. And I know Mbadi will do best in this government. Erokamano. Ang'e ni wadwa loro weche mag sirkand Manywanda ni to kapok aloro awinj paro mano mar Brian Olang kod Michael Ogola ka wan e studio kar ka. Winjo kanyo twak mokwongo mane wantie kanyo ka John Mbadi loso kendo ting' ma entiere godo kowuok kuom kowuok kuom Professor Njuguna Ndung'u. Michael, dipime e yo machal nade? Iwacho ni wamigi thuolo mar tiyo, thuolo mar tiyo, thuolo mar tiyo ni tiende nang'o? To sani kama entiere kar ka, paro mar chik mar omenda modhi tiyo godo malong'o en mane? Koso soyo e bugo moro mondo oteme ni idhi wuok kae yo machal nade mondo mi chier ane kama Kenya osechopo? E, kamichope no osoye e bugo moro no. Ochalo ng'ama osoye e bugo gadier. Nikech sani paro mar omenda ma nyaka oti godo en ma 2022-2023 ma ker Uhuru Kenyatta mane osedhi e yueyo ema no oketo e parliament. Ma 2023 onge, 2024 onge. Koro gimokwongo an kaka anene, budget mane ker William Ruto oketo e parliament higani ne en 3.9 trillion. Pesa ma Kenya choko mane gimiyowa report last en 2.4 trillion. Gin gi rem maromo gimoro 1.5 trillion ma pesa no nyaka gimany kuma giyude. Ker nokonwa odwa mana ni mondo okaw hola mar gimoro 500 billion kende. Manyiso ni mano miye wegi gimoro close to 1 trillion ma mondo Mbadi omany kuma dawuoke. Ok en gima yot. Mondo Mbadi many pesa ni, an kaka anene mokwongo, wan gi freji ma kama pi chwergo, kama pesa lal godo ne sirikal ma nyaka olor mokwongo. Mokwongo olal kama ichoke e KRA, nitiere pesa michoko to ok chop ne sirikal kanyo, kata yore choko mok mi pesa te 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 sirikal yudi, ma nyaka Mbadi lor freji go ma pesa go donj ne sirikal mokwongo. Mar ariyo nitiere miketho kosedonjo e lwet sirikal, ma mano be nyaka ogeng'. Koro kapok ondiko kata finance bill, mano Mbadi nyaka tim mokwongo. Kwa mano nyalo medo pesa e government. Naneno kowacho nyoro nodhi odhi make sure ni procurement processes and all those things odhi riegi maber ma Kenya save gimoro 400 billion. Tij Mbadi maduong' sani en konyo ker gi government mar Kenya yudo pesa manyalo run budget mane sirikal okalo cha. Kaka gin sani to budget no ok nyal bedo finance. Ichalo ng'ama chamo salary mar siling 50,000 to odi kende en siling 100,000 rent. Ok idhi dak. Koro ochalo ng'ama nie bugo kendo kaka owadwa Mbuta owacho, wang'eyo ni Mbadi nigi material nikech en accomplished finance person. Onyalo ng'eyo yore ma ginyalo konyo godo wach pesa ni. To nyaka okel akela finance bill moro manyalo konyo be medo pesa ma sirikal mede, mede yuto mare mondo gi finance budget. Kamano. Brian Olang, paro mar chik mar omenda. Wadhi neno machielo koso wadhi neno mane John Mbadi dhi bedo ka tiyo? Anya gima owadwa wacho nikech the option ma Mbadi ni godo sani is to revert back to the 2022-2023 Finance Act or Finance Bill nikech sani waonge gi ginene gi chik moro amora mwanya tiyo godo manyo pesa. Koro sani anya wacho ni wan e crisis ka, nikech court nowacho ni finance bill ma higa mokalo ne en unconstitutional ma sani be jo Gen Z otamore ni ok gidwar. So Mbadi has to look for a way monya manyo pesa mondo serikal oendelea ginene gi tijene. Lakini gimokwongo which Mbadi needs to deal with en kata serikal duto onego bed ni deal godo en wach corruption nikech pesa mang'eny malal e wach corruption kae. Iparo ka Uhuru nowacho ni I think we are losing almost 2 billion every day. Nowacho ni every day koso every week? Every day. Every day. 2 billion every day. Aparo ni kaka Ruto nodonjo ni probably it's 4 or 5 billion a day. Koro kwaloro tap ni, ageno ni wanya konyore koro ka jo Kenya. Mano ema nitiere en chenro mano mar dino rode gi nyakwar Ramogi Jwang' mana kama gintiere ka achiel kachiel. To gidhi bedo e yo machal nade? Mano kama wantiere kar kae. Mano ema wakawe thuolo nyakwar Ramogi Jwang'. Odong' dakika 4 to romo sa 2 mar okinyi ma kawuono. To bende koro kang' waloko tanga mondo mi warangane limbe mar jatend piny Kenya. Gin gik mage mane olero? Ber mage mane okelo ne jodak e kaunti ma Kisii kata alwora ma Gusii? Crispin Otieno oikonwa sigana ma kamae. Wanone kaeto bang'e ang' warangane kanyo ni ero lokruoge modwarogi gidhi chopo kare koso ooyo. E kaka ne weche chalo e kar chung' od bura ma Nyamira North, Jatend Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne otelo ne jodito mamoko mag sirikal e limbe e kaunti ma Kisii kod Nyamira. Ruto otiyo gi thuolono e sidho ayanga gedo mar skund sekondar mar Kiabonyoru ma en achiel kuom skunde 68 e siro dongruok maggi gi sirikal ma Kuwait. Hapa vile vile tumepangana na wizara ambayo ni ya housing, na hiyo housing tutahakikisha kwamba mpango yetu ya program ya housing vile vile inafaidi watu wa Nyamira County. Jatend piny bende osingo ni obiro gero mbalariany mar Nyamira e gwenge mag Kiabonyoru, mano e kar od burano mar Mugirango North, kaka yor tieko ywaruok e kind jotelo ma alworano. Kwa sababu mmepata university hapa kwenu. Sasa naomba ya kwamba tufanye kazi na viongozi wote. Najua kuna watu wamekuwa wakiniuliza umeenda Ufaransa kufanya nini? Wengine wananiambia umeenda Brussels kufanya nini? Sasa nimekuja hapa kuwajibu. Nilienda Brussels, nikaenda kule Paris, ile matokeo yake tuko hapa Kisii na shilingi bilioni 2 ya kuunganisha watu 31,000 wapya hapa Kisii kwa huduma ya stima, tukianza hapa tunaanza Mnyang'ini. Hata mimi nimekuja hapa kusema asanti kwa sababu mkipigia huyu rais kura mlinipigia mimi na hamkuwa mmeniona. Nataka niseme asanti. Jotelo mawuok e alwora mag Gusii omedo kwayo sirikal ojiw lwetgi kendo omed chwalo negi dongruok. Wakati wowote ule ile keki ya national Mheshimiwa Rais anapokata kwa meza, tunataka kwamba ikikatwa Kisii lazima ikatwe Nyamira. Siasa mamulo chal mar piny Kenya bende ne ok odong' chien. It is now time for us as leaders to unite, to work together for the people of Kenya. Na ndio sababu mimi nimesema hakuna haja tena ya mirengo, hakuna haja tena ya ubaguzi, hatuna biashara na ukabila. Ruto bende ne olimo Nyaribari Chache e yawo chenro mar keyo teko stima e bwo bad migawo mar REREC. Odiochieng' ma kiny, Ruto dhi limo gwenge buora ma Kisii ne chenro mar riwo koda ka gedo mar kar thieth mar kansa ma owinjore omuony silings bilion 3.4. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Aya, sigana okelo kanyo kod Crispin Otieno. Ang'e ni sa oseringo adong' mana gi dakika achiel kendo to onego bed ni wadhi e yweyo. To adwa winjo pach George Mbuta. Onego bed ni kawuono kaka jo UDA oriwre kod jatend piny Kenya ma bende jatend duond bura ka entiere alwora ma Kisii odiochieng' ma kawuono. Chenro mantiere kar kae. Depo ni en siasa ema osechako. Kose en ang'o mwaneno sani katimore. Jatend piny Kenya odok e wi sunroof mare kendo odok e wi nyamburko. Paronwa mana kinde machuok kane yiero mokalo pok ochopo kare. Amiyi thuolo mar dakika achiel kende mondo mi iler alera kanyo kaeto bang'e wakaw yweyo. Erokamano. Wang'eyo maber ni sani nyoro president ne launch gimiluongo ni last mile connectivity manotim Nyang'eni mantie e Kitutu Chache constituency madhi benefit more than 30,000 Kenyans in Kisii County. Nyo launch the dormitory e sikul mar nyiri manyawadhiye. Kopogre gi mano nochako the program mar 6.73 billion for electrical connectivity. Beside that one, nitiere ndara manyo launch and a lot of activity are happening in Kisii. It is giving back to the people and having gima wang'eyo ni sani wadok e gidhi e yiero. To kapok yiero ochopo to wabiro wacho ni tang'o manitimo ne jo Kisii. Mar ariyo ne ung'e maber ni nitie lokruok mar cabinet kama ne former minister was sent home to wan gi new minister manyien mar education ma by good luck Raitapeni was one of the running mate mar Machogu. Koro wuoth ma jatelo timo Kisii ni otime Kenya mangima, ok only Nyanza, Kisii ka. Kapok nobiro Kisii ne nitiere Murang'a, to ne nitie Embu and the migrator Mount Kenya. As I finish Kisii, wan gi plan mar timo kata Homa Bay, Siaya to gi Kisumu. Mabro biro 27th and 28th of this month. Gima timore en ni samoro mineno ka the last cabinet, Kenyans were not happy with them. A lot of projects ma sirikal notimo, there were no awareness manobedo created by them. Iyudo ka project ma worth more than 1 billion, 2 billion to 5 billion itimo gi e bwo mesa. Koro George Ma Mbuta, jopiny ok ong'e ni gigo timore. Mbuta, ka wakawo ka wachomo kama kawo e yueyo, gigi duto kama gintiere, jatend piny Kenya sani koro timo awareness koso timo tich ma jatend migawo machielo? Nikech kama ni gima nokotim kinde mokadho, en ang'o motimo sani yei? En ang'o motimo Nyanza sani sama wawuoyeni ka en Kisii, kaeto bang'e odhi Kisumu kod Siaya? En siasa mar ikruok ne yiero mokalo, to kinde en sani ko sani en sa mar tich. En sa mar tich. Ing'e maber ni sani en sa mar tich. Yiero pod bor. Wan gi yiero 2027 ma 3 years from now. To kaka wuon piny, en be nyaka oti, nyaka odhi e ground mong'e ni tije gi pesa ma jopiny ochoko moor back to jopiny mar timo project gi, are they meeting, are they doing the right work, are they performing the right purpose? What he's doing is launching project and monitoring the projects mantiere. Erokamano. Wadani make gi kanyo mondo mi kang' waduogo ang' wachake okang' machielo ka ng'atieko kod welo man e studio kar ka mondo warangane twak machielo mapod nitiere kar kanyo. Koro mogo jowang' chenro mar piny ka uywe masani, ka waduogo twak dhi nyime, kik idhi mabor. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views, and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids' activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Hey, Wagwan, what's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turned to the city, I broke up. Hot 96. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore Oh, mok, maber. mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo. Itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma dake in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa ariyo gi nus okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo nyaka romo gi jwang' e chenro mar Opiny an mor mara ni pod ikete kar ka med ndikonwa SMS line wa en 23600 kimiyowa paro ma opogore opogore. Ang'e ni an gi thuolo monego ami Michael Ogola kaachiel koda ka Brian Olang' kar kae to nitiere ote madonjo kata kapok atieko kar ka. Odhiambo Joseph Kombo wacho ni morning Cleo, amor ahinya e dala ma Nakuru kae Railways ka achopo e yo makare. Kagolo pacha e wach sirkal mar Manywanda ni ber nimar okelo maendeleo ne piny Kenya kendo sani piny ber kendo hakuna matata. Cleo, wasiruru sirkal koro. Paro biro mopogore opogore. Mathoth bende ang' aduoka mondo mi asom sani ema koro isire moloyo kinde mokalo. Michael, iwinjo kanyo limbe jatend piny Kenya, Kisii. Simbarati oloso, jatend piny oloso, jalupne oloso. Dipe ni en kisera mar ombulu ema chako koso machake en another series mara Thanksgiving. Machogu notimo Thanksgiving. Bende jotend migepe duto notimo Thanksgiving. Gite. Kama gintiere kendo ne gitimo Thanksgiving, Nyasaye nowinjogi kendo chak giwuok moko onge tich. Moko sama onge tich ni moko manyien odonjo. Wano rounds machak dhi chako sani. Iwinjo chenro ma Mboto ochiwo kanyo ni 27, 28 dweni gin Kisumu gi Siaya, gin e county ma Homa Bay, Kisumu, Siaya kata ka gintiere Nyanza, kama gintiere kar ka. En siasa koso ang'o mosechako timore kar ka? Tipange e yo machal nade? Nikech koro iwacho nitie kuonde mosesoyo e box, mosewuok Kadho wath Nam Chumbi, mano kama nokawe e Joho, owinjo kanyo ka obiro Nyanza ka, owinjo Nyanza ka nitiere thuondi ariyo mane oketo gi jatend migawo achiel e county ma Kisii. Ipange e yo machal nade mana mapiyo? En gima wanyalo kata predict kwabedo ka Mbuta nyalo confirm kata wang' no nyalo damore. Wang'eyo ni kowuok Nam Chumbi to donjo Central to obiro Nyanza to obiro dhi Western. En siasa kaka ne giloso cabinet gimoke amoka kabisa. Gima anyalo wacho en ni tend piny Kenya sani chalo joma ng'ato iye moro to muonyo Panadol. Nikech jopiny ywak kendo jopiny ywak kabisa ni telo rach. Uchako kuomwa pesa mang'eny, bech ngima ni malo, ok wayud services mag sirikal. To gima government winjo e itgi en ni jopiny complain ni ok ging'eyo or ok ging'eyo gima watimo e sirikal. Wadhi wakon gi gima watimo to wa campaign godo 2027. Koro kane gichopo Kisii, kane gin maga iluongo ni Central Kenya, ne en mana campaign kabisa kabisa. Ka gidonjo Kisii nyoro, gimoke amoka campaign kabisa kendo gik minyoke kwano ni gerogo gin agina campaign nikech kopo ni idhi keto kidhi tudo ut ji gi electricity, wan gi minister mar electricity, wan gi KERA, I mean jomotelo ne keyo stima, RERA and all of gi jogo te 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 nyaka PS gi joma gindiko te ginyalo timo gigo mondo ker dhi nodhi yawo odhi diyo switch mondo otayo liel e od ng'ato en siasa. Awinjo kiwacho ni they are giving back to the people. Osiepwa ma Mbuta wacho kamano. Government ok nyal give back to the people. Government must serve the people. Ok inyal give back jomose joma oketou e telo mondo utinegi. Koro kar mondo mi sirikal ti ne jopiny, sirikal neno mana ni gigo campaign. En aena campaign moko kabisa for 2027. En mana ni jakom or jatelo mar Azimio Raila Odinga ema onge campaign no mondo obed complete ni koro en campaign mar 2027. But as it is, en campaign. Yeah. En campaign nyakoro mogi jwang' awinjo ne pacha Brian Olang, limbe ma jatend piny Kenya nigo Nyamira ka nitiere kaunti ma Kisii. Pod wadhi neno ka siasa medo tedore dongruoge ma olonch. Wan ochako series machielo machal ka kinde mane odonje telo kendo magi e rounds mane nitie godo e gwenge mopogore. Gima mokwongo anyalo adwa penjo wadwa Mambuta. Bing'eni wacho ni serikal ni is giving back to the people. You know your servant cannot give you. What are they giving us? They are our servants. Ruto chalo mana ka watchman moro ma oketo State House kacha. So he can, what is he giving us? Nikech wachulo gini, wachulo ushuru. So what is he giving us? He should be working for us. Secondly, an gi shida achiel kende gi Ruto. Ruto should know, bing'eni ok onego bed ni launch gik moko te. Ni dhiang' onyuol e kor gweng' odhi launch mano, kia nang'o otimore odhi launch. Diel otimo kia nang'o mano odhi launch. He needs to know he's a president. Onego bed ni gik moko ma o launch kia ni Kisii, kia ni electricity, Murang'a, kia ni kanye, kuonde modhiye gi te. Magi gik monya ore PS, onya ore Mbuta gini odhiye, ok ochuno ni nyaka odhi kuonde gi te. Koro siasa ma gichako sani ni ema dhi kelo negi shida kata higa mabiro. Nikech ok giti ne jopiny. Gidok adoka e ginene e siasa. Koro giringo aringa e kor gweng'. Sani en Kisii, meri bo ni en Migori, kia ni Nyamira, to onge gima okonyowago. And kicheck, in fact, the amount of money even used logistically, golo president ka nyaka Nyamira kata Kisii, that money should be saved to do something else. Oger kata osiptal, oger skunde. That is my opinion on the issue. Ma austerity measures ma itemo ket gi nyabedo ni mana wuondruok. Koso Mago jatend piny wuondruok, wacho nade? Mago wuondruok. Mago wuondruok. Onge gima gikonyowago. Koro mogi jwang' iwinje kanyo achiel kachiel ni gin to gin sigendni mage mantiere kar kae. Wadani walok tanga kendo warang'ane sigana machielo mwadani mondo mi wayudane ka achiel kachiel ma bende wasebedo kae ka waluoni ma bende osebedo ka en thuon wach ahinya ka irango kar ka ni duond kata duolno mochung' ne rango mibadhi pacho kae EACC ogolo ng'ur ni koro dibed ni nitiere jogo ma loso kendo wuoyo e yo moro manya bedo ni chal ni gin joma mino buche to oyo magi ok tich magitimo. Magi wacho ni imposter detectives. Weche ma kamagi koro nyiedhore e sirkal. En ang'o ma gini nyisowa kaka jopiny? Jo EACC mabandia. Mano emiwacho ni magi e joma bandia mantiere kar ka. Ma paro ma bende ang' atemane penjo kae to Brian Olang' gi lony mari e weche mag chike ang' wawinj ane bang' Brian Eric Ngumbi wuoyo. Physically present themselves to their offices or premises, pretending to be carrying out investigations against them, and then they demand to be paid huge sums of money in exchange for a favorable outcome of the purported investigations. There are fraudsters who again issue fake EACC integrity clearance certificates at a fee, while that is a service that the Commission ordinarily provides at no cost. Some of them have even gone a step ahead to establish fake EACC offices, especially in Kakamega, Busia, and Bungoma counties. We have imposters who invade people's business premises, purporting to conduct inspections to check compliance. So let us embrace the culture of seeking to verify. Brian Olang', gigi timore e Kenya ka. Jo EACC mabandia, kanye kama osechope, to oketowa kama chal nade e lwenjego makedo kod mibadhi? Ing'eni mibadhi sani I think is the biggest market ma Kenya sani. Nikech king'iyo EACC, in fact kiwacho kata EACC mabandia ma wawuoye sani ni. Kata kidhi official ma EACC ma genuine, gin bende gin corruption. That is now what is fueling EACC mabandia sani madonje sani gineni, e tich sani gi. So the first thing ma onego bed ni itimo kata ka abiro iri tang'isi ni an Brian Olang' atiyo gi EACC, identification. Who is Brian Olang'? Ok, but the challenge mwan godo e Kenya ka mokwongo wakia rights wa. Wakia ni chike wacho ang'o. Abo biro iri ang'isi ni omera itimo gima kama kama kama. In ikia kata gima itimo no. Is it right or wrong? Gima itimo mokwongo en timo ang'o? Donjo e ofuko. Kata sani ka polis ochungi, ang'o mitimo mokwongo? Mkubwa pole. Taka gimitimo kata imbi kia. So the first thing onego bed ni wang'iyo ka jo Kenya, kata komaki, onge shida gi komaki. Ji te imako. Ambe kata nyamaki nyamaki kiny. Komaki the first thing ipenje ni ang'o matimo marach. To in ng'a? Iya kanye? Anya konyi ne wanya konyore nade? Koso inya gocho ne okil mondo okonyi loso wachno. So EACC maba bandia modonjo sani ni, I think it's a culture nikech corruption is a big issue now in Kenya. And it's a big selling, I think it's the biggest market now. Ji te ni corrupt. From William Ruto coming all the way down. En mana corruption ema ji timo. So the cure for this is for us, jomomakigi, can we ensure that they're arrested and convicted of these offenses? So as to reduce this issue of corruption. Nikech ineno kata Oparanya, EACC manye lakini sani osedonjo e sirikal. So are we really solving, are we serious about dealing with the issue of corruption? I don't think we are. Yes. George Mbuta, ada biro iri kapok aduogo ir Michael Ogola mondo mi miwa paro mabende intie godo kar ka. Nitie nyaka jo EACC ma bandia. Piny Kenya ochomo kama chal nade? Jomoko nyalo wacho ni waonge piny kendo ka kanyo ema nyalo bedo ni lwenje makedo kod mibadhi mane kona mabende koro osekawo. Magi detectives kata apisas ma wuondore ni gin jo EACC kar ooyo. Gima jok achudhe mobiro kawo omenda kod mwandu mag jogo mabende gidhi monjo kuondegi mag ohala. Erokamano. Maybe kapok awuoye e wach mar EACC ma bandia, to owadwa Brian nowacho gimoro. Ing'e ni under the government agenda and development, the government is just an enabler, market race of policy that will uplift the underprivileged. And you know very well, my brother Brian, that the Kenya Kwanza government has actually strengthened the judiciary. They have overhauled the National Police Service and affordable credit facility to business people. There's reduction of the farm input to enhance production. And we have the Hustler Fund that they have accumulated to 7.5 billion with a membership of 15.4 million. And you know very well that out of the Kenya Vision 2030 is long-term development blueprint for the country. Kadok e issue mar jo EACC ma bandia, EACC is an organization just as any other organization. Wasebedo kata during recruitment exercise mar the Kenya Defence Forces that we found that there are some people who masquerade as the military officers. They take money, they solicit money from the unsuspecting public. And this thing cut across in the education sector and all this. It is high time that Kenyan must now wake up and be alert and report such incidents to relevant authority. All these institutions are like market where there is every character. Joluo wacho ni chiro ka chiro nigi janeko ne. Koro kata chiro mar EACC ni nitiere wakoche kata ng'wech moko ma oikore mar mayo jopiny pesa. To tij sirikal en ni these people might be apprehended. There's no one who will counter-check the government, jo Kenya. Wayauru mana wang'wa to wang'iuru walosuru ma piny marwa. Onge piny moro mabiro yudo mopogore gi Kenya ma wantie go ni. It's either we built it or wakethe kendo wawegi. But the cry mar jopiny nyowinji. Mane strength marwa. kaka jo Kenya. And I repeat it again. The strength of the Kenyans is under Article 1 of the Constitution, that the Kenyans are supreme. Yes? And we can only delegate this authority to our elected leaders. To kok gitiyo kaka wadwaro to onge mana kaka uneno kotimore no. Kamano. So let us be patriots and love our country and do it for the better of our nation. Erokamano ahinya George Mbuta. En wach mantie kar ka bende achudhe gi bende ohero pinywa nikech ero gidonjo kendo koro gikelo buok ne weg ohala kata jok matimo chenro mopogore opogore ka gidonjo kod ohala ma kamagi, Michael. Achak kama wadwa Mbuta owego. Mbuta wacho wach ma important ni chiro ka chiro nigi joneko ne, joneko margi. EACC as any other body nyalo bedo gi joneko bila mano waneno kagi. Lakini hata ng'iye mopogore. Ang'o momiyo wan gi joma nyalo bedo e EACC manyalo dhi mawuondre ni wan jo EACC to gin jo EACC. EACC mokwongo ochung'ne kiloke gi dholuo en duol makedo gi mibadhi. Monego bed ni nolos duol ni mondo oked gi jogo matimo mibadhi e piny mar Kenya ka. To kawuono kiwuotho e Kenya ka, idhi fwenyo ni en e duol kende Kenya ka man gi mibadhi molo duol moro amora. Nikech gimoro amora monego bed ni gitimoni, ichulo to gimiyi clearance. Solution mar ma en kaka nene en end-to-end integration of services. For instance, kidwaro driving license mari, kata ng'ama iwuoyo godo onge. Ichulo achula pesa ni to driving license bedo generated, tiyude, ti-download, ti-print, tikete e mtoka. Certificates mag clearance te ma EACC miyo ji gin gik monego bed ni kichulo, onego bed ni systems tiyo. Ichulo to system generate ni certificate no ti igole oko. Kaka Mbadi nowacho, nobiro timo end-to-end integration of government services. Mondo gimoro amora matimore, ok onego bed ni iwuoyo gi ng'ato ni ichulo to omiyi that barua. Mano is on one side. The second side en ni kane waloso katiba mar 2010, aparo ni ne nitiere makosa mang'eny kabisa manotimore nikech ne wasea e thuolo mane ji ochandore kabisa gi one party dictatorship to gi telo mar KANU ma ji noluor manoket gimoro amora, medu migawo ni, medu body ni, medu duol ni mondo oked gi gini gi gini gi gini ma waketho nikech Kenya ka wan gi director of iluonge DCI, criminal investigation, en entiere kando, director of public prosecution en entiere kando, EACC entie kando. Gik ma gitimo to ing'e ni chalre. Onego bed ni giluwo mibadhi, gi investigate, gi prosecute. Gite moko ok onego bedi kaka EACC onge gima body no konyo Kenya kata matin nikech ng'ama gisemako motwe ni nokwalo be onge. Tiende ni en mibadhi maluoko jokuoge. And bodies machalo EACC ng'eny kabisa Kenya ka. Monego bed ni wang'i a good relook into this constitution. Bodies ma no longer serving our need miluongo ni moribund bodies wagol oko mondo wawe mana mago manyalo timo gigo ma jo Kenya dwaro. Nikech Brian wacho ni ka ng'ato biro iri ni en ja EACC kar ka en police to ogol ranyisi ni otiyo kanyo. To jogi ne nigo. Kisomo news maber, iyudo ka giloso margi giwuotho go. Identification Gin gi margi. identification kendo gitang'oni. Manyiso ni gima onego wakethi en interaction mar dhano gi dhano e delivery of services. Onego bed ni gigo bedo ta integrated. Gimoro amora midwaro ichulo achula what you need to pay tiyudo that certificate mondo ibed compliant. Yes. Erokamano. Brian, nitie gimoro mida medo e wiye kanyo kotenore kod weche mag EACC kotenore kod nonro ma bende nitie kar ka gidhi nyime. Kata kamano nyakora Ramogi Jwang', e thuolo ma wadayudo sani, wada winj ane wechegi iwacho ni mag timo nonro. Yangore ni piny Kenya nitiere kod duolno mang'weyo maling' ling' kata intelligence mamalo ahinya. Ketogi kama chal nade? Nyakora Ramogi Jwang' nyaka sani wadarango ne thuolo machielo. Ma en sigana manokelo paro mopogore opogore ahinya manotimore e kaunti ma Kisumu. Wanya mana winjo ma sigana mopogore mag jo EACC kata kamano nitiere ja GSU ma bende ne owito ngimane. Mano odiochieng'no manyoro. Ne en nek makoch nyakora Ramogi Jwang' kendo sani wanya winja winja wach kaka ne obila oloso kata tend obila ma kaunti ma Kisumu mana kaka ne giloso kanyo achiel kachiel maber waneno gi kanyo. Mano report manogo kacha e tesend obila no mano ma Kondele kendo kanyo kama ne twak ma kamano bende nitiere achiel kachiel. En jal manotho mana ka jahiga 25. Akawa ameaga. Polisi tukaenda kwa scene na tukapata pia rafiki yake mmoja ambaye walikuwa naye pia amedungwa, na huyo hakufa, hakukuwa hospitali, akawa admitted. Sasa hapa tunachukua hili kama mada pure mada, na sisi polisi tunasikia mbaya sana, kwa sababu mtu wetu mmoja ndiye amekufa na ni kijana mdogo wa miaka 25 ambapo alikuwa hajafanya kazi kwa serikali. Kendo an kaka koro owadgi mane mantiere machiegni kane jonyuolne osetho te to nakawe ma arite kaka nyathina. Koro iwacho ni kata ka en owadu to koro ng'ama irito chalo kaka nyathini. Koro momiyo an kaka an Olwal an gi lit kabisa ni nyathini inyalo neg ka gweno to inege to en polis. Koro wan kaka raia ibiro timwa nade? Emomiyo adwaro ni polisi omak wachni motegno mondo jogo manobedo husika obed brought to book. Penjo maduong' ahinya mopenjo kar kanyo, kaka raia gin kama chal nade? Ma ok en mokwongo mawinjo e gwenge ma Kaluo ni obila onegi. Waseneno e kaunti ma Siaya, koro wantie e kaunti ma Kisumu. Brian, oketowa kama chal nade? Winjruok mag jopiny kod obila. Obila ni aore ne nitiere leave mane kinde mane masira ne oyude kar dak ma Manyatta e kaunti ma Kisumu. Mokwongo bing'e ni kineno obila mang'eny minegogi, samoro iyudo gi moko odonje kuo, moko hinyo jopiny, emomiyo samoro inegogi. Nikech king'iyo the integration between police gi jopiny chal nade? How is the relationship? Ineno ga jopiny always think ni obila gin enemies gi. Onge integration. Minya wacho ni jopiny gi police winjore maber. Ok timre. Kata ineno e ng'anyo mokalo ni, kaka obila tiyo gi jopiny, kaka igo jopiny, I think ji almost 60 people nonegi gi police. Koro king'iyo gigi te, emomiyo iyudo ka samoro jopiny koromo kata gi police kumoro, ginego gi. Koro onge integration between jopiny gi obila. That is the biggest challenge mwan godo sani. Emomiyo kata kiromo kata gi police kumoro, kata imbe kiromo kata igoyo police, ok apar kinya konyo. Donge? Nikech kaka giketowa, kiromo kodgi either gidwaro asoya, kok gidwaro asoya imaki maonge reason moro amora. Koro police be onego bed ni ging'iyo kaka gideal gi jopiny mondo relationship no obed maber. Lakini ago mos ahinya ne familia no. Erokamano ahinya kuom ote mari. Michael Ogola, yangore ni obila ni mano mar GSU nochuo gi pala ma otho ka jal moro bende owuok kanyo gi hinyruok mano bang' tulo no mano muoch mano e kar dak ma Manyatta. En otieno ma piny noru godo nyoro kendo okelo lal ma ng'at achiel bende oyudo hinyruok mopogore opogore. Deal kata dak e kindwa kaka oganda to ahinya kuonde mantiere obila. E mokwongo amba ater mos mara ne kuyo mar moyudo family no. Ng'ama ja higa 24 ok onego bed ni tho e yo bila no. Tim mar njore ma iyudo ka nie gwengewa gin gik monego bed ni sirikal kedo go kabisa. Nikech kiyudo ka ok wanyal ng'eyo gima nokelo dhawo e kindgi, lakini kiyudo ka ng'ato ne nigi pala manyalo chuo godo ng'at sirikal manegi mochako ochuo ng'ama chielo, nyiso ni nitiere njore e area man, mane gino otimore no. Kendo en a wake up call ne security systems magwa. Nikech otergi machiegni gi gwenge mondo gi gitiek njore gi. E clubs magwa iyudo ka ji gore, ji chuore gi pala, onego bed ni mago gik marumo te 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 te. To there is also a small part ma Brian owacho ni police be jotelo mar jotend polise gi polise man Kenya ka be ok oketo lwasi maber e kind tudruok jopiny to gi jogo mag arita kwe. Jopiny neno ni gin wasigu. To gin bende samoro ok gine jopiny ka joma onego bed ni girito. Koro japiny paro ni polis kata ng'ama tiyo ne sirikal e yor arita en jasigu minyalo dhaw go adhawa sama idwaro. It's a bad thing. Ok onego bed ni gima timore piny. Koro aparo ni njore en gima rach kendo onego bed ni jo arita kwe deal kode maber kaluwore gi kes bila mowuok ne kijana matin no. Erokamano. Erokamano ahinya. E kaunti ma Kisumu, George Mbuta, intiere kanyo e kaunti ma Kisumu kendo in gi thuolo mathoth ahinya mag loso gi jodak e kaunti ma Kisumu. Gi chung' mari bende mar siasa. Ing'e kar dak ma Manyatta kaka ochal. Masira ma kama kanowuok odiochieng' manyoro, ang'e ni sigana po nono uyude ka untiere e kaunti ma Nyamira. Ni bedo kod paro machal nade temo maru kata bedo machiegni kod migawo no mochung' ne arita kata obila ka gima kama timore e alwora ma Kisumu. Obila mane nitiere leave mano mana GSU. Ochuo gi pala motho kendo jal machielo oyudo hinyruok maduong' ahinya. Paro mapiyo e wiye mano kapok waloko twak wadhi kamachielo. Erokamano mokwongo atimo mos mara makende ne owadwa manowito ngimane kanochuo pala Manyatta. This is our son. It's not just a police officer, he's our son and we know him physically and en ng'atno ma kanyo ondike police. I think in Kisumu we need to enhance security because challenges ma wantie godo Kisumu, the bigger part en Kisumu West and part of Kisumu East. Actually, we've already done some meeting with the local administration headed by the RC and the county commissioner and the county commandant. Nitiere changes moko mwadwaro and we need to put on, we add more police, especially a place like Dago. Wadwaro omed more officers kanyo. Ragumo ne waseyawo police station ma wantie gi enough officers. And then a part of Manyatta nitie kama iluongo ni Magadi. Magadi kanyo wadwa ni mondo wakete police station. Already we've identified a land and wadwa ni mondo police station obed kanyo. Kiweyo Manyatta kanyo nitie kama iluongo ni Jamilo. Kiwuok Nyamasaria police station kidhi gi ndara no nyaka Lando Uko. Yo ma koro ochomo Chiga to moro ochomo Kibos. Kanyo be we already identify a land and we want to put a police station. And more so, we need to have a talk with our youths, our people, and the police and the provincial administration. Gini nyalo mana timore kwabedo gi engagement with our people. Gima ang'eyo ni kuom ndalo mokadho go wasewito ngima polis madhi ne 8. Nitiere karibu 5 police officers mowito ngimagi Kisumu West. Nyaka inspector of police ne waiko Riat. Mano be nonegi. Koro the issue mar insecurity to en something ma we are tackling at the moment. Huh? And it has to be all inclusive. Let us talk it freely. And when you see that your neighbor is attacked or you see something that is unusual, I think we need to bring our heads together mondo wang'i ni wanyalo timo nang'o to make it a better society for all of us to prosper. Erokamano. Kisumu en marwa mok wabi wacho ni polis joma richo. We need them. And wadwaro ni mondo wabed gi puonj to gi twak kindwa to gi obila. Remember, security start with you. In ema nyaka ine something and then you bring it up. Tatimo mos mara makende ne owadwa manyowito ngima mare at 25 years. Kendo Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Lal mar ngima mare mondo enhance security in Manyatta and Kisumu East constituency to gi Kisumu West. Aparo ni mano e kama wachomo kendo kama wadhiye. Erokamano ahinya George Mbuta. Ang' aduogo iri kanyo e sigana machielo ma bende wadabiro godo kar kae. To nyaka Ramogi Jwang' wadaloko tanga. Ng'anyo ne obagi juma mokalo. Notice ni nane nane. Nane nane nyaka Ramogi Jwang' tok ng'anyo no nwaneno ka obila ne olimo kendo ne odhi obedo kogo tach e dala jatend duond burano mano mar Safina Party Jimmy Wanjigi. Kendo nitie gigo ma bende nochwal nyaka e doho, nitiere jorit mage manochwal kar kacha. Juma mokalo, ang' awinj paro mano mar Brian Olang, Michael Ogola kod George Mbuta kotenore kod wach mane Jimmy Wanjigi owacho. Dibed ni en siasa koso en ang'o mantiere kar ka? Wawinjre kaka noloso tich abich mokalo. I don't know what funding Gen Z is. Let me be very clear, and I want you to catch me very clearly. June 18th, when the first Mandamano began, there was a request for money to help those who had been jailed. I publicly donated money to help many come out of bond. Some came out on free bonds, others were bonded. I publicly, I even put it on my Twitter feed, X, that I have done so. Let me also add that let me tell you, if there was somewhere to fund them, I would fund them. If there was some channel, I can take the little money I have to make sure that they have water and that they have toothpaste so that they are, so they can handle this tear gas that is illegally thrown at them, I would do it. Are they doing anything illegal? No. They are exercising their democratic right. All right? So I would like to know which government agency is saying I am funding. And what is this funding? They are looking for scapegoats. They started with, I think, Russia. Then they went to Ford Foundation. Now it's Jimmy Wanjigi. Please. They are looking for scapegoats. They are the cause of this problem. William Ruto is collapsing the economy of this country. The problems are just not even begun yet. You see problems here you've never even imagined going forward. Right? He's a sinking ship, and he's looking for scapegoats. Ero, e kindego nitie jorit mage mane omaki kendo nochwal e doho. Pichni gi ang' wayud thuolo mar neno kar ka. En siasa kose en ang'o mabed ni timore kar kae? Ka sirkal nigi teko mar ng'weyo maling' ling' mantiere kar ka. En ang'o miyo ng'at achiel iwacho ni imanyo scapegoat jok madibed ni siro ng'anyo mopogore opogore kar kae. Pachi mapiyo Brian. Mokwongo an aparo ni magi siasa nikech ineno ka mokwongo William Ruto nochako ni kaka Jimmy ne wacho no, ochako ni mar Ford Foundation mar odonje kia ni nitie NGOs ma Kenya bende o mention kanyo ni temo destabilize government ne. Koro gima Ruto temo timo en mana scapegoat instead of deal gi issues ma affect sirikal ni, corruption, yudhe onge tich, magi ma gik ma ji wacho, go deal with these issues. Lakini Ruto, gima dhi Ruto timo is looking for scapegoats, moving from one person to another. Kata next time nyinyo ni Olang' ema fund jogi. Koro instead of Ruto, what Ruto should do, onego bed ni deal gi issues ma affect sirikande, ok manyo joma onya blame gi shida ma en kende mokelo. But kata king'iyo kadonje wach Jimmy Wanjigi ni matin, kata king'iyo ka police nodhi ire, in fact I think over 100 policemen dhi manyo ng'at achiel. Kwani en ng'a? Huh? Ang'o ma en godo maduong' ma nyaka ior police kendo loche mang'eny dhi manye? Nikech aparo ka ginene, wakili ne Willis Otieno ne wacho ni jogi nodhi kanyo plant evidence. Kata gik mane giwacho ni tear gas canisters mane oyud kono, mago nobedo planted to gin gi evidence CCTV. To baadaye ni ne gitimo search gotieno to gichak gimondo kono gokinyi, gichak gitimo search moro which is illegal. Nikech search kitimo, at least it should be the presence of a lawyer. To onego bed ni udhi e room ka room kutimo gimoro iluongo ni inventory. E room ne gikawo ma kama, e room ne gikawo gima chalo kama kama. Lakini ka gidhi bang'e kendo gidhi gitimo search maonge kata wakili kanyo, familia wacho ni nogogi to hinygi kendo. Mano koro ineno mana magi gik ma sirikal ni timo sani magi gin mana tugo. They're not trying to solve the issues. Koro Jimmy Wanjigi is just a political scapegoat. That is my opinion on that issue. Erokamano yes. Michael Ogola. Wach no, mokwongo, funding a crime en crime. Kopo ni ikawo pesa ni ti fund godo jomoko mondo otim crime, mano crime. To ng'anyo ok en crime, mano wang'eyo. Katiba mar Kenya oyie ne jo Kenya dhi e ng'anyo mamuol ka giwacho pachgi, gi present pachgi ne telo mantiere sani. Koro Jimmy Wanjigi wacho kanyo maber ni noketo nyaka e mbui mare pesa ne manotiyo godo kogolo godo jogo manomaki. Kendo ewacho ni miyo konyo joma ng'anyo timo ng'anyo e yo mamuol maber ok en crime. I agree, ok an lawyer, lakini aparo ni mano e gima ang'eyo ni is true. Mar ariyo, Jimmy Wanjigi osekonowa, osebedo mowacho ni kane iloso sirikal mar ker manodhi e yweyo Uhuru Kenyatta kod William Ruto, nolose e ode. Kendo osekonowa ni jogo nobedo piny e kom ode kanyo, kanyo manolose sirikal, kanyo manolose cabinet. Koro jogi jomong'eyo, gima duong' manyalo wacho ka en ni Jimmy Wanjigi gi William Ruto, ker ma kawuono kod ker mokalo Uhuru Kenyatta, magi jomong'eyo maber kabisa. Koro kinyalo wacho ni nitiere siasa matimore ka miwacho ni scapegoating, manyo ng'ama inyalo ket gimoro kuome. Onyalo bedo siasa, yes, nikech jogi jomong'ere maber, kendo ker masani ong'eyo capacity mar Jimmy Wanjigi. Samoro capacity no interfere gi siasa mare madhi mbele sani e piny, miyo ginyalo bedo kode gi wach. Mako ng'ato meko ok apar ka en crime. Ka sirikal nigi paro ni ng'ato nigi gimoro monego bed ni imake ne, tinyalo make amaka. Gima duong' en ni kidhi e court idhi yudo thuolo mar wacho gimomiyo iparo ni ok onego bed ni omaki, to court biro mana weyi thuolo nikech polise ok ema twe ji, court ema twe ji. Yes, mano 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 e kaka nene. To king'iyo be kaka ne gidonjo dala Wanjigi nyaka piny oru kimanye, aparo ni en ana drama nikech kidwa mako ng'ato kopo ni ok ung'e kama entiere, ok ung'e kama ng'ano nitie. Chik wacho maber ni court nyalo summon ng'ato. Polise nyalo dhi kwayo court mondo summon gi ng'ano nikech giparo ni gin gi case against that person. Ka court osummoni to nyaka idhi. Kendo ok apar ka Jimmy Wanjigi nigi court summon manotamore dhiye. Mano e kama makosa wuoke. Onge tiende mondo polise miya okamp e dala ng'ato ka gikia kama entie. Nikech clearly ne gimanye ma giwuok ni ok giyude. Manyiso ni gikia kama ng'ano nitie. You just imanye amanya court order to court summon ng'ano to the court, then you present your case. Kata nyaka incho wuogi, pok waneno ka court summon moro amora polise omanyo moluonge. Jok momak kanyo gin mana bodyguards mage Mana ariyo. bodyguards, yeah. Manyaka sani nyaka romo jwang' pichni mag bodyguards gi inyalo neno kar kanyo kane gintiere e doho. To Brian Olang' kapok adhi ir George Mbuta, ndalo 7 omigi mondo mi otim nonro. Bwasen nonro ma kamagi katimore gintiere Milimani Law Courts odiochieng' manyoro. Ndalo 7 en nonro mane manya bedo ni itimo e kindeno mane ok nyal weyo gi thuolo odiochieng' manyoro. Bing'eni police tinde constitution wacho ni after onego bed ni you're presented in court within 24 hours of your arrest. So to counter this, gima jogi timoga, gimaki ka onge evidence. To gidhi e court to giwacho niya ni waneno ng'ama chalo kama kama, miyauru kata 21 days mondo watiek none. Mondo waduog kendo wang'i ka wan gi evidence mondo wane kaka wanya dhi mbele gi case. So gini iluongo ga ni ma en ginene pre-charge detention, which in my opinion en unconstitutional nikech imako ng'ato nade kionge gi evidence. Koro itere e court nang'o? Yes. So kata process ni te mana frustrate jogi. And I can assure you within 7 days momegi no, they won't do anything. There will be no charge. Kamano. Erokamano. George Mbuta, wach mari kotenore kod Jimmy Wanjigi wacho ni ilawe gi sirkal. Mana paro mapiyo e wi weche gi duto kotenore kod siro ng'anyo, nonro ma itimo kaachiel koda ka meko ma sani omak bodyguards mage ma nyaka sani nitiere od ang'ech ka rito ndalo 7 ka nonro dhi nyime. Erokamano. Mokwongo wang'e maber ni kapok awacho wach Jimmy Wanjigi, the Ministry of Information formulating, administering, managing and developing the information broadcasting and communication policy. Wang'e maber ni jo Gen Z gi kapok nowuok oko to ne nitie mobilization mane dhi nyime online. And makosa mane samoro nya bedo ni sirikal ne otimo. Ok ine ka sirikal ne nitie Facebook, sirikal nitiere ginene internet, lakini kuond moko kaka X space, Twitter, to samoro ne presence mar sirikal ne onge. Mano emomiyo ineno ka Gen Z ne nyalo riwore mar rom matugi matimo romo margi e internet ka sirikal ok ong'eyo. To sama koro wawuoyo kodi ni mak mar Wanjigi The government ne nitie gi prior information and they were monitoring movement mage. Kowuok samoro inyalo neno ka nodhi opogo pi, opogo pesa, to ka nobedo spotted to nowuok ng'wech kodok. Ma gari noweyo e dhoot ma jogo noluwe nyaka e dhoode kanyo. Koro what is in the car, the content of what is there and the, what is in the home, it is very wrong for me to preempt because the investigation is ongoing. No. And I feel it's right ni mondo waweuru ne investigating officers mondo otim their work diligently mondo wawinjuru report maber mowuok. To gima ang'eyo gi Jimmy Wanjigi, I think I've known Jimmy Wanjigi for close to 10 years. And kaka owadwa Brian nowacho, Wanjigi has worked with President Ruto before. Wanjigi has worked with Raila Odinga before. Wanjigi has worked with Uhuru before. And whatever is happening, I think is just looking for his space. Nikech samoro jakom noringo donjo to donjo to weye oko. Koro all this thing is also fighting for his space. Aye. And as a Kenyan, I think he's right to do what he's doing. Ka nitiere crime mano commit, then the relevant authority will do their work and then they will be charged. To come the crime otimo, he'll be let go. Erokamano So George let us Wuoth. not preempt the talk as investigation is ongoing. Aya, wamigi thuolo mondo mi gitim nonro margi ka gintiere kar kanyo to nyaka sani en paro machal nade nyakwar Ramogi Jwang' ka koro wadwa ni watiek kar kae watieko kod sigana achiel madwa mana paro mapiyo e wiye monj ne jofwambo mae gima jata tije mar Media Council of Kenya mano David Omuoyo noloso ka entiere Naivasha mano chieng' Jumapil. Wawinj ane kaka nowuoyo kaeto bang'e wawinj ane monj ma osebedo kanyo ka itimo ne jofwambo e kindegi mag ng'anyo mopogore opogore. What we have currently during these Gen Z riots, we have 24 cases of harassment of journalists. We haven't seen any prosecution as yet. Investigations are either ongoing or evidence gathering and all that, but we have 24 cases. The police should be investigated and should be really brought to book in terms of accountability. Brian Olanga chako kodi. Kana kalo e nonro mari mane motelo ne chenro ma kawuono intiere kod oboke no motenore kod nono kata chwalo weche doho kotenore kod rocho ratiro mag jofwambo to mae timore kawuok e riwruoge mopogore opogore ma jofwambo bende nitiere. Monj ma kama mosene ka timore juma mokalo chieng' tich ang'wen ka obila gweyo jafwambo matimo tije moko bende idwa thal moko bende ibayo gi tear gas moko bende nogo gi lisasi e kaunti ma Nakuru gichal nade nyaka sani ratiro mantiere kar ka bende ratiro boyud ka ter gi doho. Ing'eni kata kichako gi higa mokalo ineno gima notimore kane jo Azimio ne dhi ng'anyo. You know, there was a lot of attack on the media. Koro king'iyo gini, I think it's en very deliberate nikech police do not understand the kind of work. Gini, wan gi police ma mentality gin aparo ni pod gin pre 80s or 90s. They do not know, sani gikia ni Article 34 mar Constitution miyo media freedom mar timo tijgi. It is very clear under Article 34 mar Constitution ni the media are free to do their work. Koro ka sani kata nitie ng'anyo tidhi kanyo titimo tiji. Police ok onego bed ni donjo kata interfere to hinyi kata goyi. Nikech mano tije mitimo. Gin onego bed their work is to maintain law and order. Your work is to report. Lakini koro ineno koro ka gidonjo attacking the media and it's something continuous ma every year ka nitie ng'anyo or any other thing which is happening ma sirikal ok dwa. And you see an attack on the media. Kata ka sani ka if there's a pro-government protest, nothing happens. Jo media ok bigo, kata jo ng'anyo go ok maki kata ok gogi. So kata king'iyo prosecution or investigation, you know the police themselves are the one who investigate and hand over the file to the DPP to prosecute. Koro, how can they again investigate themselves if they are the ones who are committing the crime? So this is something we need to rethink on how we're going to do it. Yes, nikech are we going to, such cases should be reported to IPOA, lakini IPOA mana luongo ni toothless bulldog. Onge gima ginya timo. Police excesses gi. Police, you have seen over 60 people have died. Onge ng'ama osedhi e court. Sani nitie over 24 cases mobedo reported ma jo jofwambo ma ogo gi police kata mohiny gi police. Nothing has happened. So as a country, we need to rethink how we are going to do these things. Kata IPOA, they need to at least show us their teeth. Bende nyalore kirango higa mokalo, kata higni mokalo gi IPOA? I don't see any hope. Mago jok manono. I think gidhi adhiya mana office every single day, cha end month giyudo mshahara, onge gima gikonyowago. Yes. Kapok abiro iro Michael Ogola, ang' itieknwa wach ma kama ka watieko chenro okinyi ma kawuono. Adwa yudo paro kawuok kuom George Mbuta. Monj ne jofwambo e kinde ng'anyo ka ng'anyo. Be nitie thuolo miparo ratiro jofwambo gidhi yudo e kinde ma magi jowa mwatiyo godo kata e Ramogi TV ka waseyudo achiel kuomwa ka mane e kinde ng'anyo nyamburko margi omonji, tear gas oba kama gintiere e kind mamoko mapod nitiere kar ka. Nitie ratiro ma ponono wabo neno e kinde mabiro? Erokamano. It is said that delayance does not mean denial. And I believe king'iyo kaka wuon piny ne wuoyo name the last 11. Last 11 no name late nikech Raila Odinga nowacho ni kapok jogi obedo named to nyaka bed ni justice nenre ni timore. Justice, ang'eyo ni justice delayed is like justice denied. That notwithstanding, kendo wang'eyo maber ni delayers does not mean denial. The Secretary of State of the United States of America held a lengthy meeting with His Excellency the President and the PS for Interior, Dr. Raymond Omolo. And I think the agenda or the content of their meeting was made public. And these are some of the issues that she raised with that team. So my word to the journalists and media fraternity, wang'e maber ni journalist e wang' jopiny. Kendo ema nenonwa weche matut matimore e piny mok wanyal neno samoro. Nyaka wa condemn act mar fighting the journalists by the police in the strongest term possible. And my word to the media fraternity is that delayance does not mean denial. Erokamano. Justice is coming, and it's very soon. Erokamano. Erokamano ne George Mbuta. Ang'e mane wach mogik ma wakawo kuomi ka watieko chenro okinyi ma kawuono ka an Michael Ogola. Wach mari kotenore kod maga monj ne jofwambo. Monj ne jofwambo en ketho ratiro mar jofwambo. But abiro kuongo ng'e ni to ang'o momiyo polis ma Kenya kata tend obila ma Kenya neno jofwambo kaka jasikgi e sama maandamano kata ji ng'anyo. Aparo ni kwang'iyo tarik 25 dwe mar auchiel mane ng'anyo otimore maduong' kabisa Kenya ka ma jomoko nodonjo nyaka e od bura ma Kenya, ni neno ka nitiere pichni mang'eny manowuok mane jopiny oneno ka obila bayo risasi ka dhano notho. Kendo investigations ma kata IPOA, EACC and everybody is doing obedo based gigole pichni mane jofwambo oketo ne jopiny mondo one kaka ne odiochieng' otimore. Polise mang'eny ma kawuono aparo ni nie hot soup. Nie hot soup nikech pichni mane jofwambo omiyo jokenya oneno. Koro aparo ni kochakore kanyo omiyo sirikal kata obila ma Kenya neno jofwambo kaka jasigu sama ng'anyo dhi mbele. Nikech iwacho ni jaote ok go wiye lero. Jofwambo ma Kenya ka notimo justice to the republic kuom tang'o ne jopiny gigo madhi mbele nyaka maricho mane sirikal otemo timo ne jopiny. Mago ka sirikal ka jofwambo omedo tang'o to police ok nyal dhi mbele gi timo gigo. For instance, shooting a crowd. Nitiere ng'ato mane picha moro nogol ma okawo bunde to goyo ei crowd ka ok ong'i kata kama ogoye bunde no. To jofwambo ema nomiyo nwaneno gigo. Koro polise ong'eyo ni jofwambo kobedo strong kendo ka ok oluor dhi e maandamano go to onge gima richo ma ginyalo timo ma ginyalo get away with. Nyaka baadaye nyaka gigi ne kendo investigation moro amora midhi tim biro bedo based e gik mane jofwambo ogolo. Miyo jofwambo bedo jowasikgi kendo mano e kama wach wuoke. Lakini aparo ni bedo ni ne gitimo gik mane gitimo koro e maandamano moluwore gi ne jofwambo kendo aneno ka jofwambo nowuok modhi mokelo ywak margi nani nyaka e maandamano no. Onego bed ni sirikal kawo gino serious nikech ki silence jakel report ki silence jofwambo ma Kenya tiende temo wacho ni nitie gik mida timo mok idwa ni mondo jopiny one. To ok apar kama ne sirikal ma Ker William Ruto dwa ni mondo obed godo. Kidwa bedo accountable to the republic gi jopiny manoyieri, nyaka jopiny ne gigo mitimo kendo gine gi ayanga. Mamiyo jofwambo nyaka gimi jofwambo thuolo margi mar tiyo tijgi. Erokamano ahinya Michael Ogola. Ada yudo ote ma odonjo kar ka koro ka watieko nitie ote ma joneno ma ooro kar ka agoni erokamano ahinya indikonwa e SMS ote machuok Facebook marwa bende ioronwa e ote erokamano ahinya kale otegi Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni oyawore Cleo anto aneno ni limbe limbe mar jatend piny en mar kweyo liet mar siasa kendo kwayo ng'uono ne jogo mane ok ogwelo e cabinet kowuok kawuok e dhogi. Machielo owacho ni jatend piny en jal mariek otemo nyaka kweyo liet mar siasa mondo koro ochal ochak fuyo e ndege e pinje maoko. Siasa ma 2027 bende osemana chako. Aluo twak kantiere Umoja Inako erokamano ahinya. Ote machielo mar Seth Otho wacho ni Ramogi TV Aluo News machiegni ahinya kendo amor. An ok asir lwedo sirkal ma Manywanda. Chandruok maduong' Kenya kae gin jopiny. Thuolo imiyowa pile ka pile mar goyo ne jotendwa kogno kendo yiero joma jotendwa mag siasa ma wadwaro. Chandruok maduong' en ni japiny winjo wach gi iye. Kendo elections pok obedo thuolo nikech jopiny bedo bribed gi josiasa eka giyiergi. Ker ne otiyo gi rieko mathoth e yiero sirkal ma Manywanda. E skul, nyathi ma jago koko emiketo ga bedo prefect. Owacho mbele ni finance bill mane ODM okwero gisechako wero kendo. It's going to be more messy than before. Ere kaka yiero jo ODM kaka jotend migepe dhi konyo create thuolo mag tije mane ojende dwaro. Ker has only solved political problems but not the people's problem. Erokamano ahinya. Dong' gi dakika achiel kende tatieko ka Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga Migori County wacho ni Oluoch en adieri aneno ni yo ma jo TZ notiyo godo mondo okel osiep e kind polis kod raia emonego jo Kenya oti godo. Adieri anyalo paro ni chon nyithi sikul ne oluoro japuonj ma ka japuonj obiro dalau to nyathi pondo. Owacho ni to mago norumo ma tinde nyithindo okawo jopuonj ka jonyuolgi. An agombo ni kaber to polis unite mondo owinj owinjo ong'i yo moro ma gibiro loso godo osiep e kindgi kod polis gi jopiny. Jogo gin mana nyithindwa, wuonewa kod minewa. Erokamano ahinya kuom ote mar Jean Lazaro Kanyamboko wacho ni jofwambo teko maru maduong' nitiere kuom raia ma usav. Ka sirkal ochako go jofwambo to jopiny biro protest to teach them a lesson. Erokamano. Otherwise jofwambo bende koro nyaka bed machiegni kod jopiny. Owacho ni jofwambo ma mirima mako kod jopiny owacho mago half baked. Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamaguje. Erokamano ahinya kuom Ramogi Jwang'. Ibedo koda ka saa 3 oseromo an ka kod welo 3. Erokamano ahinya Michael Ogola, janon siasa mane wan godo okinyi ma kawuono. Erokamano bende Brian Olang' kuom yudo thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono mano okil kamaloka ka e studio ma Kisumu. Ne wantie kanyo kod George Mbuta. Erokamano ahinya mano jasiasa bende mantiere korka UDA. Erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono. Kendo kwayo maber kuwuok kuchomo Kisii odiochieng'ni ma kawuono. Natayi chenro mar Rupiny twak mokwongo en saa 3 mokinyi. Nyinga Cleophas Oluoch aduogo kae kod chal mar fwambo e chenro mar Mbaka Oromo. Oriti masani. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Ushinde na View sasa. Bonyeza star 487 star 3 hash, weka 50 bob 2 upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa, weka 50 bob 2 na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Milioni 3. Na mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Yo, wanacheki moshi wanashtuka shtuka. Kobo Master Mwaki na show bado mzuka guda ndani ya Hot 96 sika toka saa 1 usiku. Master Light Lighter ukisikia na kohoa na roroa stress za mchana kwa redio usiku minatoa msikie fiti alafu mlale poa, tupatane baadaye. Hype Grade Joe Alai, Hype Grade Joe Alai. Hot 96. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshinda nitaclear madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabiki imenisort. Bonuses nazo ni nono nono kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa adek okinyi. Mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma dake in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa ariyo gi nus okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gima iluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. Nwa winjore ni Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Eh, party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore Oh, maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro moge jwang' pod antiere kodi kae e chenro mara mbaka oromo. Wachako sani gi chal mar fwambo. Wakoni gigo madhi loso weche manyien odiochieng'ni ma kono ka wageno ni wadhi neno weche mag siasa, dongruok kod moko bende motenore kod ngima mar dhano. Nyinga Cleophas Luoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango. Wadonjo e tielo ni mano mar mbaka oromo mogik ma chenro ma kawuono. Ka wantiere ka nyakwar Ramogi Jwang' wadhi medo koni ni gin gik mage mwamedo luwoni achiel kachiel mana ka wantiere kar ka e chenro ni. Wachako gima dhi timore e kaunti ma Kisii nyakwar Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono kama jatend piny Kenya igeno ni dhi bedo ka wuoyo kod jopiny kotenore kod dongruoge mopogore opogore kod ber ma bende osebedo kacha kochwalo negi. To ahinya en mana kar yawo od thieth mano madhi bedo ka chiwo kony ne jogo man gi tuo mar kansa kata chiwo thuolo ne timo pim ne kansa mopogore opogore e alwora ma Kisii kod mago mantiere e alwora mar Nam Lolwe. Ma bende wabedo kae ka waluwo ni bende okinyi ma kawuono ka wamedo mana rango gi kanyo jafwambo marwa Chris Crispin Otieno dhi bedo kar kanyo e kaunti ma Kisii mondo mi okelnwa ler kotenore kod sigana no bende mwamedo mana yudo ni kaachiel kachiel nyakwar Moge Jwang' wantiere gi moko bende mwaluwo ni wadhi ane kaunti ma Mombasa kama bende wayudo kar kanyo kod Moge Jwang' ma en bura ma jadolo Paul Mackenzie. Mano bura ma bende yang'ona kar kae kod George Aoko ni bura ma kamae dhi bedo ka dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Buch jadolo Paul Mackenzie gi achije wetene maromo 94 dhi dhi nyime odiochieng' ma kawuono e doho ma Mombasa kendo George Aoko medo luwe ang' wabed kode bende e weche manyien odiochieng'ni ma kawuono. Nitie sigana moro machal gi mamoko bende mane wayudo kae kawuok e kaunti mano ma Homa Bay ka Ali Abich kaachiel koda ka George Aoko bende George Juma ne leronwa kawuok e kaunti ma Migori ni riwruok mano makindo ratiro mar oganda miluongo kanyo ni East Africa Collaboration for Economic, Social and Cultural Rights mano IACO ma bende timo puonj ne jopiny e sub counties mayudore e kaunti ma Homa Bay kod alwora mare mano kaka ginyalo bedo gi ng'eyo mano e luwo kaka omenda kaka ok omenda mag osuru kata choko mag omenda mag osuru mag sirkal ma bende ichoko irgi itiyo godo e chenro mag dongruok e yo machal nade. Tiegruok ma kamano bende nyakwaro mag jwang' bedo ka itimo e counties mamoko ma bende wadhi bedo ka waluwo ni odiochieng'ni ma kawuono. Gin weche ma bende otenore kod chal mar wach ma bende wamedo luwo ni odiochieng' ma kawuono nyakwaro mag jwang' mana mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni hie hie gin weche mage madhi bedo kantiere kar kae. E chenro mar mbaka oromo podi nyakwaro mag jwang' kapod ang' warango weche mamoko ilerona kar ka ni komiti mar od bura mochung' ne wechego mag pur kod mago mag jamni bedo kod romo odiochieng' ma kawuono. Gima gidabedo ka girango en ni chal mag kodhi mag oduma kata bando iwacho ni chal nade. Iwacho ni en status mag maize seeds kata kothe ma kamagi. Jogo madhi bedo kacha ka loso mago oting'o Kenya Seed Company, nitiere Agricultural Development Corporation mano ADV, kaachiel koda ka the Seed Traders Association of Kenya, mago jogo ma bende uso kodhi mopogore opogore ne jopur. Mago bende chakore odiochieng' ma kawuono, en romo madhi bedo kachakre sani saa 3 mar okinyi ma kawuono mabedo wabedo kae ka waluwo nyakwara Ramogi Jwang'. Kamachielo bende romo mar komiti machielo, mano en romo no mar komiti mar od bura mochung' ne rango chal mar gope ma piny Kenya nitiere godo kata public debt and privatization, mano ka gidhi bedo kata ka girango achiel kachiel briefing margi ma gidhi bedo ka girango ni gin winjruok mage ma kambi ndeke mano mar Kenya Airways bende nitiere godo kod sirkal kata migawo mar omenda mondo ne ni adieri gope ma gintiere godo kata ma sirkal bende nitiere godo ka irango ni bende gin gi guarantee moro amora ma dhi dwaro mondo mago bende ochop e yo makare. Mago bende dhi bedo Bunge Tower are okinyi ma kawuono saa 4:30. Wamedo luwo nigi achiel kachiel e weche mamoko ma bende nitiere kar kae. Nitiere komiti ma ochung' ne wechego mago mag implementation, mago chenro mopogore opogore mag neno ni adieri gigi ochopo e yo makare. Mano dhi bedo ka chwalo bura madhi bedo kata e nyim od bura ma kotenore kod kaka inyalo chwal dongruoge mopogore opogore to ahinya e sekta no mano mar teko kotenore kod wechego mag sitima, keto jogo makeyo mwandu kata keyo sitima ne ji mopogore opogore, kembe mopogore opogore e pacho kae gidhi bedo kata ka gintie e yo machal nade. Jogo madhi bedo kachopo e nyima komiti no oting'o jatend migawo mochung' ne wechegi mag teko ma bende dhi bedo kar kacha kaachiel koda ka director maduong' mano ka Kenya Power kata managing director mago bende dhi bedo katimore okinyi makono are saa ang'wen mar okinyi nyakwar Ramogi Jwang' mano ka wadhi bedo kanyo ka waluwoni sigana gi kod mamoko ma bende wuok e counties wa wadhi bedo kodgi kar kae dakika osekalo 17 tok saa 3 akawo yueyona masani e chal mar fwambo kaduogo aduogo kae kod twak e chenro mara mbaka oromo kawuono warango siasa mar ting' lweta ka ji osekirore pap ni laro kombe mopogore opogore iting'o lweti imako badi isiemi e yo machal nade wadhi bedo kae ka wanono gi achiel kachiel welo nitiere kar ka janon siasa Meshack Odede kaachiel koda ka jagoro maduong' mano ma duond bura mano mar NLP National Liberal Party mano Omondi Ishmael Koyo ni kodwa ka kaachiel koda ka Linda Ogweno jasiasa janon siasa e kaunti ma Kisumu tude kod district moro ma Kisumu koro kik idhi mabor mane mbaka mwabiro ka to in bende janeno maromo wageno warito winjo kaachiel koda ka choko pachi e chenro mabiro mar mbaka oromo koro ichako ndikonwa sani nyaka giko ka imiyowa pachi achiel kachiel kwa winjo jolony mane studio natayi e chenro mar chal mar fwambo pod aduogo nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanyo kwar mokeo nyaka sango oriti masani. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Chunya pok obedo ga malit koro akia gima uwacho. To gima ang'eyo, odiochieng' ma kawuono ni an adwa turo chokeu matindo tindo. Nyithindo matindo yomga ahinya. To joma dongo bende timoga richo. To nitie gimoro achiel ma an ang'eyo. An ang'eyo ni nyithindo adekgi oherore ahinya. Koro ere kaka nyingo ochopo kanyo to akia ni en ang'o ma ng'ani manyo. Sarabjit sani an kodi kae, ang'ono ma pod in irango? Tuguk tugul ko kimi komie. Ak anendet ne koawech. Is Kalenjin your language of the heart? Ker konyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, ker kimnatetab chomyet o. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptang'ung neming'in asimakiker. Mamachin inye, mamache arusini, ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibu nikakokochi wering'ung koit. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza star 487 star 3 hash, weka 50 bob 2 upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa, weka 50 bob 2 na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Milioni 3. Na mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chie ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno, kik bayi. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore Oh, mok- maber. mok- mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko, to kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wach thum gir moro. Okay. Wach en gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bayi. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigewa duto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga Jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka oromo gi jwang' e chenro mar mbaka oromo. Kawuono watwak ka wadarango weche mag siasa. Kendo kanyo mondo abedo gi thuolo mano mar nonogi kendo warangi ane nyakwar Mojwang' ni nyaka sani to koro ochal nade. Kawuono akoni ka gima wadwa ka walose kendo wadwa rango kawuok kuom nyakwar Ramogi Ajwang' en ni siasa ni ka obed siasa mano mar ting' lweta iwacho ka ni en mar kisungu wacho ni en endorsement iwacho ni ng'ama nie apis sani ka ochung' to wacho ni Oluoch wa wuod Otieno e Kisor kaw thuolo mar bedo MCA ma Nyalenda B. To ng'ama owache en MCA ma Nyalenda B ma sani James Were. Bende odhi nyalore? To en gi pek mane e siasa? Mano ka dipo ni James Were ok dhi chung'. Mano kuom ranyisi. An ok adhi chung'. Kamachielo, iwach ni dabedo e lemo mar gavana, to gavana ma sani osetieko tich, to owacho kanyo ni ooyo. An atieko tich to daher ni ng'ama kama ema obi mondo mi okaw kara. Kara duond bura ni oyudo sir mopogore opogore. Ne waketo penjo ni e mbui ni bende isega winjo kata neno siasa mar ting' bada. Wachomo yiero mar 2027 to siasa no osechak goye sani. Moko kuom paro mane nitiere kar ka, Redon Ochieng' nokona kapok abiro e chenro ni ting' bada orumo before 2027. Machielo bende nowacho ni weche mag ting'o bat rumo mana gi telo masani. Moro miluongo ni Maka Joy Val Obewa wacho ni Cleo idhi goyi mbele ka. Wacho ni koro idonjo e tong wang' watir. En omiyo koda nomul weche mag ting'o bat nyakwar Ramogi Ajwang'. To historia mar ting'o bat Kenya ka nochako chon ahinya kirango ka Kenya ne pok oyudo loch mare kawuok e lwet jowagunda bang' ka noseyudo to weche gi duto gibiro e yo machal nade nyaka machiegni e telo mar Mwai Kibaki kod Uhuru Kenyatta gino osebedo ka timore e sirkal tielo mamalo kaachiel koda magi mag counties bende. En gima chal nade e kinde ma iwinjo ka ni ting' lweta mak bada ka nitiere kar ka bende okelo ga pogruok koso kata ng'ama oting' bade pod inyalo ga yombi. Mae twak ma wan go sani e mbaka oromo ka to wan gi josiasa ma bende wadwa loso godo okinyi ma kawuono ka. Ka wanone achiel kachiel wagane mbaka kaka joka ng'ato. Ni ka koro ok oting' badi e yiero mabiro tiende ni iserem koso koting' badi en ticket direct ni in koro iseyombo. Bed koda ka nyaka giko. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeu Nyakach Sango ka nitiere ka gi welo ma bende dhi tudre kodwa achiel kachiel. Studio ma Nairobi kod mano ma Kisumu ka wantiere kodgi ka itudri kodwa e mbui magwa duto te mag Ramogi TV e Facebook wantiere live Ramogi TV X wantiere Ramogi TV KE ka YouTube wantiere kacha Ramogi TV Kenya itudri koda bende e mbui maga duto te yuda kacha Cleophas Oluoch. Antie gi welo ka jagoro maduong' mar National Liberal Party mano Omondi Ishmael Koyo mabiro wan godo e studio okinyi ma kawuono ang' okonwa mathoth bende mana ka twak ang' dhi nyime. To mokwongo sani arwake ni machiegni kendo erokamano kuom yudo thuolo Ishmael Koyo mar biro e studio okinyi ma kawuono. Erokamano. Kamachielo bende antie kanyo kod Meshak Odede. Meshak Odede janon siasa, erokamano kuom yudo thuolo mar biro e studio okinyi ma kawuono. Erokamano. Kamachielo wan gi wendo mano Linda Ogweno. Linda Ogweno nie studio, studio ma Kisumu otudore kodwa e yor Zoom achiel kachiel ka entiere kodwa e studio ma Kisumu. Linda, Linda oseikore koso Linda podi? Kang' wanyalo yudo aya ikona ni Linda mare pod iloso wechewa mag tudruok kode achiel kachiel ka wayude wadhi yudo thuolo mar bedo kar ka. Meshak Odede, siasa mar ting' lweta mak bada e siasa gi gino chako kanye tinene ka gima ochomo kure ka koro wachomo yiero ma 2027? Erokamano Cleophas. Ok apar ni dhano onego bed ma ger ahinya gi siasa mag ting'o bat nikech siasa te iting'e bat. Onge siasa mok ting' e bat. En mana ni ere gima ting'o bat ofulo ne ng'ato. Ma e gima to me is very important. Fwenyo tiend gima ting'o bat en. Nikech sama amanyo kom, kang'eyo ni in gi influence kata nitie jogo mawinji maber, onego abi iri. The right thing en onego abi iri mondo akwayi kinyalo yie konya kata sira. To mano is already ting'o bada nikech sama jok mogeno kuomi moyie gi timbeni gi kiti owinjo ni in isira lwedo, gin bende yot mondo kwan atamalo mang'eny mar jogo obi osira lwedo courtesy of in. Koro mano is already ting'o bat. But ang'e ni nitie ting'o bat ma jowa samoro wacho. Ma bende an kama from where I sit onge pek mantie nikech at any given point in time sama ji timo siasa kaka koro wadhi e 2027 duond od bura moro amora ng'iyo jagono madichuo kata madhako man gi oteku mamalo manyalo konyogi kawo kom no. Ka en kom senator ma Migori, wati gi example Migori kuma ae. Ka en senator ma Migori, to party ka party manie election ng'iyo ni to ere candidate ei jok madwaro gi te, ere candidate manyalo konyowa yombo parties modong' kaluwore gi tudruok ne gi jopiny. To tudruok na gi jopiny no samoro en ji mar influential around Migori masira lwedo. Mano ema biro miyo party kawo otiko miya. To ka party osemiya, nikech ang'e kama jowa dhiega gi ting'o lwedo. Ka party osemiya, ere kaka dang' party leader na chak wuondre ni en neutral, kendo koro from there en neutral ma en onge ng'ama osiro, en ni ji te odhi adhiya. Ok timre. Party leader biro bedo neutral nyaka sama otiko mar party no omi ng'ato. Kosemi ng'ato to ng'ano e ng'ato emobiro gone debe nyaka chieng' ji dhi e kura. To jowa mang'eny paro ni ng'ato kaka Migosi Raila Amolo Odinga for example e Luo Nyanza onego bed ni kosemi Meshack Odede otiko mar ODM for example ei Migori ni to jakom oling' aling'a mondo ji ochwadre achwada ka gima en oonge gi party ne. Mano chalo gir Gen Z mar leaderless gi partyless. Ng'ama nigi party ma is a party leader nyaka support candidate moting'o otiko mar party ne. Mano e siasa mar ting'o lwedo ma jomoko ok dwar. To entiere. Entie kendo ok odhi rumo. Ishmael Koyo. Ochal nade? En gima nitiere osedonjo e kitwa, en timbewa ka wachomo yiero ting'o lwedo. Erokamano Cleophas. An kaka jagoro maduong' mar National Liberal Party, an achiel kuom jogoro mag duond buche mag siasa mani Kenya ka. To anyalo nyisi ni an aseromo gi rach kata ber ma bende rachne mang'eny wach mar ting'o bat. Penjo ma onego bed ni wapenjore ni to bat ni ng'ama ting'e? To iting'e nang'o? Ndalo ma buora mana kaka ichako yango ne jopiny. Ting'o bat ok ochakore nyoro. An kata kaka pok nabedo gi mijing'o mar donjo e siasa, kata kapok nabedo gi iluongo ni lek mar bedo jatelo, nayudo ka niting'o bat. To e ndalo gi duto te masebet ei siasa, ayudo ka ting'o bat ni endi rachne ng'eny maloyo berne. Omiyo kaka nipenjo ni to be odhi ka gima obro medo nyayore koso ndalo ne ochopo. To mana kaka buk maler bende ondiko ni gimoro amora man gi chakruok mare nigi giko mare. Cleophas adwa nyise ni wan gadieri. Kadi bed ni in jasiasa man oko kanyo kata mantiere gi aspiration ni idwa bedo gimoro kata jatelo higa mar 2027, to isebedo kitegemea gimiluongo ga ni ting' bada, siemna gi luth, ilewo wang'ni kech gino chopo kama koro ochopo e tamati mare. Kamano e kama entiere. E studio ma Kisumu akia ka waseyude achiel kachiel. Meshack, wantiere kar ka. Ting'o. Wach ni ng'ama oting'o badi, to ting'o badi nang'o? Kindegi waneno gi kar ka. Inyalo bedo ni gilaro kom mar MCA kata komno mano mar MP. Ng'ato nyalo wacho ni goyi siasa nikech ng'ama oting'o badi. Ka wantiere ka, kik warang kata mamalo, mano mar jatend Azimio kata jatend ODM Raila Odinga komako badi, mano opogore. Opogore gi moko gi e yo machal nade? Nikech piny ka inyalo bedo gi MP ma koro wacho ni ojok, en ok odwa bedo jaod bura kendo, odhi laro lemo mar seneta. To wach ni aya, an koro ka lemo ni aweyo, to awene ng'ama chalo kama, awene Meshack. To ok ating' lwet Ishmael, tularo gi Ishmael komachielo. I wish ni MP na winje mondo okaw mano oket e piny. Oket e tim mondo oluonga wach ni en koro weyo kom ni ne Meshack. Anyway, Cleophas, the truth en ni ting'o bat kata e yo e kinde ma piny ka, mana kaka atemo explain ni e kinde mokwongo, ni sama manyo kura, Amanyo kura mar ji te nyaka ng'ama wuok e komno nikech ebe en jago kura ma kanyo e kar od bura kata kar chung' od bura ma amanyono. Omiyo en bende onyalo wacho niya, jok mochung' gi te aneno ka ng'ama kama nyalo chopo agenda mar constituency ni maber mohingo jomodong'. Maybe kaluwore gi party ma entie, un samoro un kode e party achiel, samoro en ng'at ma osetiyo kodi maber ma kata king'iyo i ng'ama ne tiyo ni tineno ni ng'eny gik ma a achieve kaka member of parliament gi samoro owuok kuom Cleophas mane konya. So yot mondo mi odhi o achieve more nikech ang'e tekre, ang'e rieke kata ability mare. So ting'o bat ni an ok ane konego bed a big deal kata mana piny kanyo. To jopiny ema nigi yiero mogik. Jopiny ema ting'o badi mogik. In oyieni kisheria nikech kata constitution ok odagi. But japiny ema timo yiero mogik wacho niya wan ng'ane ema wadwaro. Koro kopo ni ating'o badi to ting'o na badi omiyo jopiny oyieri. Mano nyiso mana influence ma an godo kuom jopiny. To ka aonge gi influence kuom jopiny, to bende jopiny biro neno anena ka ting'o badi to pod gidhi adhiya kama ne gidwa dhiye. Ishmael, erokamano ahinya Meshak. Ka jopiny ema nigi yiero mogik ni, kendo jatelo ni kawo thuolo mano mar ting'o bad ng'ama chielo. Demokrasia ni tiende nang'o? Ka inya bedo ka isiemoni asiema ni wadhi adhiya e route ni, wadhi koni, kata kodok ni jatelo ni en wrong. Ere kaka idhi bedo gi thuolo mar kwero? Inyalo kwere ballot adier, Kenya ma wan go sani, japiny magoyo ombulu, ng'ama osesiemne ni koni ema wadhi, lokruok mar paro ni nyalo biro gi generation mane? Adwa ni mondo wabedh wach. Ting'o bat ni en ga kanye? Wang'eyo kaka kit chwech mar siasa mar Kenya obedo. Ting'o bat ni adieri mar wach ni odwa bedo monya ahinya e piny Luoland. To king'iyo kata counties mopogore opogore, iyudo ka wach mar ting' bada kata ni abedo endorsed, ng'ama endorse ga ji kata ng'ama ting'o ga bad ji en ga ng'a? Nyaka iyud ga ni en ogaye moro ma iwacho ni e dhoot mowuoke kata mana e kabinde no, en ema joge osemiye teko mar dhi wuoyo on their behalf kama ji dhi lare lemo madongo mag sirikal. Kiwacho wach mar demokrasia, demokrasia chako rumo the moment mosewach ni an koro ating'o bad Cleophas kata an koro ating'o bad Odede taweyo Omondi Koyo oko. Wach mar demokrasia kethore nikech wan kaka oganda mag joluo nitiere jagono mane wasemiyo teko marwa mane wadonate ni iluongo ni political power mondo wamiye ni en ema koro odhi owuonwa gi oganda moko ma oko sama ji manyo loch kata mar piny Kenya. Tiyudo ka ng'enyne gima kizungu dendo ni teko no osebedo abused nikech iyudo ni ka waseketo ogandawa kamoro achiel mondo wawach ni wawuothuru kanyakla to koro kanyakla mar oganda cha nitiere jogo mosetiyo kode e yo marach nikech iyudo ka bedo gima tek ka sama wasemiyi teko kaka Cleophas ni in ema koro iwuo on behalf of oganda Luo to sama isewacho ni in koro e komni idwaro mondo Cleophas ma mondo obed governor, iyudo ka japiny ma dwa ni mondo ogo kura mopogore gi pachi no koro en bende tame kaka oyiere nikech ok inyal wacho weche mopogore at the same time e weche mag siasa. Kisewacho ni wa endorse Cleophas kaka ogai marwa, nyiso ni gima ang' Cleophas oduogo wacho ni chande ni koro e kom mar MCA, kom mar MP gi kom mar gavana badwaro ni mondo umiya jogi. Koro jowagi be iyudo ka nodhi oloso gini endi mondo gi protect godo igi giwegi ni an ema ng'ane dwara, an ema asebedo endorsed. Omiyo king'iyo adieri mar wach, wach mar ting' bada ong'eny thurwa. To wach mar ting' bada ni en gi richo mang'eny kata en gi disadvantages mang'eny maloyo ber mosekelonwa. Omiyo wan de wagombo ni ndalo kaka aneno piny osechakore ni, an amor gi joma tindo ahinya kuom wuok mane giwuok godo oko ma giwacho ni gin bende sani endi gidwa timo gimiluongo ni gidwa bedo responsible. Gidwa ni mondo gibe gikaw loch mondo obed e lwetgi mondo giyud loch maber ma gidwaro mondo gine higa mar 2027. Kok itimo kamano, tibiro yudo ka we shall still end up gi yani the same leaders moko mane wasebedo kwa bedo go ka emi bedo godo year in after every election cycle, iyudo ka ok wabi yudo much of a significant improvement in terms of kaka wadwa ni mondo wan bende wabed governed. Cleophas, king'iyo kata counties magwa mag jirani, wachak kata Kisii. Kisii ng'e onge weche mang'eny mag ni osiem na ni ng'ane in ema mondo ikaw komni. To mano endo osemiyo iyudo kata ka kit telo ma gin godo e counties gi opogore sana gi mekwa. Omiyo ipenjo ni generation mane ma nyalo loko gini. Gini lokore gi generation mag ojende matiso mineno ka sani endi nobuogo nyaka ker mar piny Kenya movunjo nyaka baraza la mawaziri mage. Kamano. Erokamano ahinya Omondi Koyo. Wantiere kar ka Meshak. Yes. Gini ogo tach ahinya e gwengewa. Wach mar ting'o batni, ting' lweta kama gintiere kar ka. Ji matindo nyalo kadho obadho ni e yo machal nade. Nimar waneno kata gwenge ma masawa mar piny Kenya, waneno jood bura matindo moloyo gwengewa ma kaluo. Jaod bura nyalo bedo ni nigi policies makare kata paro makare mar loko kar chung' od bura mare. To en ng'ama tin. To ok oyud thuolo nikech oting' bat ng'at moro maduong' mantiere kar kacha kata ng'ama osebet e chama ma bende en dominant ahinya e gweng'. Wang'e thothgi e kaluowa to en duond bura mar ODM. Wan gi joma tindo magombo lemo ma kamagi. To kok oting' bade, oonge gi thuolo. En ang'o momiyo gini odonjo ahinya e chunywa kaka oganda ma weruok kode debed ni tek koso kinde ochopo mar weruok kode? Ok kamano Cleophas, an gi opinion mopogore. Ok apar ni ting'o bat ni ogo tach e gwengewa mohingo gwenge mamoko. Unless ni jogi ok wuoth e gwenge mamoko go mondo ong'e nikech mana kaka iwacho gwenge mawuok makaluo the dominant party kata duond bura man gi mbi mamalo en ODM. But kidhi kuonde ma duond bura machalo UDA be nie gi mbi mamalo kata ka piny lang'o. In gadieri ni dang' koyo nyisa ka nyithindo ariyo moyier gi duond bura mopogore gi UDA e piny lang'o onge nyiso ni gin bende gin mana gi kama wantie ni pogruok ma gin go kende manyalo yie go koyo en ni ng'enygi nitie joma tindo mang'eny mane gimiyo otiko mar chama mar UDA ka ging'eyo ni UDA nigi mbi mamalo e gwengego kendo gibiro e parliament koyiergi. Gimonego wawachi kaka e chama wa mar ODM en ni onego wachiwre agete kendwa to wawach niya gwenge mamoko kogik ma to koro en wach mar kelo joma tindo e chuny telo. Kogik e wach mar kelo joma tindo e chuny telo kata mar chama to onego wachak penjore ni wasetimo maber marom nade. Koro ochakore e chama wa mar gwenge chama ma nigi mbi mamalo e gwenge mag Luoland to ok apar ni gini exclusively ni en gir jo Luo Nyanza kende nikech kata idhi mana Mount Kenya bende ibiro yudo mana ka ji iting'o lwetgi kamano. Gima nyaka wawinjre ni wawuoyo ok wawuo e wach mar yiero national election, I mean general election, wawuoyo e chama nikech e chama ka emiting'e lwet ji to koseting' lweti e chama kata koyoni emwating' lwete e chama to kwadhi e debe to chako yudo ji 10 mochung' go mamoko ochung' independent moko ochung' gi chama mamoko to ka jopiny oyiere kanyo ok wach ni noting'e lwete lwete inyalo ting' e chama to chama mana kaka awacho chama kong'iyowa ji adek sani to ma kar chung' od bura ma Dagoretti gibro wacho niya ei ji adek gi ere ng'ama nigi mbi mamalo ei Dagoretti ka manyalo konyowa kawo kom ma Dagoretti ni against other parties to kanyo ema ginyalo ting'e lweti kaka chama jatend chama to wacho niya Cleophas nyalo konyowa kawo nigi advantages mang'eny ahead of Meshak gi Koyo en onyalo konyowa kawo kom mar kar od bura ma Dagoretti ni e yo mayot ma mano ok ane ka problem duond bura ka duond od bura ng'iyo ng'ama nyalo konyogi kawo komno mondo giyomb godo chama mamoko. Manya bedo ni gin right bende gin wrong nikech They are right nikech duond od bura ka duond od bura sani en general secretary kopo ni odwaro od bura maka ok obi miyo wang'e ni njoklo njoklo mina koko to okwanyo ng'ato nyaka obi ong'e niya Meshak ni nigi mbi marom nade e kar chung' od bura ma Dagoretti ni bende en gi advantage moko manyalo konyo chama wa kawo komni eka gimiya. Erokamano Meshak Odede. Nyakoromo gi Jwang', wan gi wendo machielo studio ma Kisumu. Wan kanyo kod Linda. Ogweno. Linda oyawore, watimo mos weche mag tudruok ne ochachowa kanyo kane wachako. Kata kamano arwaki ni machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Tielo mari mokwongo ka wantiere kar ka, waloso e weche mag ting'o lwedo, ting'o bat e kinde ma oganda laro kombe ma opogore opogore. Gi lony mari bende kaka jasiasa mosechung', inyalo konowa ni en yor kata pek mane ma ponono nitiere kodok korka ting'o bat e wechegi mag siasa. Linda. Erokamano Cleophas, erokamano kuom rwaka e studio kawuono. Akwongo akaw thuolo mondo amos joneno ma kawuono neno, to ago erokamano kuom rwaka mondo watwag e wachni. Ka ng'ano manochung' e siasa manokadho higa mar 2022, wach mar ting'o batni, akia ka Koyo kata Meshak nyalo nyisa ni wachni nochako gi kanye, nikech an kaka ng'ama nochung' dahere ng'e ni wachni nochako kanye, nikech naneno ka wachni nodwa goya boksi matin. Gimomiyo awacho kamano, iyudo ni in kaka jachung' iwuok, idhi wuoyo gi japiny, idhi manyo ombulu, idhi timo achiel ariyo moko ma jopiny seche moko okwayi ni mondo itimnegi. To koro kaduogo e party ka, to kendo iyudo ka mbaka kendo dwa pogore gi mbaka moro mane iyudo ir japiny. Koro akia ni mbaka ni noa kanye. Katemo ng'iyo wachni gi wang'a e wach mani ng'ato idwa yiera. Kapo ni an kaka Linda, po nono ni nadwa ting'o bad ng'ato, nyiso ni seche moko ng'ani en ng'at moro seche moko ma weth weth, ma po nono ni kating'o bade to dipoka ating'e e ongang' mamalo ma koro ji onene. En ng'at moro ma seche moko oyom yom to kating'o bade to koro ji nene, koro bedo mategno, koro yudo opportunity kawacho gi do ngere. But marwa mar siasa ni ok ang'e ni en ga sana sana e party wa kae, ok ang'e ni en ga kwano mane magore e tok dot mondo oting' badi. En ang'o ma seche moko ging'iyo, seche moko ok giwach adier. Lakini kadhi e katiba mar Kenya, Kenya en piny miwacho ni en piny mar demokrasia. Tiende ni ji te nigi equal rights kaka iwacho. Koro onego bed ni ing'iyo wachni ni ji te machung', gin jogo te monego bed ni nigi equal rights. To kendo kwang'iyo sheria ma ji tiyo godo seche ma ji yiero, sana sana kwang'iyo IEBC. Ineno ka IEBC iwacho ni onego bed ni wabedo gi yiero mabedo free, obedo fair, kendo obedo justifiable, to obedo free ne ji te. Koro katemo ng'iyo kaka e chike mwaluwo seche mwadhi e yiero maduong' mar IEBC. An kaka Linda, aneno ni ber bende seche kwang'iyo weche chama be, wanyalo bedo ni wang'iyo kendo kwatiyo gi wengego mondo kata e chama kae be, kata kwatimo yiero, obed ni watimo yiero mar ng'ano madhi ting'o bendera mar party ma koro dhi chung' ne party e kom no, onego bed ni yiero ni, jo kisungu wacho ni party preliminary, yiero ni be bedo free, fair and justifiable. Mondo koro kaka party wabedo ni wa reflect gino mwatimo piny kae, ochalo be gi gino ma piny osekadho kaka sheria monego bed ni tayo yiero mar Kenya mzima. Koro wan be gino mwatimo e odwa mar party kae ochalo kendo chal gi gino mitimo e the entire country e piny mar Kenya. Cleophas. Linda, ang'e Meshack Odere dhi yudo thuolo mar duoki ni nochako kinde machal nade mondo mi ng'e kaka 2022 nodhi kanichung'. E kinde ma ineno ka gigi duto timore, in kaka nyadendi kendo joma tindo kuonde ma gintiere konde mopogore opogore ma pacho kae, gintie gi thuolo mane mar chung' mondo gikadh ane obadho mano mar ting'o bat? Kapo ni in gi policies mabecho to ok oting' badi, iwacho ni ero ok in popular kaka osewach kar ka Dagoretti ka an ka Oyo Koyo kaachiel koda ka Meshak, ikawo Meshak tiwewa wan ji ariyo. Lit mabiro kaluwore gi rem kawo jal matin man gi paro maliw tikawo jal machielo nikech chama oneno ka gima mbi mare ni malo. Inyalo lose e yo machal nade e kind joma tindo? Wachni dang' awachni, wachni chando joma tindo sana. Kata an wachni osechanda, kendo dahere winjo ni en ang'o ma party dwa timo mondo olos wachni. Iyudo ni seche moko e party ka kidwa chung', kidwa wuoyo tinyisi ni bed piny, pod itin. Pod higni pod biro. Seche moko jomoko penji kumiae, kwaru en ng'a. Ng'eyo kumae to ok rach ahinya. Ni king'eye ni mondo koro oging'na, obed gino ma koro mona yudo mbi madwaro, tapani ok ber ahinya. Sani be kwang'iyo, kwang'iyo Kenya kaka nitie, iyudo ni jogo matindo gin jogo mang'eny. Omiyo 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 party onego bed ni ng'iyo ni jogo matindo weche gi dhi nang'o. Gidhi nang'o e, e party ka gidhi nang'o to e oko kanyo be gidhi nang'o. Iyudo ka e party kae mondo ng'ama rawere kata ng'ama tin ochung' mochopi mamiye otiko ok en lweny mayot. Nikech jogo matindo mokwongo gionge pesa to pesa dwarre e siasa. Ok gionge pesa mang'eny kaka jomoko ma manyalo bedo ni hikgi bedo ng'eny kata osebedo e, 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 e siasa higni mang'eny. Koro mokwongo wach mar pesa no gogi piny. Seche moko bineno ni ka in ng'ama tin to pok, pok ing'e ngima en ang'o. Inyisi ni bed piny mondo wanyisi, wan waseneno mang'eny e pinyni. But iyudo, ineno ni jogo ma, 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 matindo be gin gi gigo mahinyogi sani, ma onego bed ni giwacho wechegi, monego bed ni seche ma igoyo mbaka kata ing'ado bura, gin be gin e mesa ming'ade burano. Adwa donjo kata e, e maandamano manyocha otimre ni ma, mar finance bill manyocha oduok chien. King'iyo, ne gidwaro kadho seria moro mane gidhi medo osuru e, e pampers. To king'iyo pampers, pampers itiyo godo gi nyiri matindo ng'enygi. Mon ma, ma, ma hikgi osudo gi mbele, moko seche moko osetieko nyuol kata seche moko osewere gi wechego. Koro iyudo ka wachni ok thagi ahinya kaka othago weche matindo. Othago mine matindo mos kuom mano. Koro nyiso ni seche ming'ado bura kaka magi madhi, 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 madhi mako ngima mar mon, sana sana mon matindo, onego bed ni gin e mesano mondo giwacho ni aa, usuru midhi medo ni odhi hinyowa kama kama. Kidhi e sirikal e wach mar thieth, iyudo ni Linda Mama cha nyocha ochung'. Linda Mama no hinyo mon matindo kabisa, mohingo kaka ohinyo mon madongo. Koro onego bed ni jogo matindo gi rowere nitie kanyo ming'ade bura. Koro kaduogo e penjo mipenja, iyudo ka pek nie chama ka, nikech kidwa temo ting'o wiyi malo, tiduogo igoyi gi nyundo moro matin, inyisi ni a a a a a dog chien matin. Sachi pok ochopo. Chama ni isebedo higni adi? Eh, ise, eh, itemo ng'i higa mise, baba uen ng'a? To, to, to dala uen kanye? Magi gik ma itemo ng'i mondo koro gigi, gigi chungi, gigi duoki chien. Koro koro ibedo ni ok, ok iyud, ok iyud thuolo mondo ibed jatelo. To seche moko gweth mar telo Nyasaye ema miyo ji. Koro okaw gwethno okete wi. Koro iyudo ka gini duoko ji piny. Cleophas. Erokamano ahinya Linda. Mesha kod Erika thuolo mondo mi duok kata winj ane pach Ishmael Koyo kapok adhi e yueyo. Erokamano Cleophas. Namba achiel, wi wiwa ojawilga mang'eny kaka jopiny sama wawacho wach mar free fair nominations. Wiwa wil ni nitie ofis moro mar Registrar of Political Parties ma en emo register duond buche ma piem e yiero ma Kenya ka. To among the documents mitero kanyo kaka duond od bura en nyaka constitution maru mar duond od bura mofulo nonro matut mar gik ma oyienu timo kaka uamua kaka jood joburano joduond od burano ni ubro timo nominations magu. So sama ei kalatese ka kata andika mutero ka uketo kata duond od bura I mean od political party oketo ni oyienwa kama nomination otamore welo mar jopiny direct oyienwa kawo ng'at achiel kaka party leadership mar party to wami bendera mar our party mondo odhi ochung'go. Mano gimoyie e chike ma un emuketo kendu. Koro gima wanyalo nyiso joma tindo en ni gimonego watim maduong' ma Linda otuomo en ni joma tindo onego bed e mesa ma indike chike ka. Ma ka wating'o chike gi watero e political party, registrar of political party wadhi deposit kacha. To wate wang'eyo gima gigo ting'o. Nikech jomoko kuomwa shtuka dakika mogik sa yiero ni party okawo Cleophas direct nomination omiye odhi chungo. Koro jomoko paro ni mano is against the law ni nyaka ang' obed mana jopiny ema ang' wali koka en justice. And gik manondiki manobedo deposited ka political parties registrar ka ne uwacho ni party wani wan gi kidienje ang'wen mar kaka wanyalo yudo candidate e kombe mopogore opogore. Ma achiel kuomgi en ni ka weche tek to party organ Leadership mar party nyalo kawo Cleophas to miyo Otiko to dhigo. Jomoko paro ni mano koro en against the law. Ok en against the law. En na ni dwach jopiny to ne en gombo mar jopiny kata ji mang'eny mondo jopiny emotim ang'owa emowal Cleophas ni odhi ochung' ma bende ok en jopiny te mana jopiny moregister kaka jokanyono mag party no. Nikech kama koro wabede gi tabu mogik en ni parties wa seche moko onge gi capacity. Parties te, obed UDA, obed ODM, obed, onge gi capacity mar timo nomination across the nation, nikech nomination no kotime e ward ka ward ma political party dwa chunge ng'ato to time koa e kom mar MCA nyaka malo e kom mar president, ochalo another general election. Remember ni general election Kenya tiyo gi 40, 50 or more than that billion. Be nitie political party Kenya ka man gi 50 billion no manyalo timo go nomination e ward ka ward all the way nyaka e kom mar president across the country? Onge. So mae momiyo chike mar political parties magiloso kendgi kaka jo duond od bura giketo clause moyienegi ni kama ok waremie kata warem ki resources, wanyalo wayiere ni wanyalo kwanyo ng'ato to wamiyo Otiko mondo odhi ochung'go. To Meshak, magi gin jokanyo mag duond bura. Jok mago ombulu e nomination mag chama gin jokanyo mantiere ka. Duond buche gi thothgi giting'o nyinge mag democratic, demokrasia moro ba iye kanyo. Mar gi koyo nitiere liberal. Nyiso ni pachi oyaw, gino oyaw ne ji te manyalo golo paro mopogore opogore. Ka jochama gi ma pod ywak iye ka ni demokrasia gi ema onge nikech winjo Linda ja ODM mana kaka ja ODM ywak ni pod nitiere mana kar ka. Iting'o lwedo iye ka ok migi thuolo. Wacho nitie nyundo moro matin. Akia ka iseromo kode. Ywak nitie, ma mano to ok wanyal tamore, ywak nitie. But ineno political parties gi onge the other side of the divide ma the grass is greener. En na green ka in koni. Kidhi e UDA tibiro mayudo ka ywak nitie. Sani jonge nyor week achiel kata ariyo machien donge ema nyo wanene tungni mar UDA, especially e kom mar jagoro ma maduong'. To en kamano nyaka piny. Koro gimonego joma tindo tim, especially mine matindo to gojende, en ni watem as much as we can mondo wabed e mesa ma decisions gi timore. To kodok korwa kaka party ODM, ok osemi joma tindo duol ma malong'o. Mano to gima nyaka wanyis jotendwa mag party ni ojende ywak ni pok omigi duol moromore gi namba gi e party, nikech onego bed ni ka wan ojende, demographics ma Kenya wacho ni ojende nigi namba maduong' manyalo chopo kwan atamalo 70 e Kenya kata Africa. Nyiso ni e political party wa ni bende ojende nie gi namba maduong' to onego omigi duol moromore gi namba gi. Kanyo pok wadhiye maber, kendo wageno ni sani leadership mar ODM makoro oliek machiegni ni sama nyo moko kuomgi owuok kadonjo e migepe mamalo mag sirikal dhi keto duond jomatindo mondo owinjre e yo makare. Wang'eyo ni wadhi bedo gi jakom manyien to gi migepe mamoko mane gilieke nyingego. Wageno, but ok osedhi maber, duond jomatindo pok obedo moromore gi namba gi ei party. Erokamano ahinya. En saa 4 mar okinyi okoromo gi Jwang' Ishmael Omondi Koyo. Omondi Koyo. Yes. Aya, wakaw yo masani. Kaduogo, aduogo ka mondo mi ang' wanon ane mathoth mantiere kar ka. Nyakoro Jwang' kawuono nitie kodi ote mayoro bende waduogo ka mondo wasomgi. Siasa mar ting' lweta ne orum, en kodwa, nobed kodwa nyaka chieng', nosik kodwa koso ne loke. To gi jok mage mane bed kodwa. Meshak Odedo wacho ni nosik kodwa. Adieri mar wachni kanyo, waduogo bang' wiyo masani. Atafanya kitu, usichoke ndugu yangu. Subiri, subiri na wewe, huyu Yesu atafanya kitu. Ametenda mengi kwangu, hebu subiri na wewe. Ukitaka kupata sikiza tune ya Atafanya Kitu ya Zablon Singers, tafadhali bonyeza star 860 star 2 486 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' en ting'o lwedo, ting'o bat. Iwacho ni samoro bende bat niting'o ka in gi gimoro. Bende onyalore koso otek e gwenge mopogore opogore. Akia ni siasa mar ting'o bat ni bende nitiere e kaunti ma Homa Bay. Wadhi ane kaunti ma Homa Bay ir Ali Abich. Ote tumedo oronwa ka mondo mi ukonwa paro mopogore opogore ma untiere godo ka achiel kachiel. To sani oda winjo ane kuom Ali Abich ka en e kaunti ma Homa Bay mondo mi okonwa ne ni to jopiny e kaunti ma Homa Bay giwacho nade kotenore kod weche gi duto mago mag ting'o bat. Mano kama giwacho kar ka ni wan warito arita mondo Raila odhi AU. Mano achiel kuom ote moor e Facebook ka. Giwacho warito mana Raila odhi AU. Kosedhi AU, ng'ama dhi ting'o bad jotelo gi onge. Warito arita ka ni wanegi ni gibiro timore e yo machal nade. Bazenga wuod Nyamwalo neno ka entiere Kisumu jua kali. Kata kamano Ali Abich nitie kodwa ka owuok e kaunti ma Homa Bay kendo ka wadhi nyime mondo mi olernwa ne ni to gin gik mage achiel kachiel. Ali Abich, siasa mar ting'o lwedo, ting' lweta e kaunti ma Homa Bay entiere koso en ga mana mbaka migoyo to kosego to rumo. Miwa ane chal mar wach e kaunti ma Homa Bay kawuono kitudri kod jopiny achiel kachiel. Fasal wachero kama wayudi makare kwa biro achiel kachiel ma Homa Bay kaendi kendo mor mara mar bedo twak kod moko kuom jodak ma Homa Bay kaendi kaluwore kod twak ma wadhigo nyime mbaka oromo Ramogi TV ma kawuono kwang'iyo siasa mar ting'o bat kendo en mor mara mondo mi akaw pach jopiny to gi Paro mane ma gin go kaluwore kod wach mar wating'o siasa mar ting'o bat ma waseneno ka osebedo kodhi nyime ok e kaunti ma Homa Bay ka kende to e gwenge mopogore opogore e piny Luo kaendi waseneno ka nitie kata josiasa moko ka nitie gi ka lemo ma gintie to ka giweyo lemo ma kamago to gin gi jogo eko ma gide giyier mondo mi kaw kombe ma gintie go eko kendo gisebedo ka gigone gi debe mondo mi kombe go eko gin ema gikaw kaluwore kod siasa mosebedo kadhi nyime. En mor mara ma chako twak okinyi ma kawuono kod moko kuom jodak ma Homa Bay ka to geto paro mane ma gin go kaluwore kod siasa mating'o bat ma wasebedo kwaneno ka dhi nyime e gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaachiel kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay kae waseneno ka siasa mating'o bat dhi nyime ka ineno ka nitie jogo eko mantie lemo mopogore to ka giwe lemo go eko gintie kod jogo eko ma gidwaro mondo okaw lemo ma gintie go eko. Bende ineno ka en siasa ma kelo dongruok kata siasa monego bed ni dhi nyime e counties mopogore e pacho kaendi. An an jadak ma Homa Bay iluonga ni Bernard Onyango, adak e Homa Bay ka. To kaluwore gi siasa mar ting'o bat, siasa mar ting'o bat ni ok ober nikech ng'ani kodhi noting' bade, ok odhi ng'eyo ni jopiny ema ogone kura, odhi tiyo ne joma noting'o bade. Koro ma makosa mwaseneno ka timore e weche mag siasa ma ok ober ahinya. Mano omiyo samoro ji resolve to dhi e weche mag independent candidate ema koro ji nene nyaka ter nikech ng'ama oting' bade no ok dhi tiyo negi. Kaluwore gi behaviors ma be kong'i koting' badgi to giti ne jopiny gadieri en ong'e ni ng'ama noting'o bade cha ema otiyone. Koro mano e gima chendo kabisa ma ok ober. Kata king'iyo yore ma timore kind siasa matimore sani, joma noting' badgi kuondegi nikech josiasa obed mbunge obed MCA onego gidil gi oversight. To oversight ni inwang'o ni onge ng'ama time e Homa Bay ka. Josiasa oling' thi to nitie gik moko matimore maricho richo to giling' aling'a. Koro ma nyisowa ni siasa mating'o bat ni ok ober. Ok wayie kode. Koro un kaka jopiny, sama ng'ato osebedo ka, kuom ranyisi ng'ato ne nitie kom mar MP, koro oweyo komno odhi e kom machielo, to obiro e kinde mag siasa wacho niya, ato ng'ane ema dwa ni mondo okaw kara mondo mi odhi gi nyime kaluwore kod twak, kaluwore kod kom manomakono. Kaka japiny, onego bed ni okenge mage munge uketo maneno ni jogo eko ma samoro ibiro kiting'o bargi ok oyudo thuolo mar siasa, kata be gin jogo eko man kod chia makare e weche mag telo ka oseting' bargi e lemo mopogore mag siasa? Waneno ka jomiting'o badgi gi chia gionge go to samoro nitie nikech ineno kata ka oting' bade to tich modhi tiyo maber onge. Tich modhi tiyo maber onge. To nikech osebiro osebedo kotimore aming'a kabisa to sani awinjo ka ji ng'ur mang'eny ni siasa mating'o batni ok ober. Koro dwaro mondo jopiny omi thuolo oyier ng'ama gidwaro madhi tiyo negi. Yeah. Erokamano ahinya. Ibiro chako gi nyingi tinyiswa ni inene nade kaluwore kod twak mwadhi go nyime mar siasa mating'o batni. En gima onego bed ni dhi nyime kata ok onego bed ni odhi nyime e pacho kaendi? Erokamano. Mokwongo nyinga Isaiah Ogola, an jadak ma Homa Bay ka. Kaluwore gi siasa mar ting'o bat, mokwongo kachako en adieri ni en gima osehinyowa kabisa nikech ka wang'iyo chien kacha ka wadwa chako election nitie gimoro miluongo ni nomination kata welo. Ka wayudo ni wadhi e welo ka watiyo gi pesa to pesa ni en mar jopiny mowinjore kony jopiny. Mano ka wadhi e wach mar nomination no wayudo ni kawnwa pesa oko. To ka wadhi koro ni wadhi e election maduong' tiwinjo ni ng'ane omi certificate. Koro ok ane tiende mondo wabed gi siasa mar ting'o bat nikech gini kethonwa resources. Second to that, ka wasago kura ne nikech wach siasa mar ting'o bat no inyisowa ni dhi wagone ng'ane kura dhi konyo ng'ane malo. To ng'ane nok osedhi malo kono mondo koro duog piny ka wan ok wanene. Koro wan to ok wang'e ni wan jopiny ka ng'ama konyowa piny ka. Koro siasa no ok en siasa mamorowa e kinde masani. Odong' mana higni matin to wadhi e yiero mar higa mar 2027. Be ineno ka kit siasa ma kamano onego bed ni dhi nyime piny Luo ka ahinya to ma ji osebedo ka ng'ur ni samoro nitie jotelo moko ma wuok oko to ting'o bad jowetegi mondo mi okaw lemo ma gintiere. To waseneno kata jotelo mag party mopogore opogore ka bende wuok oko mar siro jomoko ma gigombo ni mondo mi obed e kombe mopogore ma gilaro e pacho kaendi. Mano be en gima ni kare? Erokamano. Mana kaka wanene kata kaka an be anene 2027 kaka obiro ni aneno ni siasa ni dhi tho kendo dhi rumo. Kendo wadwaro ni wang'ni wago siasa ma jopiny ema oyie gi gima gitimo gi ng'ama gi willing ni gidwa gocho negi. Nikech ma gima oseduokowa ga chien kabisa. Koro coming 2027 wadhi yiero jok ma jopiny ema omiyowa. Wach mar ting'o bat kaka aneno dhi ni apano dhi bedo maonge. Koro mano e gima dang' awach ni wach mar siasa mar ting'o bat mar ka ng'ane ma ka ng'ane cha odhi bedo gima rumo. Ere kaka itude kod weche mag dongruok? Be ineno ka siasa mar ting'o bat ni thiro kata nyayo weche mag dongruok e gwenge mopogore e pacho ka? Adieri makende ka wasami ng'ato, koro oseting' ne ng'ato bade. obiro obiro bedo ka ogar kendo obiro bedo ka en gi teko kendo en gi mijing'o mar timo ne jopiny gimoro amora modwaro. To wan ka wang'iyo area mag Nyanza kuondi kata Homa Bay chwa ka, onge gima waseneno kaka dongruok moro malong'o nikech otimo kamano nikech nong'e ni odhi kacha freely, onge gimoro mane oswet ne koyude. Koro mano aneno ni siasa no apani ok odhi bedo siasa moro malong'o kendo onge dongruok ma waseyudo nikech ng'ato oseting' bade en oneno ni oromo odhi konyore gi ng'ato malo. Erokamano ahinya. Cleophas, we achak akawo pach japiny kaendi. Biro chako gi nyingi ting'iswa ni pachi en ang'o kaluwore kod twak madhigo nyime Ramogi TV, siasa mating'o bat. In neno nade kaka japiny? Erokamano, an an Tom Mboya, achiel kuom jodak ma Homa Bay. Antiere kod weche matin kabisa e wach ma koro dhi nyime sani moloyo te pinywa mar Kenya ka kata e ogandawa kaka oganda Luo ni gima timore ni sa asaya ma ji dwa chako dhi e yiero tiyudo ka nitiere jotelo moko ma kata moko matiyo mabiro kawacho ni ng'ane moromo rwako wuochena. Wawacho ni gigi ok owinjore nikech sama mago timore tiyudo ka miyo ng'ato kata ka ne gitiyo kucho to gidhi kawo pesa ma giikore godo ni koseting' bada tadhi dhi mondo mi ang'iew certificate kata tim gimoro ma ok ni kare nikech mano ok en dwachwa kaka jopiny. Wadwaro ni sani kaluwore gi gik ma waseneno, jopiny mondo owuog oko ma ka nitie yiero to japiny oyier ng'ate owuon moparo ni ng'ani ema owinjore ma nyalo dhi tiyone. Nikech waneno bende kaka joma tindo noloso piny ma kopo ni wadhi wuok kod wach moro mar ni ng'ane moromo to mano dhi miyo wadhi bedo gi chandruok mbele. Omiyo aneno ni yiero mwadhi dhi e 2027 kaka jotelo kata kaka jotendwa kata ji duto man kod gombo mar dhi chung' kendo dwaro kombe mopogore opogore nyaka ibi abiya mondo inyis japiny ni to en ang'o mi isetimo moriere mamiyo japiny nyalo yieri. Nikech sani ka idhi ni ng'ane mokeli to samoro joma tindo biro goyi piny. Waneno ka Gen Z dhi matek kabisa. Omiyo ka ok ibiro ni biro ibiro abira ni ng'ane mokeli tibiro bedo kod chandruok mbele. Omiyo akwayo ni jogo madwaro kombe mbele ti matek bi kod gima agenda ni maler misenyiso jopiny ni mae gima adwa ni mondo abi atim ius ne japiny agenda ni japiny koneno ni agenda mari ber japiny biro ka biro yieri. Omiyo kik irit ni in nyaka idhi mana ir ng'ane ni ng'ane mong'eyi ni ng'ane mong'e ema nyalo konyi e lweny midhiye basto bang'e kisekawo tiringo ilal ne jopiny miyo wathiro dongruok ma e pinywa kaendi. Omiyo akwayo jogewa kata jotendwa mag siasa ni nyaka gitem ni kik ng'ato bi ni an ng'ane moromo. Wayier ng'ato kaluwore kod tije, wayier ng'ato kaluwore kod romo mare, wayier ng'ato kaluwore kod sombe, wayier ng'ato kaluwore kod lony ma entie godo e pap mar dongruok. Mano e wach manyalo wacho ni nyaka koro wang'e matut kabisa. Kik ng'ato bed abeda ni en obedo kamoro akicha ni a we alos pesa adhi godo ir ng'ane mondo mi bang'e tayud otiko. Mano gima koro ok wagombi mondo wane ni mondo otimre kaka oganda joka nyanam. Mano e wachno. Erokamano Cleophas, kapok aduoki e studio mondo idhi nyime kod twak, we achak akawo pach jadak ka ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni ineno nade pachi en ang'o kaluwore kod siasa mating'o bat mawaseneno ka samoro osebedo ka dhi nyime e kor gwenge ma pacho kaendi. En ang'o minyalo wacho kaluwore kod twak madhigo nyime? Erokamano. An iluonga ni Oumo Tegno. An jadak ma Homa Bay. Siasa mar ting'o bat kian taneno ka orumo. Nikech sani wantie sirikal, onge gimoro ni ODM kia ang'o gini, gino orumo. Sani idhi yier jatelo kaluwore gi gima osetimo. Idhi yier jatelo kaluwore gi sombe. Idhi yier jatelo kaluwore gi tije. Ne jotelo matiyo sani, nwakwau ni tichu mo obede mang'eny e ground. Nikech ting'o bat dhi bedo maonge sani. E siasa mobiro mosomo ma 2027 kik wadhi bedo gi lokruok mang'eny sana gi wech mar Gen Zs. Joma tindo waneno ka dhi dok mang'eny. Joma tindo waneno ka dhi dok mang'eny. Dhi mang'eny e mbunge kata mana MCA kata governors ka. Wakwayo governors ma kaluo kata moro amora ma Kenya. Tiu matek mondo uchak udogi unwang' tich mayot mar dok. Nikech siasa mar ting'o bat onge. Ne jatendwa manoyier mar jakom mar ODM Ema neno kodhi bedo gi tich matek. Nikech nitie jotelo moko dhi tiyo matek to gidhi dwaro ni mondo omigi. Nikech kwaneno baba to dhi dhi malo, baba dhi dhi kocha. Ne jatelo mano yier jakom mar ODM. Kik ibed ket mibadhi e yiero e yiero jatelo moro amora. Mi ng'ato certificate kaluwore gi tichne to nwakwayo mondo mi obi omi ji time mar demokrasi mar yiero gimoro ni direct ticket obed maonge. Odhi ogo agoa kura maber mondo ong'e ni ng'ane nomination obed abeda ma fair mok direct ticket. Naduoko nu erokamano Joramogi. Erokamano Cleophas, aneno ka ji ng'eny ka we akaw ng'ato achiel mondo aduoki e studio idhi nyime kod twak kaluwore kod twak ma wan go Ramogi TV okinyi ma kawuono. Chak ane gi nyingi to igo pachi en ang'o kaluwore kod wach ma wan go kawuono e wach siasa mating'o bat. In ineno nade kaka japiny? Erokamano Ali Abich, an iluonga ni James Owino, ajadak ma Homa Bay ka. E wach mar ting'o bat, aneno ka mano nego demokrasia e thurwa ma wantie go kani. Ne wase fight mondo mi wayud demokrasi, mondo mi jopiny obed kod oteku mar yiero candidate ma gin ma gidwaro. To kaka kawuono nitiere thuolo ni ng'ato idwa ni oting' bade, nyiso ni ng'ano ok dhi serve wa kaka jopiny, nikech ne ok wayiere. Odhi serve master manoyiere, manotimo oting'o bade. Koro kuom mano, ma waneno ni en gima rach, kendo wan kaka jodak ma Homa Bay kata kaka jopiny, wa condemn wachno ni wachno ok en gima ber. Wadwaro ni kaber to gimoro miluongo ni demokrasi cha otim dhi mbele thurwa ka mondo omi jopiny obed kod oteku mar yiero jogo ma gin ema gidwaro mondo mi dongruok bende obi e piny ka nikech ka ok oyieri gi jopiny to nyiso ni dongruok be ok idhi timo nade ok idhi kelo. Akwayo ni leaders mekwa obed thuolo kendo mondo mi gimiwa thuolo mar yiero jogo ma wan mwadwaro. Ka ok kamano, erokamano Ali Abich. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Mano ne achiel kachiel kod twak gi moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay ka kiwinjo ka gigolo pachgi kaluwore kod twak ma wan go Ramogi TV okinyi ma kawuono kwang'iyo wach siasa mar ting'o bat. Kendo ka giwacho ka thothgi wacho ni en siasa ma thiro demokrasia kendo siasa mamiyo samoro dongruok ok bed makare. Ka abiro duoki achiel kachiel e studio mondo idhi nyime kod twak kod welo ma in go ka to wadhi nyime kod luwo weche manyien ma wan go mabiro kelo ne joneno mag Ramogi TV e seche mabiro mbele kanyo. Cleophas Oluoch. Agoni erokamano ahinya Ali Abich, ilero yo makare kendo jopiny ogolo duondgi. Ang'e ni ang' wawe idhi imany weche mamoko. To kwaduogo Homa Bay imanynwa nyidendi e kaunti ma Homa Bay kanyo gimiwa paro e weche mag chama kod mamoko mantie kar kanyo. Erokamano ahinya Ali Abich. Nyakwar Ramogi Jwang' weche thoth ahinya ka wantie kar ka kendo ka warango gi mana mwawinjo sani kendo ma wawinjo paro mopogore opogore mantiere kar ka. Nokawo yueyo ka nwadbiro mondo wakaw paro mabiro kawuok kuom Omondi Ishmael Koyo mondo mi okonwa ne mathoth kotenore koda mokwongo ywak mane Linda ochiwo kane nitiere studio ma Kisumu koda mwaneno bende kawuok kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay. En gima timore to jopiny wacho ni ok en gima kare, joma nie chama to wacho ni ma e yo mane miluwo. Erokamano Cleophas. Wach mar ting'o bat osethiro lek mar josiasa mang'eny e piny Luo Nyanza. An akwayo oganda Luo ni kama koro wachope niendi wasgoluru odok e itwa mondo wabe wanen kaka jopinje mamoko bende neno. E pinywa mar Luo Nyanza, an dagombo nakwau ni donjuru e National Liberal Party kama ok bi mayie. Iting'o badi nang'o? Badi iting'o nikech iyomyom. Uonge ting'o bat. Iting'o badi nang'o? Badi iting'o nikech jamibadhi. Sami aseting'o badi, aneni e tok hema, ami adiyo badi gimoro matin, kata ibiro iting'o bada, nyiso ni koro kiny kaseyudo kom, an koro onge tich matiyo, tija en ni mondo aduok pesa na manamiyi. Koyo, ma gima timre. Mano e gima timre. Ji nenore ga konwa ne process ni mondi kare mar ting'o bat ni. Itime ga e yo machal Ing'e nade? Political parties, an kaka jagoro maduong' anyisi ni I am the youngest secretary general in Kenya mar political parties. Gima timore e political parties ni nitie gima iluongo ni gima owadwa wacho miluongo ni nomination rules. Ng'eny oganda mathoth ok som ga katiba mar chama to be ok gisom ga gima iluongo ni nomination rules mag chama. Koro iyudo ni ng'ato odonjo e chama kowacho niya ni an jopiny dwari kata ing'e ni jochama be niga gi ukora moro inyise niya manya manya uru ombulu manya manya uru ombulu ji dhi dhi e yiero jopiny ema dhi amua. Kachopo dakika mogik kidwa ng'e ni gini en ohala kachopo dakika mogik tinyise niya wan kaka chama wasomo section 2 cap A subdivision 3 mawacho ni e chambwa kar ka onge yiero wadhi ting'o bad ng'ane. To ang'o momiyo ndalo gi kite sani wadhi e yiero mar 2027 Ibiro yudo ka jok man gi lek mag dhi chung' e kombe mopogore opogore osechako wuotho ei oganda. Gitiyo gi pesa gi, giromo gi oganda, they invest in it. To chama miyi assurance ni manya manya ombulu wadhi dhi e yiero ma is free and fair. To ging'eyo maber niya, ng'at madhi bedo gi bahasha mokuot maduong' e ng'ama idhi mi otiko. Omiyo an akwayo oganda Luo, ne jo Kenya osegore ni gima iluongo ni multi-party democracy. We ketho sani kato lek mari mar bedo jatelo dhi to lal nono nikech nidhi ikawo pachi miketo kamoro kogik dakika mogik tiyudo ka in ionge pesa ma kore lach ma samoro weg party dhi dwaro kato koro kiny ichako ywak nomayi. Ng'ama omayi onge, in ema ne ok igo kwano makare. Ka in gi geno ni jatelo man gi chia ma jopiny ogeno, ng'ama onego bed ni ting'o badi en jopiny. Many chama min godo gadieri ni idhi chopo e debe. Wan kaka National Liberal Party, an kaka jagoro maduong', ka ng'ato osenyiedhore ni owuok oko, odwaro kom mar Kisumu, obed kata MP kata Women Rep kata MCA, teko mar yieri nitiere jopiny. Chama onge kaka nyalo miyi oboke achiel kachiel ka jopiny moko oyieri. Cleophas, ineno ka ei jo Homa Bay ma Ali Abich odayo dhogi, jafwambo mar Ramogi mantiere Homa Bay. Kuom ji auchiel moda dhogi, 6 kuom 6, ma kizungu dendo ni ata 100 kuom 100, okwedo wach mar ting'o bat. Wach mar ting'o bat niendi ema osekelonwa chandruok mineno wantiere godo Luo Nyanza. Sani endi king'iyo e mbui, magi ok wechena, Auditor General, janon buge mar sirikal, noywak kawacho ni Homa Bay County Assembly MCAs notiyo gi 214, yani milion 214, ka gidhi godo Kisumo, gidhi go Mombasa go abal, moko dhi Kericho neno kaka chai ipidho, moko dhi Tanzania boda kar ka, akia ka gidhi manyo milion 214. Kichak ing'iyo the same audit report, Auditor General wacho niya, janon buge mag sirikal, ni Homa Bay County Assembly otiyo gi milion 7. Milion 7 oromo nyiewo machine, CT scan machine, mondo okony jothurwa. Milion 7 gitiyo godo ni mondo oger godo gate. Koro ipenjore niya, en gate mane ma jo Homa Bay County Assembly dwaro ma gitiyo negi milion 7 to jowa to tho e osiptal. Homa Bay County Assembly sama wawuoye ni okawo 348 million ni gigero godo gima iluongo ni modern office. Koro ipenjore niya, jok mane tiyo e Homa Bay County Assembly chon, gin ne gibet ga e liare, koso gin chieng' ne gogi ga oko, koso gin koth ne gogi ga oko. Ing'iyo ka priorities onge, nikech noting' bad ji, ng'at mane oseting' bade obet very comfortable niya, gidok ting'o bada kendo. Sama oting' bad jatelo moro amora, onge loch maber ma unyalo bedo godo e county assemblies. Omiyo kata nyaka sama wawuoye ni, ibiro yudo ka ji wacho niya, wan gavana watiyo, wan gavana watiyo. An an gi jatuo, Cleophas, Rachuonyo District Hospital. Rachuonyo District Hospital kata mana yath minyal chuo jatuo ka jatuo nigi rem onge, inyise ni dhi nyiewo yath Oyugis Town. Rachuonyo District Hospital is the largest hospital ma cover radius of almost 24 kilometers. Kigiweyo mano koro idhi Rachuonyo, idhi Homa Bay Teaching and Referral Hospital. Onge gi gima iluongo ni CT scan. Uonge gi CT scan e osiptal, tikawo milion 7 ni gero godo gate. To gigi jodala ok dwa wacho, jothurwa ok dwa wacho weche gi nikech ka giwacho to ni nipingo gavana. Onge ng'ama odich gi pingo gavana. Wan wadich niya, pesa mawuok e national government madhi e county, nyaka ne devolution kel, ma bende joluo bende ma rembgi nochwer sama nimanyo loch mar county government gieki, wan ema pok wayudo ber mar devolution king'iyo counties magwa. Iyudo ni sani an kidwa dhi goya kata mana picha mar wiya to ni nyaka dhi Kisii. Ere pesa ma jo Kisii yudo ma jo Homa Bay ok yudi? Homa Bay nyaka ne devolution bi. Waseyudo pesa ma almost chiegni chopo 100 billion. 100 billion niendi kidhi penjo jo Homa Bay ni to en ang'o, isiemo ni niya, ni dong' ineno kogernwa chiro kacha. Chiro ne to ok en favor. To in ja Homa Bay, kata in ja Kisumu, kata ja Siaya, kata ja Migori, ma in ibet ga niya ni tiji en go bul kata tiji en go oporo ne gavana nikech gavana nobiro e tie gweng'u gi geche 40. Samoro iyudo ka gavana oketo geche 40 luwe ni vuu ni gavana kadho ni koro ni mane morwa ni gavana wuok e gweng'wa. Konyi gang'o nikech sani endi ero gavana oro siling 10,000 ni mondo ichok ne ji e gweng' kanyo mondo koro ji ogone sigalagala. Kiny ka gavana owuok e ofis to sama in gi jatuo osiptal in ema ng'ati dhi tho. Wabeduru jogo mong'eyo ber mar loch. Cleophas, kawuono king'iyo od bura maduong', gimomiyo awacho ni wach mar ting'o bat ni en gima rach. Od bura maduong' sani endi king'iyo the average age mag members of parliament mawuok e pinje mag Central Kenya ka, kar jo rabuon gi, kata jo kata hoho mar okak. Iyudo ka mbeseni jahigni 23, jahigni 25, jahigni 29 e chairman mar Budget and Appropriation Committee, Iyudo ka jahigni 30 e chairman mar finance kaka ng'at miluongo MP ma Moloni, jahigni 32. To Nyanza wa iyudo ni the youngest MP akine jahigni 49. Maendi timore nikech en siasa marach mar ting'o bat. Ni kok oting' badi tiwacho niya ni in adui mar chama. Gini endi ok en about chama, en about dongruok. Ne wasik waywaga niya ni sirikal mamalo ok ohero joluo o marginalize wa. Ero devolution nosebiro, watimo ang'o gi pesa mag devolution ma wasekelo? Wan e wawegi ema kendo koro waketo gini ni wadwa ni mondo ting'e ni ich mar siasa en onge ga gi shape. Luwore gi pesa madonjo, en ichame achama, ichame achama. Koro kawuono in kaka ite ni in imineno islim ni. Kidonjo e county assembly to kiny kiny ipugno koro ichalo mana ogwal. Ipugno nang'o? Nikech pesa ni kacha chande miyako manono, to sama iyako pesa gi eki, jothurwa ok dwa wuoye nikech oneno ni kawuono gavana nomiya bursary mar 10,000. Wabed uru jok manyalo hold our leaders to account. Omiyo kaka National Liberal Party, wakwayo ogandawa ni wabed uru jok mong'eyo gima ber loch maber kelo. Kik wabed uru ni jowa dhi medo tho e osiptal, waonge gi skunde mabeyo, waonge gi osiptende mabeyo, waonge gi yath e osiptal nikech loch marach. Erokamano ahinya Omondi Ishmael Koyo kuom paro maliw ma bende ichwalonwa okinyi ma koni. Chenro mar Mbaka Oromo, ada ne akaw paro mar Linda Ogweno kapok akawo yueyo saa 4:30. In gi thuolo mar dakika 3 Linda, kata matin ne mano, mondo mi ilernwa ka pachi pod chal gi ma jogo moloso kawuok e kaunti ma Homa Bay. Ageno ni iwinjogi kar kanyo. To giduto en kwet makende ma gichiwo ne paro mano mar ting'o lwedo e kindegi ka oganda chomo yiero. Erokamano Cleophas, awinjo jo Homa Bay. Jo Homa Bay kendo chako siro mana wach mawacho ni wach ting'o bat ni ohinyowa kaka rowere gi jogo matin. An kaka ng'at miyo matin, nyocha party wa ma ODM ne nigi thuolo mane ji 4 owuok, deputy party leaders 2, chairman gi Wandai mane minority leader. Koro nyocha thuolo yudre e party wa ka. Awacho ni kaka ng'ano matin iwacho ga ni seche moko kimanyo wa to wan be waonge. Wan be ok wadwa telo. Iwacho ni joma miyo oluoro telo, rowere be oluoro telo. Andiko barua matero Chungwa House kakwayo ni mondo gimiya deputy party leader. Ok aneno ka ayudo duoko. To tiende nang'o? Nawacho ni ok arit ng'ato ni mondo oting' bada. Ating'o bada owuon nikech aserito ng'ato mondo oting' bada to ok ane koting'o bada. To koro an be aneno mana ka karomo. Tating'o bada owuon tadhi tandiko barua to pok ayudo duoko. To kanyo nayudo ka rowere moko be ochako wuok mager koda. Koro ka gineno ka wachni ok ber. To an aneno ni rowere nonego bed ni gin be giwuok. Ka an be awuok to gin be giwuok, wabede dhano moro mang'eny. To watemo nyiso party wa ni wan wawacho niya, wan kaka rowere, miwa uru thuolo wan be. Mondo watim ang'o? Mondo watel, mondo wapimnu kama, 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 kama. Dang' bede maber kodwa e party ka. To dang' be bed mondo walosi, mondo yiero mabiro. Nikech nwaneno achiel ariyo moro ma ok nodhi maber e yiero manokadho. Koro kwanyalo lose, to yiero mabiro mondo obed maber, mondo jogo matindo oyier mang'eny mondo odonje e chama, to kata kok donje e chama, gidonje e bunge, to gidonj bende e county. Mondo weche mathago jopiny mondo tim nang'o? Mondo olosi. Tineno ka koro ng'ikni ni be nitie e jopiny, nikech kar mondo gin be giwuogi gikwa opportunities gi, ineno ka koro gin be gidhawo gi wuon gi wuon. Koro gima daher mondo walosi sana sana e party wa, gi party moko be mantie, lakini marwa mar ODM, gima wach mar ting'o bat to mondo ochung'. To ka in ng'ama rawere gi ng'ama tin, to ting' badi malo, nikech kimedo rito to dipo ka ihinyri. Koro manya manya kuma intie no, ting' ating'a badi malo. Moro ng'ato ne neni, kata Yesu be neni, lakini ng'enyne to jopiny onego bed ni neni mondo osiri mondo idhiyo. Erokamano Linda, wacho ni ting' badi malo. Director mar Abomo wacho mana ni ikete mana piny, tikete mana ka. Wacho ni en wer mohero ahinya. Kata kamano en saa 4:30 wakawo yueyo mar ariyo. Ka waduogo, waduogo e tielo mogik. E thuolo mar dakika 20 to watieke kendo waloro gi kanyo. Kik idhi mabor. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3, 4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni nono nono kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bet slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo dhiki. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 382 hash. God bless you. Hosana. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka oromo gi jwang' en moro marane pod ikete kar ka wakala ne ote ariyo adek moko mono singo ni wadhi kalo e sani kato bang'e ang' waduog ka kod welo mabende wakaw yweyo to twak dhi nyime kendo en twak maliet. Ting'o lwedo, we lwet ng'ato piny, oket lwedo kanye? Waduogo wakaw ane ote ariyo adek gi nyakora mogo jwang' ote mantiere kar ka. Mago ote mabiro no kakalo e mbui mago mag Facebook kod mano mar SMS ma en 23600. Brother Wilberforce Otieno wacho ni awinjo chenro maber keyo sango ka an e boma ka. Penjna Odede weche adek. Aya Odede, ikri. Mokwongo en ma. En ang'o miyo party endorsement nitiere mana ODM party nikech kata UDA ne ok otime 2022? En ang' indikgi kata ang' ipare, ang' iyud thuolo mar rango. Mar ariyo, en ang'o momiyo ODM party ting'o mana bede jodongo kata retirees? In koro ichak indiko nying jok moko. Erokamano kuom ote mari. Mar adek, en ang'o momiyo ODM party timo mana nomination kaka procurement where the highest bidder ema imiyo otiko? Odede winjo ote adek modonjo kar kanyo. Dhi nyime kowacho ni wach ting'o bat ne orumo 2022, 2027 en mana tij en mana tiji kod jopiny. Aya, erokamano. Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga, Migori County. Oluoch amor nikech jo Kenya osecha owacho ni osechare gi weche mago mag jok mating'o badgi. Owacho ni jok ma iting'o badgi thothne gitiyo mana gi pach jok ma owuok e telo ma kanotiyo marach ne jopiny to jopiny pod bobedo mana e dong' chien e dongruok. Mar ariyo, owacho ni jok ma iting'o badgi thothne gibedo jogowi mar jok ma ne oting'o gi. Jok ma oting'o gi. Owacho ni koro mondo otiek chulo gowi no, mondo otiek chulo gowi no, iyudo ka higa 5 orumo ma ok otiyo ne japiny. Erokamano. Engineer Lazaro Kanyambogo wacho ni ting'o bat malo ok rach. En mana ni joma lazy ma winjruok kod kod raia otamo ema koro ne tiyo kod ne tiyo kode marach to deny potential candidates chances of winning. In fact, odhi mbele kowacho ni jok moko nyocha oketo mana ni ka giseyudo gik ma gidwaro to koro raia ok ochuno ok ochuno negi. Owacho ni gi serve mana interest mar joting' badgi malo. Otherwise, nitiere sensitive sections moko uh, ma nyaka koro wuon party ketie tra, trusted uh, lieutenants. Mano e kama Odede wacho ni koro ka sa ochopo to koro ineno mana ni wayier ng'a, wakaw ng'a, wami otiko ne ng'a. Abdalla Abdi wacho ni an Abdalla mar Katito. An alamo Nyasaye ni Raila oyud komno mondo wayier joma wadwaro kaka jopiny, waol gi joma imiyowa. Awacha yueyo. Aya, jowinjo bende owinjo yueyo. Nitiere ote machielo? Uh, aya, koro modong' to nitiere kar ka kokalo e mbui mopogore opogore ka mag Ramogi TV. Ang'e ni ang' wayud thuolo mar mondo mi wakalgie. Awacho sama wasomo mano, Ogwena Elias owacho ni Cleophas wach ting'o bat uh, to owinjore otieki sana sana kaluo kae sana sana e chama mar ODM nimar omono joma ting'o badgigo tiyo ne jopiny e yo makare. Monica Kumu nenowa ka entiere Nyakach pacho, erokamano ahinya kuom ote mari. Ochieng' Amisi entiere kendo luwo chenro ka entiere Korowe dala. Ramogi TV ler, Celine Dion kani Kasarani erokamano. Oyo wuod Kano Jangoma nenowa ka entiere Nambokana pacho. Bazenga wuod Nyamwalo erokamano entiere kar ka ka en Kisumu. Fredrick Otieno nenowa ka entiere Homa Bay town erokamano ahinya kuom ote mari kod ah, mamoko ma pod medo donjo kar ka. SMS line wakoni ni uh, wayawe kendo en ariyo adek auchiel nono nono ka nitiere ote madonjo kar ka uh, kale moko wacho ni Ramogi TV an Ouma uh, Biu jakom kawuok Nyatike sub county yawa party marwa ma ODM en party mar ohala parie kaka uh, Fatuma Mohamed noywak kaka ne omaye tiket mar ODM. Uh, igogo ohala e Kenya ka. Mano ote mare ok okono wacho ni nyinge Ouma. An Daniel Midigo. Aneno Ramogi TV ka an Mbita. Cleophas, siasa mar ting'o lwedo oseduoko chien chenro mag dongruok nikech jok mimiyo party ticket on most occasions serve interest mana mag jok ma noting'o badgi malo nikech oneno ni oyudo ticket gi tekre oyudo ticket gi tekre koro gibedo abeda mana makata ka ok gitine japiny. Jopiny onego omi thuolo mondo mi oyier ng'at ma ging'eyo ni nyalo tiyo negi, ahinya joma tindo man gi qualifications mowinjore. Aya, ote machielo mantiere kar ka wacho Ramogi TV, uh, Aya, mano mano ok mar chenro ni kata kamano erokamano kuom ote mari med ndiko sms line oyaw en ariyo adek auchiel nono nono Ki- kioro ote ora ora achiel Ki- kioro ote achiel nyadi 50 itamo jok moko o- ote- otegi ok donj ka e yo makare ora ora achiel wadhi nene kendo wabosome ka mana kaka wasomo mar Ouma gi mar Daniel Midigo kaachiel koda ka mar Odhiambo Rambo ote ni oro dimiya erokamano ahinya kuom ote kaachiel koda ka paro mantiere kar kae na wakawo yueyo Kinde mane wawinjo wach mane Linda wacho ka entiere county ma Kisumu. Meshack, ji tudo ting'o bat gi dongruok. Ji tudo ting'o bat gi yiero nyaka e debe. Ji tude kod tiyo mana ne ng'ama ni oting'o badi. Obedo gowi mapek manya kawo kata thuolo ma ohewo higni abich mondo mi ochul. Ting'o batni en gi nengo marom nade e iye ka ma higni abich kalo kichulo achula gowi mago joneno mowacho ka ka Meshack. Erokamano Cleophas. Aparo ni jopiny uh, ng'eny jopiny nigi gima dho ngere luongo ni naive. We achak gi Wilberforce Otieno mosiepa. Adieri mantie en ni gik miwachogo te onge evidence moro amora omiyo dang' ok waket ni wadwa bet e national TV wago mbak uh, uh, rumors ni ODM uh, miyo jodongo and iluongo nyaka nying Oburu Odinga nyathi kich achiel. Oburu ne ok odhi uh, unopposed. Nitie joma nochung' kode kendo matindo. Ka jo Siaya County e constituencies abiriyo go nodhi e tok box kata debe ma idhiye kendi tiyudo kalatas to gi tick mana box mar Oburu. Apani it is not good mondo wawach ni nochun-gi. Ok en gima long'o wacho ni nochun-gi. Nikech waseneno e piny Luo Nyanza achiel no. An aa Migori, mbunge na en Awol wuod Awendo. Awol kochung' mokwongo, ne Kopiyo yombe to noting'o otiko mar ODM. Yeah? Noting'o otiko mar ODM to Kopiyo nokawo otiko mar Ford Kenya. Kane giselaro ODM momiye to we Kopiyo, to Kopiyo ne japuonj. O, Kopiyo odhi oomo otiko mar Ford Kenya moyombego. Onge ng'ama nochung' gi bunde e tok jogo kura kachuno ni nyaka uyier mana Awuol. So an miriambo manono nono ma ji kelo mag kia ochun gi kia ochunwa gi ng'ani, it is neither here nor there. Ka udwaro ng'ama udwaro, in ing'eyo ng'ane oseyombo kacha kata Olago noyombo Kisumo kacha gi party ma ok ODM to nokwongo manyo otiko mar ODM ma ok otimore nade ma ok oyudo. So we uketowa gi gik ma onge evidence ka gi kacha ni ochunu. Ka iwuok idhi go ombulu, in eming'e maler ni an adhi gocho ne Cleophas Oluoch nikech ma gi ma gi ma. Namba ariyo, ok inyal wacho ni mondo waduoki ni itimo yiero kata nomination mar ODM as procurement. An nitie chieng' moro mane wasebedo ka mapenjo jatwak moro ni en kaka jachung' notero pesa di, ok ginyal wacho to notene ng'a exactly. Nikech party nigi National Election Board. Inyalo wacho nwa wacha nikech be Kenya nigi democracy kama intie no. Instead of ndiko nwa SMS, nyisa ni an nachung' to natene National Election Board pesa ma kama. To ok gimiyo otiko. Gik ma koro iwacho awacha here and there to ketowa aketa joma timo gima kizungu luongo ni rumor mongering. To yie bende wayie ni nitiere jok mang'eny ma ok oseyudo haki gi e chama. To mano ok nyis ni e Luo Nyanza ema gini nitie. Nikech sani awinjo ka the picture ma jowa moko temo paint en ni en Luo Nyanza en ODM. Anyalo kata mention a few mondo unyisa ni be Cleophas ne nitie ka. Donge ne UDA otimo nomination Nandi Hills ma Alfred Keter okawo otiko gi duond jopiny. Alfred Keter sani nie bunge. Donge nomaye nyaka otiko no gi tend chama mokawo omi Bernard Kitur mosiepa ema sani mbunge kanyo. Ng'ama notimo nomination kar Marianne Keitan gini and many others wanyalo count gi. Mana joma naive ma ok ong'eyo gima dhi nyime on the other side emokasre ni en mana ODM kende. Nitiere mang'eny mane ok otim across the country. Then finally, aparo ni as a country onego koro wayiere ni some of this democracy man wadhi aboro kuom jomoko ok donj kodwa. Kaber to onego ji obed e presidential, not presidential, e parliamentary system of governance. Ma party, un gima utimo en mondo uyud vote for your party. To party ng'eyo ni Cleophas nyalo represent wa ka. Nikech gima watemo dwaro ni ok obi nyalore, onge party e Kenya ka mabro timo nomination ward to ward in more than 1,000 wards. Matim kamano nyaka presidential candidate. Mano is another general election madwaro 50 to 100 billion. Onge political party sani Kenya ka man gi pesa. Erokamano Meshak Odede. Iwacho ni gima nitiere kar ka dani ang' aduog iri kendo ang' akaw thuolo mar miyi wach mari mogik bende bang' ka wasewinjo gima timore e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno nitie e kaunti ma Kisii kendo sani jatend piny Kenya onego bed ni limo kar kanyo. Chris oyawre kendo machiegni mbaka oromo. Miwa mana chal mar wach nyaka sani weche gi duto dhi dhi e yo machal nade kapok watieko chenro. Oyawre ahinya Cleophas, mana kaka iwacho, en odiochieng' mar ariyo ma jatend piny mano William Ruto timo limbe e kaunti ni ma Kisii kod kaunti ma Nyamira. Okinyi ma kawuono kar saa 3 ne omolo kuma wantiere ni, kama ne ochako e ayanga gedo mar kama biro bedo kaka cancer center mano mantiere e kaunti ni ma Kisii. Mana kaka inyalo neno mae e mise ma jatelo mar piny Kenya mano Daktari William Ruto kama ochope kendo ochako ayanga gedo mar cancer center madhi timore e kaunti ni ma Kisii. Gedo mar Cancer Center e boma ma Kisii ni dhi kawo mano omenda maromo bilion 3.2, mar neno ni kar thieth no mano mar kansa e kaunti ni ma Kisii, kendo biro konyo nyaka kaunti moko ma oting'o koda kaunti ma Migori, kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Nyamira, kendo nyaka kaunti mag Bomet kod Narok biro konyore kod gedo mar Cancer Center mano mantiere boma ma Kisii. Kendo owach ni kane oloso mano jatend piny William Ruto owacho ni gedo ni dhi kawo mana higa 1.5 mondo mi otieke ayanga, kendo ogolo chik ni gino tim mapiyo mar miyo neno ni okony jopiny ma ji kata familia mang'eny osebedo ka hinyore kaluwore kod tuono. Jomoko chunogi nyaka ni mondo gimany kar thieth mano e pinje maoko, moko oting'o nyaka pinyno mar India. Omiyo mano timore ka jatend pinyno ten kod mano deputy kata jalupne Rigathi Gachagua, gavana ma Kisii Simba Arati, kaachiel kod jotelo mamoko mopogore opogore mawuok e kaunti ni ma Kisii kendo kaunti ma Nyamira. Toke kanyo ng'wech nyowuok kochimo nyaka mano Keroka, kama bende jatend piny dhi chako ayanga kata dhi yawo osiptal mano mar Keroka, kaeto ang' no dhi kama odhi chako gedo mag chirni mopogore opogore. Kaunti ma Kisii dhi yudo kata dhi bedo kod gedo mag chirni mano 17. Jatend piny kowuok e gwenge ma Keroka kod Masimba odhi chimo kama iluongo ni Kitutu Chache North, gwenge ma Marani, kuma ang' ne oyaw ayanga gedo mar apaya mopogore opogore e gwengego, kendo ang' no dhi nyaka kama iluongo ni Kitutu Chache South, bende odhi chako chenro mar tudo jopiny kod weche mag stima, kaeto odhi chimo nyaka kama iluongo ni Bonchari. Bonchari gwenge mag Suneka, kanyo bende odhi chako ayanga gedo mag gigo mopogore koting'o nyaka apaya kod chiwo stima, mano e chenro mar RIREC ma bende osebedo kodhi godo nyime. Kaeto odhi tieko limbene mar ndalo 2 e kaunti ma Kisii, mano kama iluongo ni Junction, kama odhi chako ayanga gedo mar ndara moserumo ma dhi Migori kendo dhi nyaka gwenge ma Kisumu. Kok kamano Cleophas, ang' ne watudre kodu kanyo, ang' ne uyiena mondo adonjo nyamburko mondo watem fuato mano safarno mar President William Ruto. Mano ahinya, erokamano ahinya Crispin Otieno kuom ripot ma kamano. Wabed kode bende weche manyien mag saa 7 mag migago ka gi kacha ma kawuono duol otieno ma kawuono kod mano mara oimore nyokoro mojong chopo kama wadatieko twak achiel kachiel. Ada mana miyo Omondi koyo thuolo en ma dakika achiel mondo mi watiek wach mari mogik mantiere kar kae twak mabedo. Cleophas, weche mit ok wanyal tieko e dakika achiel. Cleophas, mokwongo dago mondo anyis owadwa ni Bwana Meshak ni ok en gima ber mondo oluong jothurwa ni naive. Naive kiloke gi dholuo nyiso ni ng'ama ofuwo. Duond jopiny en ka duond Nyasaye. Jopiny mosewacho ni wach mar asiema gi luth ok gidwar. Koro we wacho niya ni jogo ofuwo, ni gin naive. Mano endo dago mondo iwinj duto kapok owuok e studio. Mar ariyo, koro ineno gima timore e pinje mag Kisii. Nyisi ni sama jaket mwandu dwa biro keto mwandu e piny Kenya ka, nyaka ging'i to ere county ma otelne maber ma pesa ni ok dhi lale. Counties wa Cleophas jopiny ong'eyo. Nitiere jatelo mar EACC miluongo ni Bishop Oginde. Bishop Oginde noywak kogo poro ni yawa counties ma Nyanza, specifically county ma Homa Bay, yadho mwandu watieko. Bishop Oginde ok en ja propaganda boko ja siasa. En ng'ama jatelo ma jopiny oluoro malich. Yadho mwandu mag jo Kenya ema miyo koro kata sama jaket mwandu dwa biro e Kenya kar ka. Sani ineno ka koro president odhi Nyamira to dhi Kisii. 3.4 billion hospital, cancer hospital migero kono. Ang'o migino ka nyalo kel Nyanza? Nikech ka ngitere Nyanza tidhi yake. Kata jaket mwandu biro luoro ok obi biro. Sani endi ineno ka koro tero skunde 68. 68 gik mana again is billions of shillings ma dhi improve the infrastructure mar education. Mano endo timore nikech there is accountability. To kaka ma accountability onge kaka sani kod nende pinywa mag Luo Nyanza nikech wach mar asiema gi luth. Nikech in Kisii County Assembly iyudo ka en mixed and gathered. Nyiso ni nitiere MCAs moyier gi chama moro ma dhi keep governor on check. Ma governor ok nyal yaka yaka mwandu jopiny maonge ng'ama kwero. Omiyo an akwayo oganda joluo ni waketuru leaders wa to be accountable. Erokamano ahinya. Iyadho thuolo mar Linda mane nitiere godo mondo mi watiek. Wantiere 50. Onego bed ni wawuok ka Linda. Mosa mosa oganda fwanwa warom chieng' machielo kendo mana ka watieko. Mae makelo e giko. Linda. Erokamano. Amoso oganda kwatieko tawacho ne jogo matindo gi rowere ni giwuog oko mondo gikaw kura mondo e yiero mabiro 2027 mondo gibed active participant ne chama te, obed Erokamano. ODM, obed chama te, obed free and fair election. Erokamano Linda. Meshak, pod wan e 50 ka. Erokamano, Mogik to waa ka. erokamano Cleophas. Jopiny ong'e ang'eya, kik wawuond jopiny gi liet manono nono e gik mok bi timore. Japiny ong'e ang'eya ni ka wadwaro telo maber to nyaka wager telono ei chama. Ka wasegere ei chama to wadhi e yiero. To onge gimoro ni gigi timore. Report mar Auditor General nigi a lot of other constituencies to ni nyaka gi other counties. To ang'o miyo ok inyis jopiny report bende mar National Board mar CDF mawacho ni the two constituencies moyombo en Kasipul mane ei Homa Bay achiel no gi jo ODM to gi constituency ma Mukurweini ei Nyeri. Mano to ang'o momiyo ok otimore to ma Kasipul be nosiem asiema gi luth. Erokamano. Abo luongo podi, twak ni pok orumo. Nyaka wane kaka itieke ka entiere kata kibere e yo machielo kaka entiere. Quinta Kiny wacho ka ni weche ng'eny. Tieke e dakika achiel en gimoro matek ahinya kuom Ramogi Ajwang' kama gintiere. Meduru luwe, pod wantiere kar ka. Ok watieko. Twak ma kama odhi nyime e mbui. Natayo e chenro ma kawuono mar Rupiny kod Makoromo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokiewo Nyakach Sango, oriti masani.